To naneno ka ginyisa weche. Kata kamano mano en mana dhula, kamano kaka odhi donge. Ligno poth poth, iwacho ni gimoro amora nyalo timore mbele kanyo. Ng'ama ong'eyo ni chieng' moro Man City be nyalo wito kata tuke moko mbele ne kata Arsenal bende okaw meke moko mondo gin be giyude mor chieng' moro mabiro. Kata kamano, odiochieng' manyoro ne ok odiochieng' gi gonde 4-1. Lit ndi. Kamano. Joyce omor. Ang'e ni in be kaka jamani wiye mor. Nyakoro Mgajwang' kowere gi weche mag adhula. Kawuono ka en chieng' tich ang'wen bang' ma nyawadwa Cleophas Oluoch dhi keloni weche manyien. Ibed gi ng'eyo ni nang'o matimore e gweng' ma bende intiere. Bang'e antiere ka gi nonro mar gazet. Gazede mopogore opogore kaendi. Weche ma bende osebedo katimore odiochieng' manyoro oganda ma pacho kaendi noyudo thuolo mar neno kendo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta Odiochieng' manyoro ka bende nochopo e log tich mano mar Jubilee mantiere e gwenge mag Lavington, Nairobi. Iwacho ni kinde ma rombe ma kamagi bende dhi nyime, iwacho kanyo ni en ratiro mane ma jatend piny Kenya mosedhi e retire nigo mar bedo e siasa. Mano bedo ka jatend piny Kenya osebiro wacho ni macha duond bura margi ema gibiro kacha mondo mi giriti kendo gikete e yo moro makare. Be nitie wechego bende mag Paul Mackenzie pod dhi mbele kae mago mag Shakahola pod ni kanyo kaachiel koda ka wechego bende mabero ngima dhano iwacho ni wechego mag joket mwandu kaachiel koda ka ohala nitiere mana e gazet ka. Duto te nyakoro Mgajwang' abiro bedo ka keloni e nonro mar gazet. Bang'e twak mokwongo e chenro mar Upiny chakre saa achiel mar okinyi. Bende pod wadwaro goyo mbaka ahinya ahinya kaluwore kod dinde ma bende osebedo ka wuondo nyirombe mage. Odiochieng' manyoro Cleophas, bang' jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki limo puodho mar Shakahola, jofwambo, joked ne ratiro mag oganda nokoyienegi mar donjo e puodho mar Shakahola. Ywak na nitiere ka bende wacho ni nang'o mino odiochieng' manyoro mana ringre abich kende manoyudi, mano ma bende joarita mana mana nitiere kanyo ema bende nochiwo kwan ma kamano. To koro jofwambo, joked ne ratiro penjore ni ndalo mosekadhogi, ringre mosebed kiyudo en mana 10 gi wiye. Ang'o mosebedo katimore? Dibed nitie gimoro mitimo piny piny Kata ma gima wakia. ipando. Koso ooyo. Gima wang'eyo ni sirkal tiyo e yore mopogore opogore e kinde mantiere nek mag oganda mathoth ahinya kata bende samoro ka oting'o nyaka mago mag jolweny ok githor golo kwan ma kamago oko mondo mi jo Kenya oluor. Iwacho ni macha mar miyo jo Kenya bende obed gi chuny moro ni ooyo weche ok richo ahinya. Iwacho ni mano weyo minyalo bedo ka i control godo oganda. Ikonogi akona ni abiro bedo mos kik gin mana auchiel. Kawuono pono nang' gigol adek, kiny gigol ang'wen. Odiochieng' machielo iwach ni ok giyudo ringre moro amora. To Koro ywegi miyo, kanyo. Kaluwore gi wach ma kamano, ang'e ni nonro ma kamano osebedo ka dhi, to nyaka sani bende gwenge dong' mag Shakahola dong' ineno ka curfew bende oketnegi. Mano ma saa 11, saa 12 mar okinyi nyaka saa 12 ma midhiambo. Koro abiro bedo kadonjo gi twak ma kamano nyakwara Mgajwang'. Bang' mano chieng' tich ang'wen, wang'e ni wantiere gi chenro mar pok opogore chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Koro ikete mana ka ine kit pok ma bende adhi kelo odiochieng' ma kawuono. Kawuono Cleophas tayo chenro mar Mbaka Oromo. Aya, kuom Mgajwang' ka wane Mbaka Oromo, wabedo kanyo kod twak mag wechego mag riwruoge mag saka. Mago bedo kanyo iluongo ni SACCOs. Ere kaka gitiyo, kida donjo idonjo nade, ber mane miyudo kisedonjo, to kisedonjo mondo irwak joweteu itimo nade. To maduong' mwadhi bedo ka warango ni koro kisechopo kar kacha, ber mane midhi bedo kacha ka iyudo. Sharon ang'e ni nitiere SACCO ma bende kata ka nitie ng'at moro amora mantiere kar kacha de giher mar ng'eyo ni SACCO ni gin ga mana mag jok mondiki koso jok mok ondiki. Nyaka ibed ni ondiki kumoro koso inyalo donjo e SACCO kata ka itimo tich mari in iwuon. Mano kamoro amora ma intie. Mano dhi bedo kacha gi jolony, wadhi bedo ka jalony e weche mag omenda kaachiel kod ka jakom mano mar SACCO moro mantiere e pacho kae ang' okonwa ni gin to gichoko ga e yo machalo nade, hola gichiwo nade, gipeyo ji nade, gik mage ma gitimo ei SACCO kacha. To kidaruri kodgi itimo nade mondo mi idonj kacha. Aparo ni thor wach ma kamano ber kaluwore ni SACCOs kata mana riwruoge mag saga bende en achiel kuom yore ma bende oganda ma pacho kaendi nyalo kunge. Koro nyakwar Mgajwang' kintiere gi penjo moro amora ahinya ahinya kaluwore gi thor weche ariyo riwruoge mag saga po nono ni nitiere gi penjo bende din mago moko chomo yo e kor gwenge mopogore opogore bende naneno bende piny owacho osechako timo nonro ne kanisa mano mar New Life kama Pastor Ezekiel bende yale. New Life International. New Life Inter wiya na wil gi International. New Life International. Aye. Koro ioronwa ote. Lai magwa mag ote machuok en mana macha macha 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook pod nitiere ga chiedh nade ma koni kod kocha. Kobiro berore, wabiro bedo kwabiro achiel kachiel. Kokamano, tudri kodwa achiel kachiel e mbui moro mar YouTube. Citizen Digital bende yudowa achiel kachiel. Mana ka pile tudri koda mbui maga, Facebook fan page mara Sharon Ong'ao, Twitter, Instagram, TikTok, duto te iyuda at Sharon Ong'ao. Jokoromo gi jongo go mbaka sani nyaka rom kanyo saa abich mar onyango. Tudi koda e Facebook, Twitter kaachiel koda Instagram gi TikTok at Cleophas Oluoch. Machiegni nikech ma En en Rupiny. Rupiny. Mokwongo wad thond weche. Tulijaribu kumwongelesha lakini akasema tusiingilie imani yake. Sasa si alipotuambia tusiingilie imani yake, tukiangalia si mtoto, ni mtu mzima, ikabidi sasa hatuna la kufanya. Na mimi nawauliza maofisa wetu wa polisi, kazi ni mingi huko nje, wawache kuja kutumiwa na kuja kusimama na wanafuasi wa chama chetu kulinda haki ya chama chetu. Ero nyakromo gi jong'ino machiegni mondo ine kendo iwinj weche manyien kamoro amora ma intiere, intiere e gwenge ma pacho ka, intiere pinje ma oko rwakni machiegni nyaka giko ka wantiere kodi ka achiel kachiel. Ringre abich koro ogol e liete manie bungu ma Shakahola odiochieng' manyoro kendo chwalo kwan mag ringre duto moseyud kanyo nyaka 95. Coordinator mag gwenge mag Nam Chumbi mano Roda Onyancha owacho ni onge ng'ata ang'ata manoresi owacho ni mane oresi e bunguno mano odiochieng'no manyoro. Mae kata obedo ni riwruok mar mano mar Kenya Red Cross to wacho ni ne gireso miyo moro mano kar saa abich mar okinyi. Kaka jafwambo marwa Simfros Okinda lero, jofwambo ne obedo gi kinde matek mar luwo chenro mar kunyo ringrego nimar obila ne ogeng'onegi oko mar bunguno ma Shakahola. Odiochieng' mar auchiel mar kunyo ringre kendo reso oganda e puodho ma Shakahola. Gimopogore kawuono en ni jofwambo otam donjo e bunguni. Gima koro nyuolo penjo mopogore opogore gimomiyo piny owacho timo kamano. Siku iliyojaa giza kwa sababu tunasikitika baada ya waziri wa interior kufika hapa jana na leo vile kazi inavyofanyika ni tofauti. Kwanza kama human right defenders tumekatazwa kuingia ndani. Ya pili vile vile watu wa media wamekatazwa kuingia ndani. Na hao watu wawili ndio wamecheza a bigger role katika kuleta mwanga katika hili jambo. The reason is that we are slowing down what is going on there, and also let us allow the teams to do their work, because the moment we are there we are already slowing down. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki ogolo chike manyien mabiro tayo chenro mar reso oganda e bunguni. Kochakore kawuono tarik 26, wuoth e alworano kum chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 12 okinyi. Kum mar wuotho machakore kawuono bende ok oyiene jopiny timo romo ma ok opuodhi e alwora mar bungu mar Shakahola. Jopiny idwaro ni oyud oboke mopuodhi kod komanda mar obila ma Kilifi kapok gidhi e alworano. E kindeno piny owacho oyango kuonde ma oganda mamanyo anyuondgi nyalo chope. Wechegi koro miyo jokene ratich oganda chich ni piny owacho nyalo bedo ni pando gimoro. Ma kaluwore ni kuom thuolo mar jumbe ariyo jofwambo osebedo ka menyo gima timore kata kapok piny owacho nochopo Shakahola. Kum ma kamano bende ne obwogo jofwambo mane otam donjo e bunguno kata obedo ni gisebedo ka gimenyo midhiero ma Shakahola. Sasa tuko hapa hatujui ni kitu gani kinaendelea na vile vile hatujui ni nini ambacho kule ndani kinafichika. And because this is an area where we are going on with arrests also, so far we have 22 in custody. So the operation is going on. We've had more officers coming in to continue with the rescue operations. Bende ma e okang' mokwongo ma kwan mar ringre moyudi odok piny. Odiochieng' mokwongo ringre 7 nokuny, odiochieng' mar ariyo ringre 14 nokuny, odiochieng' mar adek ringre 18, odiochieng' mar ang'wen ringre 26 ne okuny, nyoro ringre 17 ne okuny. Mana kawuono kende ema ringre ma osekuny nyaka sama ne wadhi e yamo ne gin 5. Haingii kwa mahesabu. Siku zote tulikuwa tukifukua miili 26, siku zingine miili 7 ni na miili 10, na imekuwaje leo imeenda chini ghafla hivi? Komachielo doho bende koro ogolo chik mar mako mwandu mag jadolo Paul Mackenzie kod joge mamoko 6. Mwandu gi kamoting'o obok mag lope, obok mag bengi, e kind mwandu mamoko wachore ni gin mago manyalo bedo ni nokonye e timo njore. Simfrose Okinda, Ramogi TV. Haya, erokamano Simfrose Okinda. Wadhi nyime kendo pod wantiere e bunguno ma Shakahola. Familia moro e kaunti ma Siaya koro oseyo obila ma Malindi magiwacho ni osebedo ka tudore kod jadolo mano Paul Mackenzie ma itudo gi tim mar wuondo jopiny kendo kelo tho mar ji mathoth e kaunti no. Familia no bende koro ywak ni nyithindgi mane olal e lwet jadolono pod miyogi achiedh nade. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero, familia no wacho ni obila ma Nairobi ema ne oyie mar konyogi manyo nyithindgi e lwet Mackenzie. En odiochieng' mar 6 mar kunyo liete ma oikie ji e bungu ma Shakahola mar jadolo Paul Mackenzie. En midhiero ma sani oweyo anyuola mopogore opogore kamanyo familia mekgi kod nyithindegi manolal ka gichich ni ginyalo bedo moko kuom oganda ma item resi ka moko kuomgi iyudo ringregi e bunguno. E kaunti ma Siaya waromo gi familia mar Benson Omar Mutimba gi jaode Esther Mutimba ka nyaka sani manyo nyithindgi 2 ma ichich ni ne owuondi gi jadolo Paul Mackenzie. Mbinu yenye Mackenzie anatumia kunasa watoto wetu ni siri ingine kubwa sana yenye hata serikali ijui pamoja na watu wengine wajui. Lakini kama mimi mzazi mwenye nilienda kwa 2019 akata alikuwa ameiba kijana yangu Kibabii University pamoja na wenzake watatu wa class 7, wawili twins na class 5 mmoja. Ile mambo niliona Mombasa nikajua ni kama dunia inaisha ama ni nini. Dwe achiel bang'e achiel kuom nyithindgi mayangore kaka Felix mane en japuonjre e mbalariany ma Kibabii ne odhi dala kendo chako lando injili mar jadolo Paul Mackenzie ne nyithindgi mamoko kopuonjogi rach dhi skul. Then kijana alirudi mpaka Mumias. Alifika Mumias akapata niko na mama yake kwa nyumba jioni. Kijana akaanza tu kuwa na mambo mengi, mambo mengine hata ieleweki. Mara shule ni ya shetani, masomo ni ya shetani, wenzako asiende. Felix bang'e nowuok dala kiparo ni nodok skul. Kata kamano koyo nolore kuom jonyuolgi. Tok nyithindgi moting'o Ian Mokungu, Brian Mutimba kod Victor Malechi ne rem dok dala. Gino manochuno babagi mondo ogo lipot lal mar nyithindego e sesend obila ma Mumias chieng' tarik 18 dwe mar 8 higa 2019. Nonro mar obila nokonye fwaro ndach Felix nyaka Malindi kendo bang'e nomako wuoth nyaka e par jadolo Mackenzie. Kweli nikapanda basi naitwa Tamili, nikaanza safari nikaenda. Kufika huko ndio nikachukua Land Cruiser tukaingia ndani. Alafu tukaenda paka kwa kanisa yake nikamkuta. Fulani akaniambia, "Fulani umekuja na polisi namna hii, walikuwa wamekaa hapa kwa kanisa na wakatoroka." Noa Malindi gi lwete nono kendo dok dala ka chunye lit. Kata kamano nosiko goyo simu ka Mackenzie ka wang' moro noloso gi Mackenzie owuon kendo wach mane jadolo nokone ne omako dhoge. Mzazi, habari mzuri. Mimi ndio Pastor Paul Mackenzie, Good News International Church. Pia nataka pia wewe ukuje na mama mpokee neno ya kwenda mbinguni kwa sababu dunia inaisha. Hiyo nyumba mko nayo muuze. Hiyo shamba mko nayo muuze. Hiyo kazi mnafanya muachane nayo. Kane Ian odonje skund sekondar ma Mbera, ngimane nochako bedo mang'aw kendo kuom hawi marach ne owito ngimane dwe mar 3 higani ka ik mare ne otim dwe mar 4 higani. Wakati nilitoka na yeye shuleni ya Mbira nikakuja na yeye hapa tukaanza matibabu, lakini tarehe 5 mwezi wa Machi ndiye alituacha hii asubuhi, kuamkia asubuhi tarehe 29. Midhiero ne ok orumo gi kanyo. Nyawadgi Victor ma bende ne en ja klas 8 e skund primar ma Mbaga nolal apoya. Victor Maleche mahali yuko na Felix Deta mahali yuko, warejee nyumbani, warejee shuleni, kwa sababu sisi wazazi tumehangaishwa sana, hata tukiweka chakula kwa meza hatuli. Kwayo Mtimba ne sirikal ema kupitia kwa President William Ruto achunguze kwa tu Mackenzie kati alianza hii biashara hii. Hii maofa anafanya hii yote hii. Hatunako vituo za polisi ama tunako serikali huko Mombasa yenye inafuatilianga hii mambo ijue ni kitu gani inaendelea huko Mombasa. Benson Mutimba nigi geno ni gikone en kaachiel kod anyuola duto mamanyo jogegi biro yudo ratiro margi ka Ugeno yudo nyithinde ariyo Felix gi Victor ma nyaka sani pok owinjo ndachgi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wach malich ahinya, erokamano nya Millicent Adhiambo. Kamachielo nyako Ramogi Jwang' e weche mag kanise gi podi. Jadolo maduong' e kanisa Kopere Diocese ma Nyeri Anthony Muheria koro dwaro mondo mi otim nonro ewi mwandu jodolo duto man gi dini mago ma pacho kae kaka yo mar yango kendo golo oko mago makoch. Muheria olero kanyo ni thoth jodolo tinde lando wach Nyasaye kaka yor manyo mwandu ok kaluwore gi ndiko mar muma maler. Muheria bende ne owacho kanyo ni en thuolo mar lando kwan mwandu mage kaka yo mar chako chenro makamano. Because they are poor, because they are miserable, that we are able to cheat them and enslave them into ways where they give all their goods for the good of that religious leader. It is important that we audit the wealth of all religious leaders. All of us, including myself. You don't have to work, just kneel, just pray, your money will multiply. That's a fallacy. That's not Christian. Kenyans, we are so greedy that we want to believe any religious leader who comes up and cheats us that if you send 326 shillings to this number, you're going to get 6,000 shillings. When you light up your phone and wave it to God, he's going to send you M-Pesa of 60,000. Kenyans, how foolish can we be? Penjo no bende pod nitie kanyo. How foolish can we be? Kamachielo weche mag siasa, ywaruok e kind kweth ariyo malaro telo mag duond bura mar Jubilee medo dhi nyime ka odiochieng' manyoro ne ochuno mondo mi mane en jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta odhi otheg ywaruok e kind kwethgo e log tich mar Jubilee. Kaka George Bati leronwa, ywaruok osebedo e kind kweth motelne kod jaod burano ma machon, mano jaod bura machon Kanini Kega, ka bende kanyo bende nitiere jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni. E kinde ma duond buche mamoko manyo kaka ginyalo medo bedo motegno kokalo e ndiko jokanyo manyien motelo ne yiero mabiro. E duond bura mar Jubilee okak mar pogruok medo mana bedo malach. Ma bang' kweth motelne kod jaod bura mar pinje Afrika ma Ugwe Kanini Kega kod jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni yawo amen mar laro tend duond burano. Tarik 15 dwe mar ariyo higani, Kanini Kega ne oyango ni en e jagoro maduong' mar Jubilee manyien kaluwore kod romo mar kuku mar jokanyo mag duond burano ma bende ne gilieko ni ne oketo jaod bura ma Eldas Adan Keynan kaka jakom kendo kawo kar David Murathe. So from today, we will be operating from here. We will make sure that the process, the disciplinary process, will take place and make sure that we give those who are suspended fair treatment. Mana bang' thuolo machuok, Jeremiah Kioni ne owuok apiaya kendo oyango ni en ema pod en jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee kane owacho ni tim mar Kanini Kega kod Lange ne en mar temo loko telo mar duond bura mar Jubilee. There has been an attempt to hijack the Jubilee Party. These attempts started way back in June of last year. Kata bang' Jeremiah Kioni dok nyaka e log tich mar duond burano, ywaruok ma piny piny ne pod gidore e kind kweth ariyogo ka lang Kanini Kega kwedo kweth mar Kioni kuom siro ng'anyo mar Azimio to kweth mar Kioni seyo Kanini Kega kod Lange kuom dhogo Jubilee kendo yango ni gitiyo kod piny owacho mar William Ruto. Ywaruok ne ochako muoch kawuono e kinde mane johera mag kweth Kega kod Kioni ne orakore e log tich mar Jubilee Kileleshwa Nairobi. Gino manochuno mondo mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta dhi mar kelo thek bang' obila chako tiyo kod iro machwero pi wang'. Kanenore kama osiro kweth mar Jeremiah Kioni, Uhuru onyiso ng'ata ang'ata ma ok mor kod telo mar Jubilee ni onyalo wuok. We have our mechanisms as a political party with which to solve our problems, and we shall solve them. And we shall have our meetings, and we shall call our meetings as and when, and the membership of the party will decide the future of the party. Yes. And we don't need to be governed or to be ruled or to be pushed by police or to be. We will make our decisions. Na hata wakati walijaribu kutunyang'anya chama, tulienda na tukafuata ratiba ya kwenda kotini mpaka tukapata haki yetu. Jatend pinyno machon bende onyiso obila mondo obed motang' kik ti kodgi marach kod piny owacho e chulo kuoro mag weche siasa koluwo ni chike owinjo rit jopiny to ok ket jopiny kaka wasumbini. Na mimi nawauliza maofisa wetu wa polisi, jameni, fuateni haki. Na tumewaona sasa mara mingi sasa mkienda barabara ya kukosa kufuata haki, na tunawaomba hata wale ambao wako huko warudi kwa stesheni zao. Kazi ni mingi huko nje, wawache kuja kutumiwa. Pogruok e paro mamedore e kind jotend Jubilee nyuolo penjo ka bende duond buche mag siasa ma thurka ochung' e mise motegno mag chike matayogi, koso josiasa tiyo kod duond buchego mana kaka ngas mar manyo telo ka chike maggi to ok gidew. George Bati, Ramogi TV. Riwruok mar Azimio la Umoja koro ndiko ne tend obila e kaunti ma Nairobi e wi chenro margi mano mar bago ng'anyo mamuol chieng' tich ariyo juma manyien buore Nairobi. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Azimio koro luongo ng'anyo e tok chenro mag timo twak e kindgi kod Kenya Kwanza mano gore lwanda e chak jumani. Kenya Kwanza modho pi chieng' tich ariyo e jumani, Azimio ochako golo kokgi kendo chano ng'anyo. Ng'anyo ma giselero ne obila ni gidhi bago e yo mamuol chieng' tich ariyo juma manyien e buore Nairobi. E oboke mane ochwal ne ute fwambo, riwruok mar Azimio kokalo kuom jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi ondiko ne tend obila e kaunti ma Nairobi mar yango chenro margi mar bago ng'anyo mamuol chieng' tich ariyo juma manyien e buore Nairobi kendo chwalo andiko margi nyaka e apisi mar jatend piny ma Harambee House. Kaluwore gi oboke ma kamano, ng'anyo mar Azimio madhi timore e buore Nairobi kende dhi luwo apeyni mag Moi Avenue, Haile Selassie kod Harambee Avenue chakore saa 12 kogwen nyaka saa 6 dier ochieng'. Kaka ranyisi mar telo ne obila e ng'wech, Azimio oparo ne tend obila ni oboke ma kamano en mana mar ketogi e ng'eyo ni Azimio chano bago ng'anyo mamuol ma ok en mar kwayogi thuolo mar bago ng'anyo. Wandayi okwayo obila mondo obi oyuore ng'anyo ma kamano mar miyo jopiny matimo ng'anyo arita makare kaachiel gi tayogi. Azimio chano bago ng'anyo bang' twak e kindgi kod Kenya Kwanza kuome moko e rot ewi gwelo mar jaod bura ma Eldas Adan Keynan kaachiel gi nyawadgi ma Pokot South David Posing e komiti mar tayo twak. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoromo Kejwang', jatend migawo mar arita kwe manongire Kithure Kindiki okoni piny owacho osefwenyo kweth njore makwalo jamni kendo nego jopiny ahinya to e gwenge mag Hoho mar Okak. Kindiki mane oloso e kinde mane idayo dhoge kod jood bura mano mag Senate okinyi manyoro, jofwambo marwa Walter Nyambaga noluwo kendo koro leronwa kaka jatend jotend migepe Musalia Mudavadi bende ne ochopo e nyim od bura. E nyim od bura mar Senate, jatend migawo mar arita kwe ngire Profesa Kithure Kindiki ochopo mar duoko penjo mawuok kuom senators mane dwaro ler e wi chal mar arita kwe pacho ka. Kindiki mane othung' kod penjo mag kweth mag njore mag jamni ne okone senators ni piny owacho oserakore gi jonjore e kendo thinyogi oko e rogo ma gibutoe e counties mag Turkana, Elgeyo Marakwet, Pokot ma Imbo kod Marsabit. We have made significant progress in tracking and nailing the masterminds of banditry. Kindiki okoni gisechako menyo matut moko kuom josiasa ma nonro margi oyango ni osebedo ka siro kweth mag njore mag jamni to wuondore ni siro piny owacho. Eka Kindiki okoni gibiro muote badgi. I can confidently assure the people of Kenya we have in our radar a number of politicians of different cadres whose activities have been linked to the support, funding, and encouragement of banditry. We have crucial evidence, some of which was collected at the scene of crime at the attack in Kainuk. I'll respond not necessarily in any specific order, but E sechego, Bende jatend jotend migepe Musalia Mudavadi ne oyudore orindi maliet e lwet jood bura mane dwaro ler e wi okenge ma tend Kenya Kwanza osegoyo e dongo ochumi. Could he explain what led to the escalation of prices of commodities such as unga, rice, sugar, and other basic food items? The government aims to achieve food self-sufficiency and reduce imports through increased production and productivity of all staple food crops, including stepping up production of oilseed crops such as sunflower and sesame. Musalia Mudavadi bende ne okundi mondo ochiw ler malong'o e kaka piny owacho osebedo ka rakore kod midhiero mag ngaji kod oula makelo midhiero ne oganda. What mitigation approaches or strategies do we really have that are going to pull down the economic situation and ensure that food and fuel and any other subsidy is brought practically? From the year 2020 to 2023, which has been recorded as the worst drought in 40 years. The performance of the 2022 long rains was poor in parts of the country, which was followed by crop failure in the ASALs during the short rain season. Mr. Speaker, extreme climate change events, growing population, rising food prices, and other environmental stressors have emerged as key drivers of food insecurity and malnutrition. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Bad migawo mochung' ne chiwo okumba mar thieth mar NHIF koro ne oketo noket e tago maliet kuom tiyo kod omenda mohingo bilion 5 e yore marach. Mano kama koro luoro nitiere ni okang' ma kamano nyalo rocho chenro mag thieth ne oganda mathoth. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, jatend NHIF ne nikod penjo e wi chenro mag tiyo kod pesa mano kata ka onge gima nyiso ni pesa ma kamago ne osetiyo. E nyim kamiti mar od bura mochung' ne keto mwandu mag jopiny PIC, jotend NHIF ne nikod pek e duoko kaka ne ginyiewo lowo mar eka 22 Karen higni 20 mokalo to pok ginyalo timoe gimoro amora. That title deed is fake. It was fake from the beginning, and the government said that that document is fake. How can you take now a government institution to court again with a fake document? Because to me, by then, the DCI will have arrested the directors. That's the reasons why I need the names of the directors. Because they are supposed to be in jail, they are supposed to pay NHIF all this money of litigation and the time wasted for the entire 20 years. E lo achiel no, NHIF ne ondiko ni omenda maromo siling bilion 1 gi milion 400 osetiyo e chenro mar gero kar tiegruok mar thieth kama onge gima osetimore kata matin. You went for Medical Center of Excellence. You are not providing services yourself. To me, that is out of the core mandate of business. So I read for you your core mandate and business. Now I'm reading for you what you are doing with the taxpayers' money, which we give you for UHC, and also contribution from poor Kenyans who are not accessing medical services right now. E chenro machielo mar gedo, NHIF ne ogero kar chungo nyamburko e log tich margi. Chenro mane ochan ni timo kod siling milion 909, to gikone siling bilion 3.9 ne otiyo. So between 309 to 3.1 billion, one contractor, it was not competitive. Partially along the way, whatever increased the value is not usable. Don't you think there's something we need to know? One of the reasons being given was a circular from Treasury that put a stop or a delay to any sort of capital investment within the sagas. However, as you have indicated, the price escalation is indeed alarming, and as an institution, of course, we do concur with the previous recommendations that the matter needed to be looked at in depth by EACC. NHIF bende yuto mare osebet kayulo. Koro ne oyangore ni ne ochiwo gowi ne osiptal mar Moi Teaching and Referral man Eldoret. Siling milion 314 mane ochiw maonge andika moro amora, kendo machudo mare olewo kod higni 3. What NHIF Act or which part of the NHIF Act give the mandate to give out loans. Jood bura mane luwo nonro mar janon buge omenda mag piny owacho bende ne ochich kod okang' maket kod kuo mar omenda e NHIF kama omenda ma ichulo ne jotuo omed kod siling milion 828. Ne ochuno kamitino mondo oriemb jata chenro mag omenda mar NHIF mawachore ni ne wuondo jood bura e wi mibadhi mokwako NHIF. It's not good to mislead the committee. I don't want to go the way of a hostile witness. Instead, I would want, and I direct that we step you down, the head of finance. You can sit, listen, but you not contribute onto this sitting. NHIF osebet ka ok chul moko kuom ute thieth ma jotuo tiyoe kod okumbano. Okang' ma osemiyo moko kuomgi ok yie kawo kad mar NHIF ka jotuo ema hinyore ka ok ginyal yudo thieth. Penjo maduong' koro en ka bende jotend NHIF pod biro medo bet e apis kata bang' yango ni nitiere mibadhi manyalo bet ni ogoyo tawo e NHIF. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro moke jwangi mano yieno mondo mi walor gi kanyo mane giko mag weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar rupiny ka wantiere kodi kae mabiro e nonro mag gazet konyo wadwa Sharon Ong'awo nyinga Cleophas Oluoch welore gi kanyo Solomon Atito Kafaya be nitiere kar ka koro wadasomo mana gazet mos mos bed kod ng'eyo ni gazet mar Daily Nation The Standard wacho nang'o kik idhi mabor kete Ramogi TV. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah ah. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Muthoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Kik igola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Adhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich saa 1:45 mar otieno. Nyakwara Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwara Mugajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Onego wachung' kaachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato mihero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno mihero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Wasemana chake nyakoro moga jwang' moto kama pasi iluongo ni moto e bele. Dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo nyaka saa apar gariyo. Nyakwar Mugejon dakika en 40 tok saa 12 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e nonro mar gazet. Mana ka pile wanono gazede ariyo, The Standard gi Daily Nation. Okinyi ma kawuono chieng' tich ang'wen antiere gi jafwambo wadwa mano mar Nyakalondo mar Ramogi. Un ung'e ni Kafaya, an taluonge ni Solomon Atito. Oyawre. Oyawre Nyasharam. In nade? An maber, ichiewo? Achiewo. Tita winjo ka jothum chuogi. Awe wacho no donge. Jothum mage gospel. Ah, mago lure, ing'eni bende lure. Koko mano thor weche maneno kochiw ka, mane Daily Nation gi The Standard. Kaluwore gi thor weche ariyo ma kamagi, aparo ni en weche ma bende osebedo katimore ahinya e odiochieng' manyoro ka bende nwaneno ka mana en jatend piny mano Uhuru Kenyatta nodhi timo limbe mano e log tich mano mar Jubilee kama bende ywaruok na nitiere e kind Kioni kanyakla koda jalno ero ma bende koro pod wacho ni en emotelo kata mana en e jagoro maduong' mano mar duond bura mar Jubilee mano odiochieng' manyoro. Bende Daily Nation ka thor wach mabende aneno ka gimiyo pek en mano mar Shakahola ka bende koro iseyo jodito motelo ne arita kwe mano jamin wach maduong' ma pacho kaendi Ogai mar Obila kanyakla kod mano ero ma bende ochung' ne NIS mano Major General Philip Kameru ka bende iseyo gi ni dibed ni ne ginindo e tich ahinya ahinya e kinde ma bende maundu nikech magi to koro iluongo ni timbe maundu nek mag Shakahola kana dhi nyime. Wachak gi The Standard donge? Yes. The Standard ka nyakwar Mgejwang' thor wach ma bende aneno komi pek gipogore gipogore. Mokwongo nasenyisi ka mano kaluwore kod pogruok ahinya ahinya e duond bura mano mar Jubilee ma bende nochuno nyaka mane en jatend piny mano Uhuru Kenyatta chopo odiochieng' manyoro e log tich mano mar Jubilee mantiere e gwenge mag Lavington. Ing'eyo ni nyocha kaendi ka ne gazeti ma pacho kaendi omenyo kapenjo ni to Uhuru Kenyatta ni kanye. Kata kamano nyoro nyowuok oko kanyo neno ka koro gik ma dholuo maler wacho ni oyuma. Oyuma moko dwa neno e duond buche mar Jubilee. Kama bende nyineno kanyo endo ka ma bende anyalo wacho ni pod gin jokanyo mag Jubilee nikech kombe mag yudo giyudo nikech duond buch siasa mar Jubilee. Kama oting'o kanyo endo Kanini Kega gi Sabina Chege. Wachore ni nyo jodhi mar mondo mi chal ka gima gidhi kawo chutho duond burano endo mar Jubilee mondo mi koro inyalo paro ka kinde machien kacha ne giyierore kama oting'o nyaka Kenan mar mondo mi gibed ni koro ng'ato jakom ng'at machielo jagoro maduong' mar duond burano endo kata odoko ni nitiere mago eko mane oyier koda jokanyo mag duond burano endo. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta nyowuok oko ma odhi kanyo endo kama bende kanyo ochopo to oyudo ka polise ni kanyo. To nyo owacho ne polise go ni nitiere gik mang'eny ma matimore ma tije monego bed ni odhi timo ne jopiny ma hinyore onge gimotimo ka. Manyo giwuok kanyo endo. To bende nok en ranyisi makare odiochieng' manyoro nwaneno kaluwore gi pogruok mar paro ma kamano nyaka gik malungo wang'. Mano iro malungo wang' bende noba. Kok kamano wach ma kamano biro ne mane ito gazet mar 6. Kapok wadhi kanyo bende thor weche mopogore opogore ineno kanyo jatend migawo mochung' ne weche mago mag pi e pacho ka bende koro gigolo ng'ur ahinya ahinya nitiere omenda maromo siling bilion 1.3 mano ma bende nanego bed ni itimo godo chenro ahinya ahinya mag dongruok mag pi. e gwenge mag Masawa. Nyaka sani omenda ma kamano nochwal e dongruoge mopogore opogore. Wach mano mar investors mano kaluwore kod joket mwandu e pacho kaendi, dola bende osebedo ka theko kanyo. Skunde bende nitiere kaka school games pod dhi mbele e gwenge mag Eldoret. Wantiere kanyo gi jafwambo marwa ma bende nitiere kanyo. Kopogore gi mano bende neno Paul mano Mackenzie kanyo, mano Paul Mackenzie bende koro kaluwore gi nonro ma bende koro oseyangore ni atito pile ka pile wach mar kanisa mano mar Paul Mackenzie Good News International ni bende nitiere gi weche pile ka pile. Koro wachonere ni nyithindo ema bende koro noyudore kama tek miwuoro, nikech kwan nyithindo ma bende notho, ma bende noyudo masira bende koro ng'eny. Ka moko bende nitiere nyithindo mamoko ma bende osebedo kanyo ka chiwo neno margi kendo koro ibiro ti godo mano mar ng'ado bura ne Paul Mackenzie ma nyaka gi sani odinne e doho. Kokamano bende kaendi nitiere jatend migawo mano mochung' ne weche mag pur e pacho ka mano Mithika Linturi bende ochiwo siem ne kembe mago marego mogo e pacho ka ma bende nomi license, nochunegi license mano mar oro kata mana nyiewo cham mano moriwo bando gi mchele kawuok e pinje maoko to duty free nok onego bed ni gichulo osuru. Nyaka sani omigi ndalo maromo 7 mar mondo mi gikel kata mana iluongo nang'o cham bando gi mchele kawuok e pinje maoko. Akeni wachak mana kwadhi mbele, wachak mana gi it gazet mar 3 ni ema paro ni oganda ma pacho kaendi pod nitiere dwaro mar mondo mi owinje. Ka nyaka sani nyithindo 8 bende noyud kendo odiochieng' manyoro. Nyithindo 8 kendo noyudi ka bende noikgi. Magi nyithindo ma bende noyud ka otho to bende noyudgi e par manolaro mano mar Paul Mackenzie odiochieng' manyoro. Wach moro ma poda miyo oganda ma pacho kaendi lit miwuoro. Ing'eni maendi en gima apano osebedo gima ji olose kabisa e juma niendi duto kata chakre juma mokalo. Maendi en gima buogo dhano sawasawa nikech ing'eni thoth ji kadhi e kanisa kata ute mag lamo to idhi mar mondo mi idhi iter osigo gi ne jawar. To kadipo ni samoro idhi to nitiere moko kuom puonj moko ma imiyou ma samoro ywayo chunyi ma chal ni gadier to iyudo ka thoth ji ma samoro nigi chandruoge go eko lwar e gik ma kamagi. Gini en gino endo ma koro apani mana kaka nyo jatend migawo mar weche go eko mag arita Kithure Kindiki nyowacho ni koro maendi koro iwacho mana ni genocide, nek magalagala maonge goruma. Nikech kadieri luoro nitiere ni kamoro ringre nyalo bedo mang'eny ahinya kacha nikech iwacho ni ng'ani ne nigi heka 800. To kama osekuny ma iyude e buche e bur mag jok ma oiki en kama tin ahinya. Koro ka dipo ni gidhi mbele gi kunye to ng'e maber ni maendi gima ne ochakore higni ma buora chien kacha cha. Ok wang'eyo ni nochak ji nochako tho karang'o. To luoro nitiere ni samoro kidek ni dhano ringre nyalo bedo mang'eny kae. Emomiyo kata jofwambo no iyudo ka onyisi ni koro ok dwargi kanyo. Nyaka joked ne ratiro mag oganda bende nomon mar donjo e puodho ma kamano. Koro ok dwargi kanyo mar mondo mi chenro mar ni kawuono wayudo 10 wariwo gi manyoro ka gin 100 wayudo kama wach mar kweno no endo koro piny owacho ma koro dwa bedo godo. Ting'eni nyaka sani kwan ma bende koro yangore ma bende koro osenyis kata mana jopiny kwan mag ringre 98 oseyud e puodho no. Odiochieng' manyoro ne gin mana kwan 5. Wach ma bende jokede ne ratiro mag oganda noseyo okang' mager kaluwore ni odiochieng' manyoro nomon gi kaachiel kod jofwambo mar donjo e puodho ma kamano. To gima lit kaendi ma bende kata gazeti ni endi omenyo en ni nyithindo bende koro ringre gi nyoyudi 8 kama. Ing'eni maendi nyisi ni onge ng'ata ng'ata ma nyalo wacho ni samoro ne nyalo tony e wi wach ma kamaendi. Ibed nyathi, ibed ng'at mang'ongo, te ne dhi. Kata nyalo yudore ni iketo kata ing'eni nyathi ok inyal wacho ne wach mar tweyo. Ni tweyo tilamo. Nyathi onge gima ong'eyo weche mag tweyo. Manyiso ni gin jok ma samoro ne otam chiemo. Ni koro yie ma minu osebedo godo kata baba u obedo godo ni udwa tweyo. Imbe koro chuno ni nyathini ni endi bende nyaka. To mano en adier nikech odiochieng' manyoro kanotimo limbe mag e gwenge mag Shakahola, jatend migawo mochung' ne weche mag jotije kata mana Labour and Social Protection mano Florence Bore bende odiochieng' manyoro wacho ni kopogore gi nyithindo 8 8 ma bende noyud e par laro mano mar Paul Mackenzie. Bende nyithindo madirom 11 bende gisani koro moseresi bende osebedo kata mana kalero kaka chal mar wach na nitiere kanyo. Giwacho ni moko kuomgi natemo kata mana modho pi, to jogo eko ma bende iwacho ni gin AIDS kata mana jok matiyo machiegni gi Paul Mackenzie. Nineno kanyo ka moko bende ithalo ni modho kata mana pi. Kokamano kata mana chieng' tich ariyo bende nitiere nyithindo 2 ma bende noresi. Kata kamano achiel kuomgi bende nitiere kata mana gi hinyruok e wiye, manyiso ni ma nichunogo. Ing'e ni nyathi samoro ka janyuol oseketi, ineno ka janyuol tweyo nyathi to bende tin samoro ok onyal winjo kata mana ng'eyo malong'o. Nang'o mene timo timbe maket kod magi. En gima lit ahinya. To aparo ni kwatieko wachni endi en ni koro mana kaka moko kuom jodolo nyo wacho ni ochak timo nonro matut ahinya e weche mag kanisni gi eki. Nikech ok kata kanis kata kuote lamo. Nikech ibiro yudo ka adieri makende en ni thoth ji seche madhi e ute lamo gidhi mar mondo mi gidhi gi giter osigo mag gi ne jawar. Kuom ranyisi inyalo yudo ka samoro jok ma samoro nyalo lwar e gik ma kamagi, samoro ng'ato in adieri imanyo tich, ise somo ma itieko, imanyo tich, isetieko higni kata kapok iyudo tich, tidhi mar mondo mi idhi lem mondo Nyasaye oyawni yo. To ng'at man mbele kacha ma onego bed ni miyi geno kokalo e yor lemo to onyisi ni tim kama kama kama, to juma ma kiny wachako ni idhi luongi tich. Adier ka in ng'at ma osebedo ka manyo mane gima imanyo, dong inyalo po ka pachi oringo michako timo gima Pachi onyisi. wilore nikech geno, imanyo mana kuma geno nitiere. Kok kamano weche nitiere malit. Kata mana okinyi ma kawuono neno kata mana report mana Millicent Adhiambo timo e county mano ma Kisumo. Nitiere familia moro e county ma Siaya ma nyaka sani nyathigi achiel notho, 2 bende gisani bende pod olal. Familia no bende wuoro gi miyo no bende nonyis, Paul Mackenzie nonyisogi ni unus puothu, uus lopu, bang' mano uwe nyaka tich, uburiuru koda. En wach moro malit. Kok kamano nyaka sani kaluwore gi kwan mag ringre nyakwar Mgajwang' mathoth ma bende iyudo mana e puodho mar Shakahola. Nyaka sani duol mano mar Kenya Red Cross bende koro nooro truck ni ma lori maduong', akia ni en trailer. E mano ne giwacho ni en koro ochalo mochari miringogo. Mikane ringre. Ochal ka mobile mochari nikech iye ka nitiere ice ma bende nyalo bedo ka kano ringre e yo makare. Nikech osiptal ma Malindi sani ka nyaka chakre chieng' tich abich mar juma mokalo nyaka sani doneno kaka kwan ma kamano koro ohewo kata mana suptal kata mana kar kano ringre ma kamano. Koro naneno kanyo truck ma bende koro noter mar konyo kano ringre mopogore opogore. Piny ka bende koro piny owacho keto curfew mane gwenge mag Shakahola. Chakre odiochieng' manyoro okang' ma kama biro bedo kadhi nyime kinde thuolo mar ndalo 30. Nitiere curfew chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 12 ma midhiambo mage gwenge mag Shakahola e kinde thuolo mar ndalo 30 mabiro kaluwore gi chenro mano mar fwenyo kendo rango timo nonro ponono ni nitiere ringre mamoko, nitiere yawa mamoko ma bende pod tweyo, moko kuom gi seneno ka imako, moko tamre kata mana mar mondo mi kik migi thieth mopogore opogore, gin gidwaro dhi neno Yesu. Ing'e ni bende seche ma piny owacho koro ogeng'o wach mar wuotho kochakore saa ma kama nyaka saa ma kama, mano endo en achiel kuom mana okenge go eko machal kaka temo tamo oganda neno gima onego bed ni gineno ma en adieri. Mana kaka nyo tam jofwambo mar mondo mi kik ne gik madhi mbele kaka igolo ringre kanyo endo. Kata kamano wan gi adier ni samoro adieri to gibiro biro wuok ma adieri madieri ma ok ma samoro olosi kata ogundhi ni magi kwan mag jogo eko mane oyud. Mane geno ma bende jopiny nitiere godo to bende geno ma wede mag jogo eko ma bende sani nyaka sani ndachgi pod ok nyal fwenye po nono ni ne giriwore gi din mano mar Paul Mackenzie kata ooyo. Thor wach ma kamano nyakwar Mgajwang' abiro bedo kadonjogo chakre saa 1 nyaka saa 2 mar okinyi. Adhi bedo gi jodolo mopogore opogore e kaunti ma Kisumu. Kopogore gi mano Solomon wadhi mapiyo piyo. It gazet mar 4 bende gi sani koro jatend migawo mochung' ne weche mag pur e pacho ka mano Mithika Linturi ogolo koke ahinya ne kembe marego mogo ma bende nomigi license mano mar nyiewo cham mano bando kanyakla kod mchele kawuok e pinje maoko. Tiwacho ni kana giorogi kata mana ka gi-import gi kowuok e pinje maoko ka gikele pacho ka, nanego bed ni gitimo kamano maonge osuru moro amora ma idhi juog gi. To oraka ma kama nochiw negi dwe mar 12 higa mar 2020 mar neno ni oganda ma pacho ka oyudo fuong'ruok ahinya ahinya kaluwore gi nengo mano mar chiemo. Nyaka sani orak ma kamano dhi expire mano dwe mar 8 mar higani. Ma nyaka sani Mithika Linturi wacho ni ko expire bende ok bi chak ok obi bedo renewed. Koro omiyogi ndalo 7 mar mondo mi ginene ginyiewo bando gi mchele giore pachoka mar kelo fuong'ruok e nengo ma kamago. Ing'e ni thothne iwachoga ni kama thuol ne osekayie kata nineno ka thuol nitie kikale sasa mikalo kanyo nyaka wi juol. King'iyo kinde moro machien kuchocho piny owacho en tich matek ahinya. Ndalo moro ne ginyiso jogo eko ma ochung' e chenro go eko mag kelo mauta e pacho ka mar mondo mi okel mauta ibiro ng'adne kaka koro inyiso jo maize millers ni ok bi juogi gi osuru. To bang'e to ne otimnegi mau. Kwa hivyo inyalo yudo ni samoro gima achiel kuom gik ma samoro nyalo miyo jok ma onego bed ni kelo kothe gi eki kata chiemo gi e pacho kae kaka ne giwinjore gi piny owacho pod deko en mana achiel kuom chich machal kod mago. Ni to bende be en adieri nikech ginyalo kelo ni to kiny ibiro winjo ni samoro bech gigo eko kama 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 kama. Kata nyaka utim kama kama. Nikech kembe marego samoro mage chich ma samoro pod jogi ni. Samoro nikech kineno kata mana ka piny owacho nochiwo ne kembe ma osebedo ka rego kata mana millers ma kamago ni kana gioro bando mano makwan madirom kanyo tons milion 1.4 kanyakla kod mchele bende ineno kanyo tons milion 1.1 onego bed ni ne gioro duty free. Nyaka sani mana tons mag bando kende madirom 90,621 mosechopo to mchele bende ineno kanyo kwan maromo tons 95 380 nyaka achiel. Nyaka sani Mithika Linturi bende seyo kembe makamago ni ne gioro cham makamago to gioro e pinje maoko. Pod gitimo nonro kapo nono ne oyudore ni en adier gibiro kawo ne kembe makamago okang' mager. Kare kabisa waritu. We wariti kaka wach makamano biro bedo katimore. Piny ka bende ogai mar Azimio Raila Odinga bende igeno chopo mare pacho ka odiochieng' ma kiny nyakwar Mgajwang' bang' timo limbe mopogore opogore e pinje maoko. Koro odiochieng' ma kiny kaluwore gi chenro ma bende kweth mar Azimio nitiere godo gichano rwake e yo makende mane paw ndeke mar Jomo Kenyatta International Airport. Mano wach ma bende nowach kod jatend jogo eko matin e od bura mano Opiyo Wandayi ma bende jaod bura ma Ugunja. Koro wacho ni bang' mano kono osechopo odiochieng' ma kiny mane kaunti ma Nairobi obiro dhi achiel kachiel nyaka e romo makende ma bende ichano timo odiochieng' ma kiny mano Kamkunji e kar chung' od bura ma Kibera. Ing'e ni nyo giwacho kaendi ni kamoro ka giduog koda ng'anyo kata doko ni twak pod bagni kamano. To magi gin moko kuom gigo eko ma samoro nyalo chiero kata nyalo chako ayanga chenro no endo mar ng'anyo ma osebedo ka dhi nyime misundo godo piny owacho. Kuom mano apani duoke ni endi nyalo loko weche ka wadhi mbele. Kata doko ni samoro ne nitiere kaka winjruok ni osebedo ni onego bed ni kweth go eko romo kod jotelo ariyo gi eki mopogore opogore mar mondo mi gitiek moko kuom gigo eko manyo baro wich. Warito rwak maken ma bende biro bedo kimiyo odiochieng' ma kiny. En mana ni bende kweth mar Azimio bende noselando chieng' tich ariyo mar juma mabiro gintiere gi ng'anyo mar tipo ma bende gibiro bedo ka gibage kor gwenge mopogore opogore pacho kaka luwore kod pek mar ngima kata bed ni chenro mano mar lalruok to aneno kanyo ka nosetore. Kata kamano en geno marwa ni pod wabiro bedo kwamenyo ni weche ma kamago e yo makare. Kopogore gi mano it gazet mar 6 wach ma bende nomi pek e thor wach mano mar gazet mar The Standard en kaluwore gi odiochieng' manyoro kane jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nochopo e log tich mano mar Jubilee mantiere Lavington buore Nairobi. Wira ne achiedh nade makoni kod kocha ywaruok mar telo ma oseneno mane duond bura mano mar Jubilee mane kind Jeremiah Kioni kanyakla kod Kanini Kega. Gin duto te giwacho ni gin e jogoro maduong' mano mar riwruok mar Jubilee. Odiochieng' manyoro ne nyaka gik maba iro polise bende nobayo kanyo. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta bende noseyo obila kaluwore gi oteku mathoth. Gipenjore ni ma en ot mwakombo mok en kata mana odwa to nang'o miyo ni un ubiro go tach ka kar modho tim weche mamoko manyalo bedo ka konyo oganda ma pacho kae. Kendo gibet kanyo gineno kaka jok mamoko bende ba kidi maketh kar ng'ato mwandu ng'ato to Uhuru Kenyatta nyopenjogi ni to dong' ne uchamo muma ni ubiro rito mwandu mag oganda. Ang'o muneno ka iketho mwandu mar ng'ato mana nikech weche mag ywaruok mag siasa. Kuom mano apani notemo nyiso be kata polise go endo ni kik giyie mar mondo mi oti kodgi chulo kuoro mag wechego eko mag siasa. King'iyo kanyo endo e picha no endo nitiere nyaka achiel kuom johera matuklu mag migosi Raila Odinga, Gaucho. Gaucho miluongo ni ghetto president. Nitiere kaka weche bende nyo ringo e mbui kata tudruok mag oganda gi eki. Ni kineno Gaucho kanyo mano manyiso ni nitiere samoro sir moro kata support moro To kata mana Kamau manye gibiro kanyo. Makau Mutua bende nwaneno odiochieng' manyoro bende Kata kako mana Eddie Okech ne nitie. To ji ne ok ng'e ni jogi obiro kaendi mar mondo mi gikony ja Azimio wadgi. Dong' kaluwore ni Jubilee bende nitiere yes. Kweth mar Azimio. Gin koro ging'iyo mopogore ni kineno Gaucho mano lwet. Mano weche Lwet mawachore, ODM. donge weche weche mawachore. Kok kamano nyaka sani par ni nitiere wuon ot kama bende Jubilee ka pargi kata mana headquarters mag gi nitiere kanyo. Landlady no koro no omiyo gi siem mar mondo mi giwuog e odno nikech odno ma kamano gintiere Dik Dik Gardens nikech giwacho ni koro chal ka gima koro giketo ngima mag ji kama rach nikech kanyo kama ji dake to koro gisebedo ka ginyayo kata mana weche ma kamago bende keto kata mana jodak ka ngimagi nyalo bedo kama ng'aw. Naneno kanyo ka nomigi notice mano mar mondo mi giwuogi kaluwore gi unwarranted insecurity. Ing'e ni magi gin ywaruoge mag siasa mag duond buche siasa. Iyudo ka samoro tok yiero ka tok yiero. But iyudo ka samoro bende ne wachore kaendi ni chal ka gima nineno seche mane Kanini Kega ne igo ombulu ma ne jo Iyala. To nitiere kaka moko kuom jood bura mag Kenya Kwanza ne ogone ombulu. Ahinya ahinya mane wuok Mount Kenya. Ne ogone ombulu to ne giduogo giwacho ni ne watimo kamaendi nikech maendi en achiel kuom jogo eko ma bende waneno kaka ber mar mondo mi okaw kom ma kamae. Kare chal ka gima wachore ni ne nitiere winjruok moro ni tok waseteri kucho to in ma koro wadwa ni mondo mi bitim ang'owa itel nyime chenro go eko mag neno ni watiekore gi duond buch siasa mar Jubilee. To kata kamano odiochieng' manyoro mang'e ni log tich mar Jubilee ni nitiere Dik Dik Gardens mano Lavington mano buore Nairobi. Odiochieng' manyoro kaluwore gi midhiero pogruok mar paro ma bende koro nong'injo landlady ma kamano naneno ko ochiwo negi termination mar immediately mano mar kanyo kanyo mar mondo mi gimany kama chielo kama ginyalo tero log tich margi. Kopogore gi mano bende koro duond bura mar Jubilee bende aneno kaka bende gigolo kokegi ka bende koro gidwaro mar mondo mi MCAs 3 othich oko mano kawuok e kweth mar Jubilee kaluwore ni gisebedo ka gitiyo kod Kenya Kwanza. Naneno kanyo MCA mano barua ma bende ma bende Jeremiah Kioni nondiko ne majority whip mano mar County Assembly ma Nairobi Moses Ogeto. Koro dwa ni MCAs 3 mano mong'ere kaka Mary Wanjiru ma bende en MCA mogwel kanyo. Nitiere Kamau Thuo mawuok Karura Ward kanyakla kod nitiere MCA ma Kariobangi South mong'ere kaka Robert Mbatia ma bende koro gidwa mar mondo mi othich oko e lemo ma gintiere kaluwore gi gisebedo ka gitiyo achiel kachiel kod jowetegi mantiere kweth mar Kenya Kwanza. Ing'eyo iwacho gande ni pile nitiere kaka moko kuom lemo ma iwacho nogwele jotelo gi eki nitiere lwet duond buch siasa. To asebedo kaka rito kata mana kinde duto ni ane ng'atno endo mogol oko e lemo ne mane ogwele agwela kata nominations gi eki. To ok ane nikech magi eki king'iyo kaendi nyore kanyo weche liet kaendi ni Sabina Chege kidek gol oko. Gik ma kamagi ne otimore ne kata mana Mwaura Isaac. To gikone en ni iyudo ka odhi e doho ma doho samoro chako miye chenro no endo kata thuolo mar dhiyo nyime kaka nominated MP. Kuom mano aparo ni magi gin mana moko kuom gigo eko ma irido godo wich kata itemo tung wiyi ni ok onego bed ni timo kamaendi. To bedo ga matek ahinya mar mondo mi gol ng'ato ka osemiye lemo mag ginene mag od bura gi eki. Kopogore gi mano kodhi mapiyo piyo nikech aneno ka saa achiel oseromo. It gazet mar 12 bende naneno kanyo bishop mano mar kanisa mar Anglican mano mong'ere kaka Bishop Joel Waweru bende koro donjone gi ketho 2 Mano kano ng'adne bura chieng' tarik 10 mar dwe mokwongo mar higani ketho mano mar sex abuse. Mano kaluwore gi kaka nodonjne gi achiel kuom nyirombe e kanisa ma bende osebedo kodolo mantiere buore Nairobi kaendi. Ma nyaka sani kaluwore gi okil kamaloka mare mano mar bishop makamano mong'ere kaka Kioko Kilukumi ma bende neno ka owacho ni bishop makamano iseya seya en mana ni onge wach malong'o ma bende osemienjo ni samoro notimo timbe maket kod mano. Kama nyaka sani bishop makamano wacho ni nitiere achiel kuom vika mano ma parish mong'ere kaka Emmanuel mantiere Kayole ma bende koro nodwa thicho oko e tich kaluwore gi timbe majendeke nokosebe nokoriere makare gi tije koro emomiyo ni koro nodonjne gi okang' makamano. Ng'eni magi mana moko kuom gik ma samoro nyisowa kata nyiso piny owacho ni owinjore otim nonro mathoth ahinya ni to jok machung' e mbele altar ka yalo ne oganda kata ka samoro nyalo bedo ni samoro puonjo din kata puonjo gik mopogore opogore mag weche mag Nyasaye gi eki bende gin gi luong kopogore kata mana ni samoro ng'ato odhi osomo gini motieko. Nyalo somo to yudo ka luong onge mamiyo samoro jachien hewi ma itim gigo eko ma samoro ne ok onego bed ni itimo kata ma ok owinjore koda oteku ma intiere godo e kind oganda. Kata kamano wach ma kamano nitiere doho, wan warito mana doho mar mondo mi oyala. Kaka kamano to tijwa kaka jofwambo mar timo weche mag keyo weche wabiro bedo kwa kelo ni achiel kachiel. Nitiere machinglo moro manomora ka it gazet mar 14. Nitiere dwaro mar piny owacho mano mar juogo jotije mag piny owacho kwan atamalo 3 mawuok e osara margi mano dwe ka dwe. Igolo kwan mar atamalo 3 kitero e weche mag affordable housing mano udi ma yot ma nengo gi yot ma nyasani. Okang' ma kamano onego bed ni dhi mbele kuom thuolo mano mar higni 15. Ineno kanyo koro tipo nitiere. Piny owacho aneno ka iye biro kanyo to nena mana government work. Government work nitiere gi hinyruok, ineno wiye gimoro goyo, law bende ineno kobawo twang', housing kiti to nena lach. Nikech kuom ranyisi ka iyudo siling 10,000, in jatij piny owacho ma yudo siling 10,000. Kik ojuogi atamalo 3 ewi siling 10,000 ni nyiso ni biro golo siling 300 mano dwe ka dwe. To mano mana mar housing ni pod nitiere omenda mamoko NHIF, NSSF gi mamoko ma pod rit. Yeah. Ing'eyo ma endi en gima katun ni endi kata machinglo ni endi temo wacho kaendi ni piny owacho gin gidak maber, dendgi ber, giyieng', to sani gisechiko lwetgi mar mondo mi jotich mag piny owacho ochak golo e gimoro matin ma ibolo negi e bakul margi no ma inyasir godo chenro mag gedo mag ute kata housing finance mane giwacho ni gidwa timo. Mane nena paro bende mana jatend piny Kenya ok apaka nyaka sani mar mondo mi kete tim aparo ni gibiro dwaro nyaka public participation ene nikech higa mokalo nitiere higni higa mar 2018 aparo bende piny owacho notemo okang' makama ka bende doho bende nochungo nikech nonge public participation omenda makama bende niwacho ni gikia ler mare. Yes. To bende giming'e ni nyocha ka piny owacho jatend piny William Ruto osebedo ka yawo chenro gi eki kuonde mopogore opogore. To odhi Homa Bay, odhi oyawo gima kama, osedhi Lang'ata kaendi oyawo gima kama. To ne opando mana konya nyiso ji ni pesa ni dhi wuok kanye. Iwinjo. Kata mana kindego eko mane itimo kisera mag ombulu, ne giwacho ni wabiro timo ma gi ma, to ok wach kama pesa ni biro wuok. Koro sani endi ne bwok ma idhi mi jotich mag piny owacho. Kata obedo ni sani endi bende wechego eko mag yor yuto diyo kor ji oganda ma mathin ma giyudo noendo ok nyal chopo negi dwachgi. King'iyo kata machiegni ni ok nyal chopo negi dwachgi mag bedo kod lewni mabeyo ma gidwaro, bedo kod chiemo kata wechego eko mag ngima maber. Tema pod igolo kuomgi. Atito ni watiek gazet mar The Standard mar mondo wadonje Daily Nation. Kata kamano nitiere wach ma bende nomako wang'a mane gazet mar The Standard. It gazet mar 20 kanyo naneno kanyo ka nyaka sani kaunti ma Mombasa ji 10 osetho kaluwore gi tuo mano mar rotavirus mane kaunti mano ma Mombasa. Ka chiedh nade motenre kod midekre ahinya ahinya mikelo kod koth. Bende naneno kanyo ka ji maromo 1200 671 bende osedar e miechegi kaluwore kod oula mamol mathoth. Wadhi mapiyo piyo e gazet mar Daily Nation, wach mabende nwasewacho e gazet mar The Standard ok wanwo. Inyisa ni welo osechopo e kaunti ma Kisumu. Thor wach momi pek mane Daily Nation gin thor weche mopogore opogore, moko kuomgi bende nwaseliedho. Ineno kanyo tipo mar Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro nodhi mane log tich mar Jubilee, mano mar kweyo liet mana nitiere kanyo. Kopogre gi mano bende koro jood bura ma pacho kaendi koro oseyo jotelo mopogore opogore. Wantiere kanyo gi Mohamed Amin ma bende en jatend okwach kich, wantiere kanyo gi Major General Philip Kameru ma bende en Director General mano mar duol mar intelligence, mano National Intelligence Service. Japhet Koome ni kacha, ogai mar obile pacho kama nyaka sani iseyo gi nek mar oganda ma osetweyo 98 ma nyaka sani osetho, mano kaluwore kod din mano mar Paul Mackenzie. Nyaka sani koro iseyo gi wach ma kamano osechakore nyaka e higa mar 2019. Mackenzie nomaki owe thuolo gi siling rambun mar siling 10,000. Nyaka sani nok gitimo nonro makare, koro thuolo osewuok e ko, koro wach ma kamano osetimore. Apani onego ng'i anena ni to ang'o momiyo nogole gi lambun mar siling 10,000. Ang'o momiyo nogole? Kata samoro gik mane odonjne godo ne oyud ni onge koda neno moromo. To sani endi kata ka dipo nodonjne gi gigo, kata ka nodonjne gi wach mar samoro loko pach oganda kendo chuno gi gigo eko ma ok odhi kare. Nikech iwacho ni nosedonjne nyaka nyadidek e doho to isiki weya weya, nonro makare ok tim, koro iseyo jotelo ahinya ahinya matelo ne weche mag okwach kich gi arita kwe pacho kae. Yes. Wach moro malit ahinya. Wach ma kamano biro bedo kadonjo godo e kinde thuolo machuok nyakora Mgajwang'. Iti gazet machielo ahinya ahinya mano mar 6 bende igeno chopo mar Raila Odinga mano e pacho kaendi odiochieng' makiny bang' limbe mopogore opogore ma bende osebedo kotimo e pinje maoko. Okang' ma kama koro biro bang' kosechopo koro kweth mar Azimio bende chano rwake e yo makare mane paw ndeke mar Jomo Kenyatta International Airport odiochieng' makiny. Bang' mano obiro bedo gi rally kata mana romo mar tipo mane gwenge mag Kamkunji e kar chung' od bura ma Kibra. Iti gazet mar 8 bende wantiere ka gi jatend piny mar Zimbabwe Emmerson Mnangagwa. Sani koro nitiere kaka itemo British Parliament kata mana jood bura mag pinje mag Ingeresa koro dwaro mar mondo mi kik ochop e coronation manorwak makende. Dong' ng'i bang' Malkia Elizabeth notho, koro wuode nego bed ni bedo kingi. Mano chieng' tarik 6 mar dwe mar 5. Koro Mnangagwa ni en achiel kuom jotend pinje ma bende orwak mano e gwenge mag British. Nyaka sani koro aneno ka nitiere wach mar muni mar dhi e pinje makamano ka bende iseye kaendi gi ginero ma bende ong'ere kaka human rights. Ok osebedo kokedo ne kata mana piny Zimbabwe wacho ni ok osebedo kakedo ne oganda e yo makare. Iparo ni kindego eko ma chien kacha chande bende kata Robert Mugabe ne ok ni maber kinde koda jopinjego eko mag Britain gieki komakore koda wechego eko mag telo kata mana wechego eko mag kedo ne ratiro mag oganda to kod mamoko mathoth. Solomon watieki wachni mogik. Aneno ka endi ka Musalia Mudavadi be nyo otimo twak mare to wacho ni pod wabiro kawo higni 2 mar mondo mi economy obed maber. Warito. To mogik en ni nyoro Sharon ka thum orumo, kane ji nie dance floor to thum orumo, itimo ang'o? Dong' ichung', iwe miel. Iwe miel. Apani koro en sama koro Arsenal onego koro ong'e ni thum oserumo. Giwene aweya jok ma samoro nyalo miel ma pod odong' gi Koro final. joma nyalo miel go gin kaka joma new kaka un gini. Wan pod wan gi mpira mwa final mwadhiye. Kokamano mago tuke mag otieno manyoro Arsenal norakore mano gi tim mar Man City kama bende koro nochwadgi. Donge? Yes. Kokamano wagoni erokamano kuom biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Nyakoro Mgajwang' semo mayowa wang'a dinene hero marwa mar dhi nyime gi nonro mar gazet. Gazet momori nikech aneno ka weche mane wasele The Standard bende gin weche maket kod mago ma bende nitiere Daily Nation. Mana ni Daily Nation gi The Standard okinyi ma kawuono bende gintiere gi gazet ma iye ma bende nitiere gi thor weche mopogore opogore, weche mag tuke, weche mag ohala, weche matimore pinje maoko bende nitiere gazede ma kamagi. Ka oyudo thuolo wane som. Yiena mar bod meko yo matin kaduogo aduogo ka gi twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik dhi mabor. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi Din. Chike. Wuonu nyaka siemni ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni olwokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, sa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? bedo gi kiawa. An adhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere, Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? to kwe obedie e ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru to anyuola kende manyalo loko dhano mondo ochal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo onyiswa gino ma girango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion ma nengone ni malo kod mano ma nengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madewo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba achiel e Kenya kae. Onego wachung' kaachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato mihero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno mihero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries at royalmedia.co.ke. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Kik igola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich, saa 1:45 mar otieno. Kok iyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyaw. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Tiporiti. Michael onigi DJ Kolo kod instrumental kod Ninja the Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah ah. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Muthoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Nyakwar Mgajwang' dakika en 20 tok saa 1 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e twak e chenro mar Upiny. E twak madwaro bedo godo nyaka rom kanyo saa 2:30 mar okinyi. Okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' twak ma bende wadwaro bedo godo en nono dinde ma pacho ka. Okang' ma kamaendi biro nyakwar Mgajwang' bang' juma mokalo kata mana chakre juma mokalo. Chenro mano ma bende nosefwenyre ahinya ahinya ringre ma bende koro iyudo e gwenge mag Shakahola bende osebedo ka medre ka nyaka sani kwan mag ringre 98 oseyud e gwenge mago mag Shakahola. Thoe ma bende iseyo godo jadolo Paul Mackenzie mano mar kanisa mano mar Good News mane gwenge mag Malindi e county mano ma Kilifi. Koko ma nyakwar Mgajwang' omiyo okinyi ma kawuono mane thor wach ma bende wadwaro bedo godo kaluwore ni ma e wach ma bende pod nitiere e dho oganda nyaka gi sani. Mana ka miler chakre juma mokalo odiochieng' mokwongo ringre 7 noyud Shakahola, odiochieng' mar 2 ringre 14, odiochieng' mar 3 ringre 18, odiochieng' mano mar 4 noyudi ringre 26, odiochieng' mar 5 noyud ringre 17. Odiochieng' manyoro nonro ma bende nitimo odiochieng' mar 5 mar odiochieng' manyoro noyud ringre madirom 5. En mana ni wach ma kama osebed kiseyo ahinya ahinya gi joked ne ratiro mag oganda odiochieng' manyoro kaluwore ni joked ne ratiro mag oganda kanyakla kod jofwambo nokoyienegi mar donjo e puodho mano mar Shakahola kama bende ringre ma kamago osebed ka ifwenyo. Wach ma bende osebedo ka kelo penjo mathoth. Dibed ni en okang' mano mar piny owacho mano mar umo okenge mag fwenyo ringre mamoko. Duto te nyakwar Mgajwang' en weche ma bende wabiro bedo kwa twake. Kaluwore gi thor wach montiere godo inyalo oronwa ote lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook bende yudo 1 ka 1 mano Ramogi TV, YouTube kanyakla kod Citizen Digital App bende yudowa 1 ka 1. Okinyi ma kawuono ang'e ni buora Nairobi ka aonge welo. Welo duto te mantiere godo nitiere county ma Kisumu. Antiere gi jodolo mago mag kanise mopogore opogore. Adhi bedo kanyo gi jadolo mano mar kanisa mar Anglican ma bende en jakom riwruok mag kanise mago mag NCCK e gwenge mag Nyanza. Adhi bedo kanyo gi Professor David Kodia. Bende adhi yudo thuolo makare mar bedo gi Bishop Argwings Yoto ma bende en bishop mano mar kanisa mong'ere kaka Holy Trinity Church of Africa mano mantiere buore Nairobi. Kokamano kinyalo mana winja kachako kodi Jadolo Argwings Yoto. Amosi ni misawa, kaunti ma Kisumu chiew nade? Kokamano nyakwar Mgajuang' pod watemo mar ng'iyo kaka kaka po nono ni giwinjowa kata mana ooyo mar mondo mi watwak kodgi e yo makare. Okang' ma kama nyakwar Mgajuang' biro ka koro penjo mathoth osebed ka ichiwo. Nyaka sani piny owacho bende noketo nyaka curfew mar saa 12 mar okinyi nyaka saa 12 mar odhiambo e kinde ma bende nonro pod itimo ahinya ahinya e puodho mar Shakahola madirom heka 800. Akeni nyaka sani Bishop bende winja. Mano kachako koda Bishop Reverend David Kodia ka entiere e kaunti ma Kisumu. Bishop Kamusi, ichiew nade kaunti ma Kisumu kiny ma kawuono? Bishop David Kodia. Erokamano ahinya, ochiew maber Kisumu kendo kawuono waneno ka weather ok rach ahinya. Erokamano ahinya. Mana kada anyalo winjo mana pachi kaluwore gi thor wach ma bende nitiere kae. Koro nitiere kaka sani bende osechak kata mana timo nonro ne dinde mopogore opogore pacho kaendi, okang' ma bende koro piny owacho osechako. Dipar ni paro ma kama obiro modeko koso biro mana e wang' sa? Aparo Sharon, kuom wacho adiera, nonro monego bed ni itimo ne kanisni kata na ng'iyo ni gidhi nade ne en gima onego bed ni ochak chon. To jo Kenya nigi shida moro mar siasa, gimoro amora kata gima ber to nyaka giketie siasa. Aparo ni higni higa moro mokadho kaeri emane mama Aida bende nowache ni onego bed ni religious bodies obed regulated. Ne dhano goye koni gi koni. To koro ka gik manowachogo sani koro ka ji neno ni kara bende nowacho adier. Adiera mar jo Kenya biro ga molewo ahinya. Seche moko biro ka tho gi osewuok koro ka ji neno adiera ni kara nonego tim gini. Emomiyo ne en gima nonego bed ni nosechak chon to ok nyaka masira mar tho bedie koro eka ichake. Erokamano ahinya. To mana kata mana kanyalo kata mana penji, pachi en ang'o ahinya ahinya kaluwore kod din mano mar Paul Mackenzie ma nyaka sani koro kelo thoe mopogore opogore kaka jadolo ma bende ang'e ni nitiere kod tiegruok mago mag theology e pacho kae? Ya, ginene gima timore ni dini kata na riwruok ma koro Mackenzie nyochako mowuondogo ji mang'eny eri en gima ok onego bedie ni nodhi alanda kaka nochodhini. Nikech kwayudo report, wayudo ni en gima nochako chon to kendo ji mang'eny ne osechako tang' kode, to kata ne gitang' kode kamano to onge ng'ama, onge atwa moro malong'o madewach ni nokawne. Nikech gik manopuonjo, gik manochung'ie kowacho ne ji gin gik mok inyal yudo kamoro amora e muma mowuoyeni. Gin gik kata mana Yesu owuon mowachono ni odwa tere jogene, ok nowacho be ok notimo. Emomiyo gima dang' awach ni gir Mackenzie ni ne en aena gir setan moro mane odonjo e piny to wanachae, waweye modongo. Ne en adhola, awach ni gi dholuo maber ne en adhola mano neno kochako kuot to odongo to waweye aweya, wang'iye ang'iya ni chieng' moro norum kende to onge thieth moro manomiye. Omiyo mano e richo maduong' ma sirikal marwa bende timo. Nikech joma kamago iyudo ni kar mondo okete mondo onyis ji maber kaka dhi ir Yesu chuno ni nyaka ji bed mana jomodhi obed gi kech, gituonre e chiemo, e metho, mi gibed jomodhero ma githo ni mano eka idhi ir Yesu. Yesu ok dhi ire kamano. Omiyo puonj ne en puonj mobam To hawi marach ni ne ji ng'eny ji ohero gik mobamgo. Nikech gik mobamgo, kisungu wacho ni they appear mysterious. Ji ohero gik ma chal mysterious, ma appear to be mysterious. Koro kane ji owinjo puonj ma kamago ni mae yo, to koro jomoko bende odhi mana e yoreno, to luwo aluwa yoreno. Koro be waneno e gima waneno e Kenya ka sani. To nyaka sani Bishop koro seyo odhi ne ng'a? Nikech sani koro nitiere jok miseyo. Seyo odhi ne piny owacho, seyo odhi ne jodak ahinya ahinya e gwenge mag Shakahola kama din ma kamano ne nitiere, koso seyo odhi ne doho nikech Paul Mackenzie ni en jal ma osemaki, ma ok en okang' mare mokwongo ma bende koro imake. Osemake kata mana nyadidek mokalo, kiweye mana gi rambun mano mar siling 10,000. Seyo odhi ne ng'a sani ma koro weche to koro osetimore? Gini diang' awachi ni mokwongo maduong' en sirkal. Nikech sirkal onego bed nitie kamoro amora e pinyni. To kwa wuoyo sirkal to wawuoye gimiluongo ni administration. Ma chon wanyalo luongo ni provincial administration. Moa nyaka office president to dhi nyaka assistant chief mwalo. Jogi duto gin kamoro amora. To jogi onge gima notimo. Mi gini onya to gima time onge. To wan gi joma iluongo bende ni jo security intelligence. Jo security intelligence gi ne gininde e tich. Nikech gik monego bed ni giluwo malong'o mi giyud kore ma gikony piny, magi ok gidwa luwo. Tijgi mang'eny sani en luwo jogo manie siasa mopogore gi siasa mar sirkal. To maeri en chamo pes jopiny e yo mok owinjore. Nikech tijgi ok en luwo josiasa, tijgi en luwo ng'ato ang'ata ma giparo ni ng'ani ngimane, wuodhe, wuoyone nyalo kelo shida ne piny. To ginono ma giyudo adiera mare. To gin Nairobi, gin kuonde madongo dongo, to kuonde ma rahia ni piny mwalo kwe tiyudo ka seche moko gi wigi wilgo. Nikech kuondego be onge pesa ma giyudo. Nikech jogi bende ohero mana pesa, wach mar corruption. Ma Archbishop Muheria nyoro nowacho maber ni shida mwan go en corruption. Kata mana e uchunguzi mitimo iyudo ni corruption nyaka bedie. Omiyo corruption emoketho Kenya ka. Koro wach mokwongo en ni sirkal nyaka take responsibility. Mar ariyo, jonyuol gi jogi kata na wede gi jogi bende nyaka bede ni seche noseripoti gik ma kamagi. Ni jowadwa mwadago kaeri sani gilamo gimoro mopogore nwa. Nikech wan Jokristo wang'ere, ka lemo moro nitie mudwa pogore gi kaka ing'eye pile pile to nyaka itang' ni ma to dwa chichowa. To onge ng'ama ochich kanyo kata achiel nyaka koro tho wuok, koro ka gigi wuok. Omiyo ji duto mane nie area no, sirkal, nyaka kanisi moko mane ka ji ne nindo. To be awinjo ni nomake ga diere moro. Osemake kia didek, something like that. Imake tiweye, imake tiweye. Tiende ni judiciary bende nigi shida. Omiyo Kenya mangima wan gi shida. We take responsibility. To Bishop, nang'o miyo ni jopiny to kik wase nikech e kinde ma magi timore, bende par ni wacho kata mana ni pacho kaendi kata mana e pinje mag Afrika. Kotenre kod weche mag siasa ji nyalo ga pogore, to kotenre kod weche mag din, ka ema koro ji kete line, onge kata mana okang' machielo, kata mana onge ohinga ma samoro ji nyalo kete weche mag kanise. Kanise pok awinjo kata mana ka pogruok nitiere malong'o, nikech kata mana kwaneno kata mana kanise mopogore opogore e pacho kaendi, weche ma bende osebedo kata mana kitimo. Ji sira sira, ji to kik wa se, kik wase nang'o. Kata mana gwenge mag Shakahola, jopiny bende kata mana kiwinjo kata mana weche manyien, ji koro joneno wuok oko kalose. Koso kanise ma koro ema ji gore line. Aparo ni shida ma bende wan go en ni ji luoro moko bende nitie ma jomoko nitie man gi luoro. Gin gi luoro ni iparo ni ka wach wach ni tibiro wach ni an e ng'ama rach. Gini biro timore na. Kidwa konyo piny tiwuok awuoka. Iwe luoro ni bathe. To ok ne ka gima nyocha otimore kani ni sani ka koro ji wuok ng'ani ne en kama to onge ng'ama ne report kata na gigi. Kata na media mane nyalo cover gigi bende onge, nikech media bende ka report, o report gima wachne mowinjo ni timore. Tiende ni ne en business as usual. Omiyo ji duto are guilty in this. Yeah. Erokamano ahinya Nyakor Mgejwang' par ni kopogore gi Bishop mano Professor David Kodia, bende antiere gi Bishop machielo mano mar kanisa mano mong'ere kaka Holy Trinity Church in Africa, mano jadolo Argwings Yoto. Yoto kiwinja, amosi ni misawa, kaunti ma Kisumu chiew nade to in diwach nang'o ahinya ahinya kaluwore kod weche ma bende wachore ahinya ahinya mag thoe 98 sani ma oseneno din ma bende ilieko ni mano mar Paul Mackenzie ma nyaka sani osedinne e doho ma pacho ka. Oyawre ahinya Sharon, Kisumu ochiew maber, nyaringa biro Kisumu, awinjo ni koth gou Nairobi matek ahinya. Sharon, adwaro mondo awach ni piny ok ni kama ber. Piny ok ni kama ber nikech penjo maduong' ma sani upenjo ni onego bed ni penjo ni onego bed ni kanisa sirikal regulate kata temo cheko gik ma kanisa timo koso kik gitim. Kanyo madwa ni mondo nawach ni mokwongo nyaka wayie ni kanisa sirikal mar piny already regulate kanisa. O regulate kanisa ka kanisa timo gima iluongo ni registration. O regulate kanisa kaka omiyo jo kanisa o acknowledge kan jok matimo wedding. Sama kanisa dwoko tax, o regulate ka kanisa ng'iewo lo, lopego duto te piny ema cheko. Koro chandruok ma wantiere go maduong' ma nyaka wang'e en ni ka ng'ato ose register mobedo ni koro en e bwo chikni, onego bed ni ng'eyo gik ma ng'atni timo. An kod bwok mang'eny ahinya ka wawinjo ni wach mar Paul Mackenzie nochakore higa mar 2003 to osebet kitere court to igole gi rabun mar siling 10,000. Gini chanda ahinya ni kare chandruok ne ni kanye. Omiyo chikna maduong' madwaro mondo awach sani en ni an kod weche ariyo madwaro mondo awachi ni mokwongo sirikal mar piny osenindo klas ahinya kuom gigo ma kamoro onego kaw motegno kaka tije mar ng'iyo ni joge orit nade, gibed ei kanisa, gibed e osiptende, gibed e skunde, gibed nyaka e miechgi kuonde ma gidake, ratiro margi chalo nade. Ma emomiyo an adwaro mondo awachi ni nyaka sama wawuoyogo kawuono ni sirikal nyaka ayie ni ok osetimo tije maber. Mar ariyo, adwaro mondo awachi Sharon ni wan kod riwruok mag kanise ma kanise gi biro to giriwore kaachiel. Tij riwruok gi en bedo your brother's keeper, tiende ni ng'iyo wadu to kineno nitie gima wadu timo ma ok ber to uwachone ni gini to ok itim maber. Nyaka kawuono pod apenjora ni Paul Mackenzie ni an awuoyo kodi ka Holy Trinity Church in Africa nitiere riwruok miluongo ni East Africa Christian Alliance. Then jaduong' Bishop Professor Kodia ing'eyo maber ni en jakom riwruok mar kanisa miluongo ni NCCK. Wang'eyo ni kanisa wa miluongo ni SITAM ni e riwruok miluongo ni Evangelical Alliance of Kenya. Now penjo monego wapenjre ni Mackenzie ni en brother ng'ama kipe. Nyaka bed ni nitiere kanise moko ma kamoro osewuok, waluongo gi ni rogue churches, ma gidhi gichung' kar kendgi kendo gitimo gigi ma ng'ato ok nyal ng'eyo gik ma gitimo. So magi gik ma nyaka bed regulated mondo ong'e ni jogi gin joma nade to bende gitimo tich mowinjore gitim manomigi mondo gitim. Kanyo e kama anyalo lose manyalo kete wach mipenja no Sharon. To nyaka sani kata mana kanyalo winjo pachi bende piny owacho osechako timo nonro mag kanise mopogore opogore. Kuom ranyisi naneno kanisa mano mar New Life Church International ma bende jadolo mare bende nitiere kod nyirombe mang'eny mano Ezekiel Odero ma bende kanisa mare bende ogoyo tach ahinya ahinya gwenge mag Malindi. Nyaka sani en bende nosechak da dhoge ahinya ahinya gi okwach kich. Wach ma kamano diwach nang'o? Sharon, it's just too late. Because gigi gin mana gik ma kaka jaduong' Professor Kodia osewacho, gin gik matimore kendo waneno kaka gitimore. E seche ma gigi timore ka wawuoye to iwacho ga ni wan kod nyiego kata kanisewa gin kanisni mamomo mok wuo. Joma ng'eny wacho kamano, kidhi Anglican mano kanisa mamomo mok wuo, Catholic mano kanisa mamomo, Hera mano kanisa mamomo. Koro kanisni mawuoyo gin kanisni ila ma koro wawinjo kida dhogi gi. Adwaro mondo awachi ni en tich maber mondo sirikal otim nonro makende kuom gik ma jogi puonjo mondo ging'e ni to jogi bende gipuonjo gik madiera ma kik giwe gini lew. Nikech wang'eyo maber, waseneno ka ji wuok Sharon Maromo kata mana joma tuo migolo e osuptal. Kane ng'ato tuo e osuptal, kama ne Nyasaye ochiwe chik maduong' mar chengo, momiyo joma jomolony rieko mar lony mar dwaro yath tigolo gi osuptal ka gin gi terminal illness, titero gi ni mondo mi kamoro kanise ma koro sani wawinjo king'iyo ida dhogi gi ni dhi lemo negi mondo gichangi. So omiyo an adwaro mondo awachi ni sa molewo this thing nonego bed ni ochak timo chon kabisa. Erokamano ahinya. Mana kanyalo winjo pach Professor David Kodia, mano bishop mar kanisa mar Anglican, ahinya ahinya Diocese ma Bondo. Bishop Kodia, mana kinyalo mana nyiso kata mana jopiny, nyaka gi sani nitiere ngero ma bende wachorega ni kudni achiel ema towo ring'o. Nyaka sani, kaluwore gi okang' ma bende osebedo kadhi Shakahola, oganda Jokristo nitiere kod tho. Nyaka sani akia ni gin ang'o monego bed ni itimo mar restoration, ahinya ahinya mar keto yie, duoko yie kuom Jokristo. En ang'o ma kanisa onego bed ni timo, ahinya ahinya e kinde ma nyaka sani, mana kuom ranyisi Yoto bende nosewacho kanyo, nitiere moko kuom jopiny, igolo kata mana e osuptal, jatuo nitiere kod tuo, otuo kendo en hali mahututi. Ngimane nitiere e kind akuru gi asumbi ni dhi lemne akia ni kanye. To duto te waneno nikech thoth kanise bende tinde aneno nitiere nyaka gi TV, gintiere nyaka gi nyakalondo ma bende kelo weche ma kamagi achiel kachiel. Aparo ni Sharon, gima timore en ni gimokwongo en ni nyaka wang'e gimomiyo kanisa exist. Kanisa exist nikech ang'o? Kanisa exist mondo oyal injili mar warruok. Injili mar Yesu Kristo. To warruok ni nitie kaka otero ji e ngima moro. Ngima ma ji dwaro mondo ji odagie. Omiyo the most important thing en ngima mwayudo kuom Kristo. Mano emomiyo kanisa nitie. To ka ng'ato dwa kawo ngimane, odwa tugo gi ngimane e yo moro mopogore opogore, oloko tich mar warruok ni okete ohala. Kanisni osebedo commercialized, yani oket gi gik moko ma koro en ena gir yuto ma ng'ato wuo gi mare, be ok ochake ni kanisa mokwongo. Ochake ni oluongo gi kisungu okelo gimoro ni ministry. Ni en ochako ministry moro. To kanyo emichake, to odhi adhiya nyime, to koro gima duong' moloyo en kaka onyalo manipulate kata wuondo jolup mage mondo ogolne pesa kaka nyalore. Koro iyudo ni pesa ni e gima is at the center of some of these churches. Kaeto gimomiyo ji ang' ne luw bang'i en kaka iwuoyo, teko mar wuoyo ma bende nomiyi, teko mar sero ji kaka manomiyi nero, koro ji galo ni in emidonjo gi roho mane pok ji obedogo nyaka nene piny ka. Mano e shida mwan go thurwa ka. Koro king'iyo ng'eny kanisni, ok en Mackenzie kende. Mackenzie, problem ma Mackenzie okelo en ni odhi gima wanyalo luongo ni extremist level. To joma chal kode mawuondo jo-Kristo mang'eny bende opong' apong'a e Kenya ka. To kendo gin joma rembo mtokni madongo, gin joma nigi pesa mang'eny, to giwuondo jo-Kristo ni gitimo miracles, miracles gi onge, awacho ni kawuono. Gik e gin gik miwuondo go ji, nineno nyocha gimoro owuok bende e social media ka moore, ma jomoko ne polisi omako katimo rehearsal mar miracle. Kaka idhi wuond ji mondo ji ong'e ni miracle timore. Honni mag Nyasaye ok tim bilago. Honni mag Nyasaye gibiro machuok. Be seche moko kata higni nyalo kadho ka hono ila mineno go eko ok inyal neno kata gi wang'i. Musa nokawo kinde mang'eny kata kapok otimo hono. To magi te en hono ma lemo ka lemo miracle nyaka bedie. Lemo ka lemo miracle nyaka bedie. To gin miracles moko mag miriambo midwaro go mondo ji ogol go pesa mang'eny. Omiyo ginene wuoro madwaro pesa mang'eny oseketho nying kanisa. Ma ka ng'ato chako yalo ni e to gima wacho ni mokwongo onyisi na M-Pesa number. Magi e shida mwan go ka. Emomiyo gigi nyaka bed regulated. To most of these things iyudo ni ok gibed kata audited, be kata tax miwinjo ni gin bende ok gichul kata tax seche moko ne government. Nikech giwacho ni gir kanisa en gir kanisa. Ok nyal ter tax. To wan some of us ma from the mainstream churches wachulo tax. Ma kata na wuon an bishop achulo tax. Kanisa mara wachulo tax. Nitie gik mwachulo. Omiyo wan gi right mar wuoyo nikech gigewa bende bedo audited. To ng'eny kanisni mineno mwawuoyo kuomgi gi eki, ok ang' iyud kata mana account ang' iyud kanisa seche moko en ma ondike nying kanisa to signatory to en a founder e signatory. En gi jaode kata gi nyathine moro. En personal property. En a business. Magi e gik ma sirkal onego bed piny mondo onon ni kanisni ma bandia gi eki kata ging'eny machal nadi, time must come for the government to take action against some of these churches. They are misleading people, they are fleecing money from people, gin bandia, mana kaka gin no. Mano e gima anyalo wacho. To koro ton wase ahinya ahinya riwruoge ma bende osebedo kata mana ka ndiko kanise mopogore opogore nikech kata mana kanise mopogore opogore tinde kiwuotho iyudo ka kanisa kata mana jadolo gi jaode mane wuon kanisa. Mano ema awacho ni mano e shida nikech en business. Ji oseyudo ni kidwa timo business maber ma ji ok bi thagi gi wach, ma sirkal bende ok bi luwi, i make sure ni Nyasaye ni iyudo mich moro mar wuoyo ma kichung' nidwa yalo injili, dhano ywak, dhano gore piny, bas ibiro yudo mana pesa moriere ma ng'ama biro thagi onge. So en taking advantage of the vulnerable. Nikech ng'eny gima timore, ji ok nyal cost mag osiptal. To kowinjo ni nitie ng'ato mathiedho ji nono, to onyalo kana sero, mano to koro pesa obiro yudo, onyalo uso dhere moro, odhi Mombasa, owinjo ni ng'ato obiro Mombasa kuro, ma en ema ochango ji. To okia ni ok tim ga kamano, dhano ok nyal chango dhano wadgi bilano. Nyasaye ema chango ji. Omiyo ka en miracle, to Nyasaye osemiyo our medics teko. Nyasaye osemiyo our medics teko mar fwenyo tuo mathago ng'ato ka ng'ato. To onyalo gimiyi amiyi advice kaka onego idagi. Ok inyal wacho ni ka ng'ato kipindupindu omako, tikone ni idhi lemone, miracle biro perform. Ooyo, ng'ani itero osiptal, timiye gik mimiye, fluids mimiye, to obiro chango. Covid nobiro ka. Ok nyal wacho ni wan walem alema, Nyasaye biro chango ng'ane. Nyasaye osemiyo medics yo mithiedhogo, migeng'ogo gigi. Emomiyo miriambo madonjo, donjo nikech oyudo ka wi iwa ni nono, wadwaro chiemo. Oyudo ka wiwa bende ni nono, wadwaro gima fill the gaps in our minds, in or in our brain. Koro iyudo ni ka ji osechako kamano, to gimoro amora mobiro nyime, oyudo ka ni nono, to obiro kawo ni maeri e adiera, mae janabi modonjo kawuono. To ok obi nono ke jogi bende ok oyie mondo gibed investigated. Gi create a barrier moro ma koro gimineno kuome, ineno ka wang'e kong'iyi, tigalo ni ng'ani ng'ama so holy ma you should not even question. To ng'ani ng'ama jamriambo mang'eny. Magi e gik matimore thurwa ka. Emomiyo sirkal nyaka donjie wachni ma kata ng'ato dagi kata ng'ato yie, we can go the Rwanda way. President Paul Kagame nyocha osekwero wach mar chaka chaka kanisni oyaye gieki. Kendo koro sani to kete matek kionge gi qualification from recognized institution ok inyal lead in a church. To wan to kane ka wan marwa ni eri iwuok awuoka dichiel tek ni duondi Nyasaye osemiyi ting'e muma moko minyalo loko wuondogo ji ariyo adek kanyo tisechako mari tidhi na nyime. To be ji luori aluora kawuono in pastor kiny in bishop the following day in archbishop seche moko inyalo dhi nyaka cardinal nyaka pope. To mano e chandruok mwantigo ka. Ma kok wanyal loso kaka oganda mwayiere ni onge mana kaka bishop owadwa ng'ane Argwings wacho ka ni sama wawuoye wach mar regulation no jomoko galo ni gin emidwa gogi ni nyiego moro wan go onge nyiego ka en ni oganda wa tho nikech ok ging'eyo adiera to nyaka dwar yudo go puonj mar adiera ma To watho, mano en jachien, en ena Satan. Puonj mar Kristo en puonj mar ngima. Nikech Yesu nowacho niya, an e ngima, an e adiera. Kendo ng'ama dwa dhi ka wuora nyaka kadhna kuoma. To ok inyal kadho kuom puonj moko magalagala gi kidwa yudo ngima mar adier. Erokamano Ok inyal ahinya. teri ni nyaka itho kuche chande, mi iwegi mwanduni. Ok ine ka koro mar Mackenzie mwawuoye ni eri Sharon. Ng'ani convince jogi to uso gigene. To ka giseuso gigene, to en to imiye, en emimiye pesa. En to dak o fast. En to dak ineno ki, to jogi be ok ne gini. En to ngima kata king'iye oler, en gi chia, en gi teko mar ringruok. En to dak fastie ma jogi modwa no fastie. To nyithinde dak fastie. Nikech iwacho ga ni Magi bende en mganga modonjo to wuondre ni gin jonabi. Nyaka wang'e ni nitie waganga mosebiro e kanisa, jandhoga madhogo weche mag Ukristo to gilokogi mondo gine ni gin mondo jopiny one ni gin ema gin gi roho moro gi teko moro, teko maonge mag jochiende lilo. Erokamano ahinya. Mana kanyalo winjo pach Reverend Yoto. Dibed ni koro japiny nego bed ni bedo matang'. Ahinya ahinya ne jadolo ma koro luongore ni janabi nikech jonabi be tinde koro ng'eny. An nasomo gi mane muma, tinde koro jonabi bende ng'eny mana ka bende usebedo kata mana kuwacho gibiro gi riekni mopogore opogore. Kata mana jok mosomo. Ng'at ma kata osomo bed ni ok isomo, iwuondi, idhi mius lopi. Kuom ranyisi ineno kata mana miyo mane en air hostess. Jal nyako mana be osebedo kata mana katiyo mano e ndege ma bende nouso, odhi ouso puothe mano milion 7, odhi okawo nyaka wuode gidhi godo e kanisa mano mar jadolo mano mong'ere kaka Paul Mackenzie. Bakia kata ni Paul Mackenzie nego bed ni iluongo jadolo koso koro akia ni luonge gi nying mane. Wach ma kamano diwach nang'o nikech tinde kok en pesa iwuondi ni bro changi to chang ma kamagi waneno anena mana langa bende ilando gi kata mana e TV mopogore opogore mag jok tend kanise mopogore opogore pacho ka. En mana ni japiny bende kata aki, mana kinyalo mana leronwa ing'e kata mana koro kuma piny ochomo nikech sani bende osedre ni jodolo ma bandia gi bende gisingo ni mwandu gi biro singni ni kidhi e kanisa ibiro yudo mwandu mopogore opogore to bende kiuso puothi cha tikelo. Akia ni diwach nang'o Pastor Yoto? Sharon, mano wach matek ahinya. Otek to mit. Gimomiyo mit en ni ndiko mar Nyasaye owachonwa maber ka Yesu wuoyo to owachonwa ni mondo wabed motang' nikech ndalo biro chopo ma jonabi mag miriambo gi biro bete. E ngima mar Paulo waneno jonabi gi bende kane gintie ma chieng' moro achiel ka koro Paulo gwegi kendo tamore kuom gik mane gitimo, ne giwinjo marach nikech niketho ohandgi. Niluonge ni Simon the Sorcerer. Ondike maler ahinya e kitabu mar Muma. So gima adwaro mondo awachi ne jopiny en ni nitie gima iluongo ni membership e church moro amora. En membership e church nitie ga process. Process ma ji bedo go members e church en mokwongo jogi biro kosewachnegi wach Nyasaye titisogi. Kosetisgi to wan e kanisa wa maluwo chik mar Episcopalian watimo ne gima iluongo bishop to bishop koro confirm ni gin adiera members mag ang'owa mag kanisa ni kendo gin jogo ma osepuonji kendo otiegi. Ang'o ma itiego ji e kanise ma kaka niwinjo ka jaduong' bishop Kodia wacho? Wan gi statement of faith, gik ma wayie kuomgi. Koro gigi kawi tiketi mondo i go through this thing mondo ing'e na ayie kuom Yesu, ayie kuom Nyasaye, ayie kuom Roho Maler. Then nitiere other doctrines ma bende ipuonjo. Now mae kama chandruok nitie maduong' ma koro ji lale. Nikech kanise ma wawachogi obiro kod what we call euphoria. Gibiro gi euphoria in a way ni ka gibiro ma bende adwa ni mondo awachi maybe jaduong' bishop professor ne owache to okete matek kamano. Jogi bende ok ti gi teko kia mar Roho Maler. Jogi gin jok ma visit dark temples. Nikech kineno gik ma ji timo ni kia ng'ato kokawo kokuodho muya ni to ji gore piny, lwar piny tetete. Ng'ani kia ni kowacho ni receive ni to dhi omulo wiyi ni to iselwar piny. Now, these people are putting our people in what we call anxiety, gi luoro. Koro ka ji osebet e luoro, to ng'ato nyalo timo gimoro amora mitimo. Ok en Mackenzie kende. Ne wang'eyo a judge e Kenya kae, nyako ma judge mane ouso property mage, mokawo motero pesa ne jadolo moro. Wang'eyo very well e Kenya ka. Nyako ma koro iwacho kawuono ma otres ni bende nyo wawinjo nouso mwandune. Nyoro gotieno nyo wawinjo ji maka. Gigi timore nikech jogi ni kod luoro, jogi nigi fear moro mosebedo planted in them. Now, ere kaka inyalo gol fear ni oko kuomgi? Fear ni igolo oko kopuonjgi wach Nyasaye madiera. Monyisgi ni mae gima Muma wacho kuom chang, mana kaka wasewacho sani, mae gima Muma wacho kuom ngima ma nyaka chieng', ma en warruok kaachiel, ma en through warruok, mae gima Muma wacho kuom duogo mar Yesu Kristo. Adwaro mondo awachni ni pod adwaro mondo awach ni joma dhi konyo this thing now ka ka sirikal osedhi keto oketo koke motegno gin riwruok mag kanisegi. Anyalo wacho nikech kanise thoth ahinya, kanise ng'eny ma mondo mi wayud moro kamoro biro bedo matek unless wan winjo gima ng'ato timo ka koro mwawinjo mana kasini. But riwruok mar kanise ma wan go chiegni 4 madongo e piny ka, ma en NCCK, EAK, or the Catholic Episcopal something, and the East Africa Christian Alliance. Magi riwruok mar kanise ma koro onego ng'i mondo wang'e ni jok manie igi to puonjo ang'o. Mae matimore e Law Society of Kenya. Ka wayudo a lawyer ma is rogue, what is being done to this lawyer? Igole, imaye certificate. Koro ok practice. Ka wayudo a medical, a medic, a doctor ma is rogue, what do we do with him? Imaye certificate. Koro omiyo pod wayie ni mondo mi the bigger bodies as ma kanise gi oriworego onego mi kaw the responsibility mondo jowagi kik lal, because Sharon, adwaro wacho ni this is just a drop in the ocean. Awacho ni gin dwa yawre oko ka. Wasebedo kwa wache to ji kamoro ok osebedo koyie, kamoro ji osewacho ni en nyiego, jogi jouwe udhir jogi nikech uonge gi substance mupuonjo. To awacho ni jok maringo ir gi onge gi substance. Omiyo adwaro wacho ni pod ayie ni en luoro emomiyo emiketo kuom jogi, emomiyo ineno ka jogi koro nyalo timo gik ma gitimo gi te, giuso lopegi to gitero. Erokamano ahinya. Aparo ni osechopo kinde ma bende koro onego bed ni koro wapuonjo jopiny un kaka jodolo. Bende ber ka bende jadolo bende bedo ni en jal ma osedhi kata mana e tiegruok mano mar theology. En geno mara ni piny owacho biro bedo kata mana ka ng'iyo mano motegno ahinya ahinya riwruoge ma bende osebedo kata mana ka ndiko kanise mopogore opogore. Wach ma bende adwaro mar mondo mi walose en fwenyo kanisa mano ma adier, nikech kata mana kaka usebedo kata mana kuloso japiny obedo bedo gi luoro ahinya ahinya mar chiwo wach mopogore opogore ahinya ahinya kaluwore kod kanisa. Samoro nikech kuong' ma bende samoro ng'ato bende nyalo kata mana chiwo ne. Mana kanyalo winji Professor Reverend Kodia, ere kaka wanyalo ng'eyo kanisa ma adier? Ere kaka japiny nyalo bedo gi geno mar ng'eyo kanisa ma onge miriambo? Akata mana ka Reverend Kodia nyalo winja, kata mana Reverend Tioto kinyalo mana winja, inyalo mana dwoko penjo makamano. En mana ni bende ote aneno mathoth, ioro ote 2 3 6 0 0 mana e line magwa mag ote machuok. Mbui mar Facebook bende aneno ka en wach maber nikech koro wabiro achiel kachiel odiochieng' ma kawuono e mbui mar Facebook. Inyalo sumonwa pachi kanyo, wabiro bedo kwasomogi e kinde machuok. Bende tudri koda mbui mara mano mar Facebook, bende yuda at Sharon Ong'awo. Kaka po nono nabiro bedo kayudo mano jadolo ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono, par ni gin duto te gintiere e kaunti ma Kisumu. Abiro bedo kaduogo kodgi achiel kachiel mar mondo mi ginyiswa ni ere kaka sani kaluwore gi sani koro pi osepukore. Dong' wacho kata mana e Kiswahili bende ka pi kata mana chak osepukore onge kata kaka inyalo jow. Koro kwadhi mbele kata mana kwadhi nyime, ere kaka wanyalo ng'eyo kanisa mar adier gi kanisa mawuondo jopiny? Mane thor wach ma bende wabiro godo, kik dhi mabor. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Giwacho ni en gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakwar Mugajwang' aneno kanyo ka en sa 2 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni okang' mar 2 e twak e chenro mano mar okinyi. Wadhi nyime gi twak ahinya ahinya okinyi ma kawuono ka bende thor wach ma bende wantiere godo en nono dinde ma pacho kaendi. Okinyi ma kawuono antiere gi jodolo 2 duto te mantiere e kaunti ma Kisumu. Mantiere kanyo gi Professor David Kodia ma bende en jadolo mano mar kanisa mar Anglican mano ma Bondo Diocese. Bende en jakom riwruok mano mag kanise NCCK mane gwenge mag Nyanza. Kopogore kode bende antiere gi Bishop Argwings Yoto ma bende en jadolo mano mar kanisa mar Holy Trinity Church in Africa. Nasingo e okang' mar 2 duogo mar somo ote magi, ote ma bende ponono ni intiere godo kisomo paro, ote ma bende samoro jodolo ma bende wantiere godo biro bedo kaduoko. Mana kinyalo ketna moko kuom ote ma bende isebedo kioro lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Ote ma kamago bende inyalo oronwa achiel kachiel kokalo e mbui marwa mano mar Facebook mano Ramogi TV kama bende wantiere achiel kachiel. Adwaro ka ote mathoth osedonjo. Abiro mana somo matin kuomgi, bang'e jodolo mantiere godo bende biro konya duoko ote makamago. Michael Dibuoro iwacho ni winjowa maber. Iwacho ni miriambo omako jodolo. En iwacho ni kanisa ni nie chunyi. Nyasachi en mari. Iwacho ni waromuru e duok Yesu mano mar 2. Ote machielo brother Kuku George iwacho ni penje na bishop sama wan go kawuono ni en geno mara ni giwinjo. Iwacho ni hono en ang'o? To gin giwacho nang'o kuom lendo ma bishobe lando ni ubie romo mar hono madhi timore. Kitamba gi mo ma iuso ne jolemo be gende gin gik mabeyo. To mar 4 iwacho ni giwacho ang'o kuom kanise ma bishop gi chiege ogoyo picha okete mbele altar kendo tinde walamo pichni jogo koso Nyasaye. Mano ote makare. Bishop Kodia gi Bishop Yoto biro bedo kaduoko. Ashman Chila iwacho ni Ramogi TV yo makare. Iwacho ni mokwongo amos ni jodolo. Mokwongo gin kaka jodolo en ang'o momiyo gineno ka dinde maricho donjo kendo ketho ketho wi oganda to ketho wi oganda gi wach Nyasaye to giling' aling'a. Mar 2 gidich kod oganda mondo obed mathoth e kanise koso gidich kod loko chunje maricho mondo obed joma beyo. Mar 3 ginang'o gini ma owinjo gitimnwa mondo mi kik walal. Ote machielo abiro bedo kasomo mar Isaac Odera. Aparo ni mae ote mogik ma bende koro asom mar mondo mi ayud thuolo makare Bishop Kodia gi Bishop Yoto mar mondo mi oduok penjo. Isaac Odera iwacho ni amosou Ramogi TV. Iwacho ni kanisa sani nigi dimande mago demands e yor pesa moloyo lamo Nyasaye kendo ng'ama nigo emiketo mbele. Wacho ni dho en ndalo mar giko, wacho ni Isaac Odera. To magi to gin mana ndalo giko adier nikech kata mana Muma kata mana kisomo mane buk mano mar Revelations bende wacho ni giko piny gik mathoth biro timore. To apani magi gik mwaneno ka timore. Kachako kod Bishop Kodi en geno mara ni winjo e yo makare. Ote ioro jopiny nitiere kod penjo maliw. Penjo mane ma bende inyalo duoko? En geno mara ni somo gi ayanga. Ya, mokwongo erokamano. Penjogo gin penjo mabeyo nikech ji osewacho gi aming'a ni moloyo ng'ama owacho ni kanisa ni e chuny. Aparo ni kanisa kata obed ni en gir chuny, kanisa also is social, tiende ni en gima oriwo oganda. Ma oganda ni nyaka bed ni gin fellowship. The name kanisa en plural. Tiende ni assembly of people. Tiende ni riwruok mar jomoyie kuom Nyasaye. Mane miluongo ni kanisa or ecclesia. Omiyo ok inyal bedo kode ni in aina kode e chunyi ni in koro in mari kendi. You need one another for you to make a church. To mano bende manomiyo ne Yesu bende owacho ni kama ji ariyo kata adek ochokore e nyinge to en obed kodgi. Tiende ni one need one another. In fellowship ka waromo to wakonyore. Ng'ato ka ng'ato pidho nyawadgi, ng'ato ka ng'ato konyo nyawadgi. Wabedo each other's keeper. To ok inyal bedo kendi. Kendo mar ariyo gima ng'ato wacho ni kanisa ma ng'ato jaode to kia ang'ono gieki. Magi gik ma watemo ga wuoye mokwongo. Kanisa kata na Yesu Kristo kanochako, jok mane nigi Yesu noting'o nyaka owetene gi nyiminene. To ting'o nyaka ka osiepene, to ting'o nyaka ka jogweng'gi. Omiyo kanisa en all inclusive. Ng'ato ka ng'ato betie. To gima bedo marach en ni sama koro isebedo gi kanisani, ming'e ni mae kanisa madwa bedogo, kata ubed mana e kanisa mane idwa bedo Catholic to ni kae kema idwa betie. Koro nyaka ibed e oganda mar jo Catholic no. Ma gik miwacho e Catholic mage magi. Mano bende yori midwa luwo mondo okonyi ibed achiel kuom kanisa mar Nyasaye manie piny ngima. The Universal Church. To ka kanyo bende ok irome, idwaro machielo kendo, to gima biro qualify mondo ibed kanisa en mokwongo en puonj magi kata puonj mar kanisa mintiene. Bende en puonj machal gi puonj mag joote machon mondikie Muma. Gima waluongo gi kisungu ni apostolic teaching. Bende en apostolic. Kaeto mar ariyo, puonj ni nieri, bende en gi okwedo puonj moko manie Muma. Ka okwedo puonj gi eki, mano tiende ni mano koro puonj mari. To puonj ni eri bende onyalo bedo tested. Kata kiwacho ni idwa koro, kata kidwa timo ang'ono, gimiwacho ni can it be tested against what had been there before? Kok onyal bedo tested, tiende ni ok en puonj makare. Koro wan kaka Jokristo, wawuok kuonde mopogore opogore. Seche moko ok nonyuoli ja Anglican, to kuom kend kata kuom ngima ma iriwori gi jomoko, ibedo ja Anglican bang'e. Koro Anglican inieri, en e gol mitwe yie. Mana kaka jo-Yahudi bende ng'ato ka ng'ato nigi gol kama mitweye, gol loch kama itweye. Omiyo sama wawuoyo kuom jogo madwa bedo e kanisa, ok en a family affair. To kata kamano, kanisa mar adiera mar Nyasaye, puonjruok mare chakore e family. Nikech jo family gi eki ema biro dhi e oganda maduong' ma galamoro chande. To ka family moro nitie man gi shida, to tiende ni odhi ketho achiel kuom riwruok ma gintie nero. Emomiyo family teaching nyaka bed teachings ma mokwongo ochal gi teachings ma Yesu Kristo nopuonjo, ochal gi teachings kata puonj mag joote, and it can be proven to be right kaluwore gi tradition mar kanisa, kaluwore gi dwaro mar Nyasaye kaka ondiki e Muma, to bende ok mano kende, kaluwore gi dwaro bende mar sheria marito piny moregistaeno. Omiyo gigi duto kiweyo gi oko, to in idwa wuo gi mari wuon, mane ma kawuono ang' ibedo ng'at miluongo ni heretics, ng'at mawuok gi mare mayore wuon. Ng'ato bende openjo ni hono, awinjo ka ng'ato openjo ni to hono to en gima nade? Hono en gimoro matimore ma iluongo kisungu wacho ni extraordinary. En gimoro ma dhano ok nyal control, to teko mar Nyasaye ema miyo otimore. Mano e hono. Dhano ok nyal timo hono. Nyasaye matimo hono kokadho kuom joge moyiero ema biro timo gimoro. Omiyo honni ni osetimore mang'eny e pinyni. Mana kaka ndege, tinde dhano nyalo fuyo. Oa kamachielo to dhi kamachielo kaka winyo. Mano bende mana hono. Nikech ng'ama nonyuol higni mokadho ma ok noneno ndege, koduogo oduogo sani moneno gik matimore, obiro wuoro hono maduong' motimore e pinyni. Omiyo hono en gimoro ma Nyasaye timo mondo mi wachop dwarone. Mano e gima iluongo ni hono. To ka in emitimo mondo ochop dwaroni iwuon kaka dhano, mano koro ok hono. Mano koro gig juogi. Erokamano ahinya Bishop, wawinjo yo makare ahinya nyaka hono kanyo mano penjo ma bende nopenj kanyo kod brother Akuku George. Bende dawinje kata mana pach Yoto mano jadolo Yoto kuom ote mopogore opogore ma bende jopiny bende ogolo. Aneno kanyo ka bende brother Akuku George bende kopogore gi hono bende wacho ni to un Bishop uwacho ang'o kuom lendo ma bende moko kuom Bishop osebedo ka lando ni ubi e romo hono dhi timore. Mar ariyo ma bende nopenjo ni kitamba gi mo ma iuso ne jolemo be gin gik mabeyo duto te yot ibiro bedo kidwokonwa. Bende mar adek mano penjo giwacho ang'o kata owacho ang'o kuom kanise ma bishop gi chiego goyo picha okete mbele altar kendo tinde wacho ni gilamo pichni ma okete mbele altar ma kamago. Sharon, erokamano ahinya. Abiro kawo weche ma odong' adek go because jaduong' professor oseduoko wach mar kanisa kendo lero maler ahinya. Bende osewuoyo kuom e wachno mar what we gimiluongo ni mane nopenj on miracle. But miracle ni ema adwa ni mondo wachak go mokwongo. Nikech kiluongo handkerchief to mano miracle. Adwaro mondo awach ni gigi duto te jowetewa gigolo gi e Muma. Kendo gigolo gi kondikgi e Muma ni ne gitimore. To onego wakwong wang'e nang'o momiyo gigi ne timore. Mokwongo miracle nitiere ariyo e Muma. Nitie miracle mitimo ne ng'ato ma ochangi kata ka en gi faith, ka en gi yie, kata ka oonge yie. Waneno mang'eny ka Yesu otimo. Kindeni waneno mang'eny ma kamoro kiwacho ni nionge gi yie, omiyo miracle ok nyal timoreni. Mana kaka Bishop oseduoko, miracle is for authentication. Ne en gima timore mondo onyis ni adiera mae teko mar ang'o? Mar Nyasaye. Parona kendo yiena wacho ni the greatest miracle, miracle maduong' kata hono maduong' monego timre e ngima mar dhano mokwongo en onego bed ni dhano oyie warruok mar Yesu Kristo magole e piny to odhi e ngima ma nyaka chieng'. Mano e the greatest miracle. Then miracles ma koro odong' gi koro biro biro ka warruok osetimore nade? Osetimore. Nitiere cases moko ma adiera jomoko bende ne miracles timore negi To ne giringo aringa gidhi kuonde ma gidhiye, wach no orumo negi aruma nikech gima ne gidwaro en miracles. And mano en gima be waneno kawuono. Wach ma kuko penjo mar handkerchief is a very big problem and adwaro luongo ni en ignorance. Because ka ng'ato kamoro dwaro kawo kawuono nyiso members ge ni mondo ging'iew handkerchief, to king'iewo handkerchief marachar ni to handkerchief no biro miyi chang. Aparo ni ok en kamano e Muma. Muma ondike maber kabisa ni jo nokaw handkerchief, ne okel handkerchief joma ne ok nyal chopo. To through handkerchief gi ema nolem, to ka nolem to jogo kuonde mane gintie ne gitimore nade? Ne gichango. Sharon, adwaro mondo awachni ni an kod lit ahinya e chunya because e higa mar 2000 no, 195 ne nitie jadolo moro maduong' ahinya manobiro e Kenya ka, kendo ne en gi chokruok malich ahinya e ground miluongo ni University of Nairobi graduation ground. E graduation ground ni, Sharon, adwaro wacho ni naneno gi wang'a nikech ne Nyasaye okonya mane nitie jodolo moko madongo manowuok Kisumu ko kama ne ang'eyo, ne pok abedo bishop then. Naneno gi wang'a ka ikawo ng'at mangima to lokore ng'at matuo to ringo to dhi wacho ni man of God, this man nyaka ne nobedo puth nyaka ne nyuol, ka nowinjo kiwuoyo to chako winjo ka choke ne oriwore. And awacho ni naneno gi wang'a ka en ng'at madiera ne ngima. So miracles mang'eny ma kawuono waneno waluongo gi ni stage plant miracles. And gin gik mitimo mondo jogo oyud mbi. Adwaro wacho ni Sharon, in koro chandruok ma in wan go kodi en ni koro ng'ewa e piny Kenya ka. To ka kawo ng'at moro ma ji ok ong'eyo, to awuok adhigo e piny mar Kiambu, to akete Kiambu kanyo ka en e wheelchair, to chieng' moro aluongo chokruok maduong' to akelo ji, to ng'at manie wheelchair ni ochung' ka ji osenene Kiambu kaka owuotho ga e wheelchair to okuo wuoche, to ji biro wacho ni jadolo yoto timo miracle. To adier ok watim miracle, it's just a stage plan. Koro mae momiyo gima ne japenjo no penjo mar wach mar handkerchiefs and oils, nyaka wang'e ni these people are misinterpreting gik mondik e Muma. Gichiwo wrong interpretation. Ok en ni mondo mi Jakobo wacho maber gima onego tim gi oil miwacho ni en ni ka ng'ato tuo to wadhi walemo ne ng'ano, to kwaselemo to wawire gi oil, wan wawire gi oil, that is anointment, to wawacho ni Nyasaye mondo koro otime nade, ochange. Onge kama oil ni ne miya ni nyaka ng'iewe eka koro mondo mi achange. So these people bende kata joma timo gigi, actually it is just because of ignorance. Then pole, ng'at machielo penjo ni namba koso chuny, wadwaro namba koso chuny. It's very clear ni kuonde ma chandruok gi nitiere idwaro namba. Namba midwaro because iwacho ni biuru mang'eny, to kusebiro mang'eny to ubiro neno miracle. Sharon, ana arana church moro ma aluongo kaka cathedral mara e Makongeni ma nikod ji 300. I think ni ji 300 gi everybody ang'eyo, to ok gibi lemo pile. To ka gibiro mang'eny to gin ji 200. Koro ji 200 gi biro chako ng'iya maber. Ging'eya to an bende ang'eyo gi. Ang'eyo Bishop Kodia, diocese mare onyalo bedo gi over 10,000 people, but nitiere jodolo moko matindo mwaluongo ni parish priest ma ng'iyo jogi piny kacha. Tineno ka these people gidwaro gimoro maduong' whereby they cannot be hold accountable. Ok nyal non gi, ok nyal timnegi nonro. Koro mae momiyo gin gidwaro namba. To gima Nyasaye wacho en ni kata kama ji ariyo kata ji, ng'ata, ji ariyo kata ji adek obete, Nyasaye nitiere kanyo. So it is not really the number, en chuny ema idwaro. To chunyno mana kaka ndiko wacho, yieno kaka ndiko wacho ni kata ng'at achiel kende mowarore to jomalaika manie polo ng'eny ahinya. Erokamano Now, ahinya. Penjo mane openj mogik en ni what now, what do we do? Aparo ni japenjo moro nopenjo nyinge Orwenya, to openjo ni now what do, koro watimo nang'o? Now gima watimo is very simple. Ka Paul odhi Beria, to jo Beria winjo ka Paul somo Muma, to kotieko somo to gin be gisomo kuma ne Paul osomo. To kane ginwang'o ka nitie kuonde mane ok owinjore gi Muma, ne gidhi ir Paulo to gipenjo ni ma e kaka ne osome koso ma e kaka onego obedi. So gima onego jowa ng'e ni kawuono oseyawnwa hekalu maduong', otamba mar hekalu osebarore, kendo waduto te koro wan kode, wan e nyandro mar priesthood. Koro onego wang'e ni wanyalo somo Muma kendwa, to wang'e ni wanyalo penjo gik, wanyalo keto penjo kuonde ma ok wawinji mondo mi wawinji. To ka wadhi ma, wadhi ka rombe, To mae kama ineno ka koro kawuono ni nitiere jowa ma koro oselal, kendo kawuono ni ukelowa e studio ka mondo walosi, mondo wang'is jopiny ni adiera nyaka dhano som. Owachnwa bende Muma ni nyaka wa study to show ourselves approved unto God. Nyaka watem matek mondo wanyisi ni wan jogo molony e weche mag Muma ma Nyasaye oyiego, ma ji ok nyal jaro kaka koro kawuono awinjo kijaro. Ineno ka ng'ato wacho wach moro ka kabisa ni kanisa ni e chuny dhano. Awacho ne ng'ano ni lweta man ating'o kawuono ni ka ok ong'eyo, ong'eyo very well, lweta ni ong'eyo very well ni outside the body it is dead. Omiyo nyaka osik kotwere kuom the body. Omiyo ayie adier ni kanisa ni chuny dhano, but nyaka wang'e ni nitiere kuonde ma wariwore ma Muma onyisowa ni ka watamore riwore kanyakla to nitiere makosa mabe kendo wadhi chak wafom machal mana gi mar Makanzi ni. Erokamano ahinya. Wach ma bende adwaro mar mondo mi watwake ahinya ahinya kata mana kapok watieko twak ma kama, nikech aneno ka dakika bende ringo mapiyo, dakika en 18 tok saa 2 mar okinyi. Twak ma kama onego bed ni watieko saa 2:30 mar okinyi. En ang'o ma samoro jodolo soyo kata mana e chuny nyirombe mag-gi malok nyaka pachgi, wilo nyaka pachgi? Kuom ranyisi sani kata mana jok moseresi Shakahola, king'iyo kata mana mbui mopogore opogore, jok moresi winjo kata gimbe giwacho ni pod gibiro bedo ka gitweyo ma girom gi Yesu chieng' moro. Dibed ni en ang'o ma isoyo e pachgi malok nyaka pachgi? Akata ka Bishop Kodia inyalo kata mana loso e wach ma kama, brainwashing. Samoro Jaduong' Bishop Kodia ok microphone mare ok winji, but anyalo kawo kanyo mondo aduoki ni namba 1 nitie gima waluongo ni indoctrination. Sharon, adwaro mondo awachni ni kawuono kichako timo exercise to ibiro bedo ng'ama very flexible. Kata ka ne rendi duong' tibiro dok piny nikech gimitimo pile. Koro these people gin jok ma okaw to ket kamoro to chak puonjogi. To gik mipuonjogi pile pile donjo e wigi to giparo ni ma e gima onego gitim. Nyiwinjo nyoro, excuse me, nyiwinjo nyoro kanyo mama moro wuoyo kaka owadgi notimo. Owadgi manodhi tich e Malindi. Nodhi tich, to kosedhi tich, ng'ama dhi tich mandike ofis, nwaneno nyaka ka picha ne igolo ka en ofis. To kane odhi tich, tinwang'o ka koro ne ng'ani ochako kete e puonj, to oketo ne nyaka nyithinde koro ok nyal dhi skul. So gimiluongo ka en indoctrination. Mae ema ndiko mar Nyasaye wacho ni is another gospel which is not the gospel. Koro puonjni ema nyaka koro ng'e, ema nwawache e gima nwawuoyo seche ka ni the statement of faith. Koro onego bed ni jogi ng'iyo ni to gik ma gipuonjogi bende gin gik ma oluwore gi gik mane gindiko ni gibiro puonjo. Nikech gi indoctrinate, giketo gigi e wi ji. Adiera ka ng'ato wacho ni today, nikech adwa wacho ni adwaro kawo ni Muma, e kitabu mar Chakruok, jachien odhi e puodho mar Eden. To kodhi e puodho mar Eden to oyudo ka ne nitie rules manoketi. To rules ge motiyogo mondo mi o indoctrinate Eve, mondo onyis Eve ni ma ok e kaka onego itim. Definitely Eve notimo the same things, but o twist mana matin. These people were twisting the scripture. Because kowach kawuono ni ada puonjo kawuono ni onge tiende mondo mi wadwar the common knowledge ma mwayudo e school. Anyalo dwaro kuonde mowuoye kowacho ni rieko mag pinyni en rieko manono. To mane ma koro apuonjo ji tawacho ni dong' uneno ka Muma owacho ni rieko gin nono. To a twist the scripture, mano ok e gima ne Muma wacho. So jogi gin jogo ma opuonji itimonegi gima iluongo ni indoctrination. And kuonde mamoko waluongo ni radicalization. Koro ka gisebedo indoctrinated gi wrong doctrines, to gikawo gigi to giyie kata mondo githo ne gik machalo kama. Erokamano ahinya Bishop. Adwaro mondo awachni ni kata mana pondo, mineno sani ji pondo mondo odhi obed e bungu ka gidhi ni. Ok en gima wendo, ne wan gi chike mamoko mane owuok ndalo moko mane waluongo ni monasteries. Monasteries gi nokwongo ok noger gi kaka buildings. Ne gin agina joma wuok to dhi e bungu, to ka gidhi e bungu kuro, to e bungu kuro ema ne gichako gere udi, to gedo kuonde mipuonje ji mondo ji koro obed gi rieko, bedo kuonde mipuonje ji wach Nyasaye. To kane gisepuonjo ji, to magi gik manolokore universities madongo dongo mwaneno kawuono gi. So gima nitie en ni indoctrination of a very wrong doctrine ma koro onego bed supervised, obed investigated, manwang' mang'en in you are not teaching the right doctrine. Erokamano ahinya. Mae kama ne church bodies ka koro ne bire to ka gidhi limo jogi, ka gidhi limo members gigi kaka koro Makanzi ni kane en Evangelical Alliance of Kenya kodhi lime to penje gimomiyo puonjo gik machalo kamano. Erokamano ahinya. En mana ni sa koro osemayowa wang'wa. Keni Bishop Kodia bende inyalo mana winja. Koro jopiny, jokristo otim nang'o mar ng'iyo kata mana ng'eyo din mar adiera, nikech koro ikia jopiny koro nitiere wachal ka gima koro wantiere ratili, ikia kata ne dhi e ma kose dhi e ma, ikia kata ni mane ma wacho adier. Mana kwatieko bende gi wachni mogik. Erokamano. Gima dang' awach ni Nyasaye nomiyowa kanisni e Kenya ka, to nitie kanisni mose survive nyaka sani. Nyaka bed nitie gimoro momiyo gise survive. Moko mabiro gi mbi matek mag one man show gi eki, iyudo ni gi collapse. Tiende ni nitie gimoro marach somewhere. Ng'a en dwaro mar ng'ato mondo owuo gi Nyasache, mondo roho mar Nyasaye ofwenyre ni ere kama anyalo yude konyruok mar adier. Moko tegemea wuon kanisa. Nikech most kanisni mwawuoyo kuom gi eki, iyudo ni gin gi mana founders. To founder ni en everything. Emomiyo ang' iyud picha mar founder ni kanyo, picha mar chiege kata jaode ni e altar, gik ma kamago. Gin gik moko mantie kanyo for personal personal glorification. Emomiyo nyaka koro watang' uru mwabed mariek mana kaka thuol. To wabed humble before God mana kaka kuru. To wabed jomochich gi puonj magalagala mabironwa. Gima ber mwagalo ni berno, gimoro nitie iye. Lam Nyasaye, som Muma. Jokristo nyaka puonjre somo Muma. Kik we masom, donjie Bible study groups mondo understand the Bible. Ok moro mi mabedo for indoctrination cha, for knowledge purposes. Mondo ibed gi understanding of the Bible. Mano biro konyowa guarding our faith against jopuonj ma mganga gi eki. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Bishop David Kodia. Semo ma ewa thuolo yoto e bwo nyiriri 30 wachni mogik kwatieko. Wachna mogik Sharon en ni aluongo kanise ma riwruok mar kanise ma en National Council of Church of Kenya ma jaduong' Kodia kawuono wango ka ang'eyo ni kata seche gi kamoro dhi bedo gi conference. Aluongo Evangelical Alliance of Kenya, aluongo East Africa Christian Association man member mare ma between Monday and Friday dhi bedo gi annual conference mare Eldoret mondo gipuonj ginon kanise gi kendo ging'e ni kanise gi be puonjo ji. To un kaka bende jononro temuru mondo mi ulimwa mondo mi ung'e ni upenjwa penjo ni gin ang'o gini ma jowa gitimo. Erokamano ahinya. Wagoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono. Reverend Yoto, wagoni erokamano. Bishop David Kodia, in bende wagoni erokamano kuom yudo thuolo. Kaka japiny, en geno marwa ni iseyudo soma, sumo kata mana paro mopogore opogore ahinya ahinya kaluwore kod jotelo kata mana jodito mopogore opogore ahinya ahinya matayo kanise pacho ka, jodolo ma bende nwantiere godo okinyi ma kawuono. Gisesumo paro. Koro ting' en mari nyakwar Mgajuang', kata mana king'iyo mbui bende osetem kata mana puonji kanyo ng'eyo din mar adier gi din mawuondi. Dong' koro ting' en mari. Kokamano dakika en 25 tok saa 2 mar okinyi. Gi sani akaw yo matin e chieng' tich ang'wen kaka pile chenro en mar pok opogore. Chenro bende dwa chako sani nyaka rom kanyo saa 3 mar okinyi. Kik dhi mabor. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's number one news app. Dwalo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Anadhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? To kwe obedie e ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru to anyuola kende manyalo loko dhano mondo ochal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah ah. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Muthoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Nyakwar Mugejwang' kamoro amora mintiere machiegni e chenro mar pok opogore, chenro ma bende biro nie TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro michako kod an Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono wantiere e kaunti ma Migori e gweng' mong'ere kaka Jua Kali Stage, kama bende chenro ma kawuono wadwaro manyo pok mano mar loso jiko e yo manyasani. Mana ka pile nitiere jiko rang'iny mopogore opogore kaka mane tokagi gin jiko rang'iny mopogore opogore. To kiny ma kawuono nitiere jal ma bende osebedo ka loso jiko manyasani e kaunti ma Migori ka. En gi kambi mong'ere kaka Jaruobat Modern Jikos. To nyinge en James Obura. Wadwaro loso kode mondo onyiswa kit pok mano mar loso jiko e yo manyasani. Bed kodwa nyaka giko mar chenro ma kama. Mana kamano James, machiegni chenro mar pok opogore okinyi ma kawuono. Mana kwachako, James Obura en ng'a? Gi nyinga en James Obura Ong'ono, ajawa sweta, a e area mar Midoti village ei Suna Central ei Migori town, awache ni Suna East constituency. To atiyo e Jua Kali Shades ma Migori manie Suna West, Ragana Ward. Inyalo mana leronwa kit pok ma bende itimo. Nanyiso nyakwar Mugajwang' ni en pok mano mar loso jiko e yor lony manyasani. Nyiso ni chako ohandi ni karang'o? Ohala matimo, diang' akete ni an e informal sector mar Jua Kali. To ohala matimo en timo production mag jikos, kendo jikni ma waloso, waloso KCJ, waloso Upesi, waloso jiko smart, wan kata gi ordinary ma manyachon mitiyo gi mabati lilo, eka wan gi ma bende iluongo ni silencer, mano to koro en mabati to lose modern modwa chalo gi KCJ kaka KCJ chalo. Koro mago e gik matimo ahinya iye ka, to gi jiko smart bende aloso. Wan nyaka go high, inyalo ng'iyo kaeri. Magi e jiko ma nyasani ma konyo korka weche mag energy, gikawo matin. En ang'o manochwali mano mar mondo mi ichak ohala maket kod ma? Nokobedo mayot ahinya ndalo mane adonje e sekta ni, nikech bang' high school to janyuolna nonyisa ni ne ok anyal dhi mbele ahinya gi weche mag secondary kaluwore gi pesa ne onge. To nyisa ni en gima oneno nonyalo ng'adona rieko ni mondo adhi e sekta mar jua kali. Koro natemo pingo matin to achaka a decide ni gima janyuol oneno samoro nyalo bedo gi gima ber. Koro na decide to abiro apuonjora tijni. Bende wang'e ni loso jiko bende dwaro materials mopogore opogore. Lakini mwandu miloso godo jiko igolo kanye? Mabati thothne wajaomoga Kikomba Nairobi. To gi scraps ma kuondgi bende samoro wayude mabati. Wach ni wayude raw materials go. Koro ema wakawo to watiyogo. Modong' kaka lowo waomo Kisumo. Bende wago order kono tikelonwa gi gari. Koro mano e kaka watiyogo ahinya. Cost mag waro gi nitiere ma igonwa gi siling 50 per piece, nitie migoyo gi 700, nitie mag 250, gipogore gipogore. Nyakwar Mgajwang' ohala ka ohala kapok ichako, nitiere omenda manego ber kichako godo ohala ma kamagi, ma bende gi dho ngere luongo ni capital. Kata kamano kaluwore gi James, owacho ni noyudo sir kowuok e bengi mano mar Equity ma bende nomako lwete ma ochopo kuma entiere ni. Mana ka pile anyisi pok mintiere godo, bende inyalo yudo godo yuto mari. Omiyo okinyi ma kawuono James leronwa kaka Equity bende nomako lwete mosire e kit ohala motimo mochopo kama entiere. An na join Equity through group learning. Wan gi group e Jua Kali ka miluongo ni Artisan Center for Youth Development. An a member kanyo. Ma ema nomiya thuolo mar ng'eyo jo Equity kendo gisebedo ka gikonya ahinya ahinya e tija matimo ni eri. Gisekonya kabisa nikech gima ber gi Equity ni owuotho kod members ge. Oluwo ni to in e stage mane tisegik kanye to ang'o madwarore mondo mi idhi e stage machielo. Gipuonjowa, gi advice wa, kendo kogik weche mag pesa. Pesa bende ok inyal apply ka idwaro loan makawo juma. En ndalo 3 ka ng'eny to pesa in go idhi go mana e mradi ni. Koro Equity ne wachako go chien kocha, mano chaka gi siling 30,000 kanye mana chako go to asewuotho awuotha kodgi ma koro ne wagik asegik kama anyalo access nyaka 300,000. Bang' yudo support, biashara na nochorore nikech kiyudo pesa kane iwaro gige siling 2,000 kata wach ni iwaro gig siling 10,000 tiyudo siling 30,000 kaka hola, dongo manyiso ni stogi nyaka medre. Kane gin 10 to gia e 10 nyaka gidhi nyaka gimoro kata mana 20 kata 25 nikech luwore kaka koro itimori nade iyudo pesa. Yeah. Koro Equity osemiyo ohanda ochorore nikech kata mana production matimo chon anyalo go mana jiko 30, 20, 10 to sani eri kang'iyo buga kaka ndiko kaka atimo production ayudo ni e dwe samoro anyalo yudo ka release 400 pieces mag jikos. Koro nyiso ni production mara odhi malo kokalo kuom hola mwayudo kuom Equity. Ber maneno kuom kaka ago biashara, an gi Equitel line. Equitel line mara ni eri konya nikech en ema chulo kode pesa from bank. Eka Equity nomiya till mar paybill mar 247 247 account. Atiyo gi namba na mar Safaricom mar 0724 15 93 06. Kanyo bende emichulago pesa thothne mamiyo ang'eyo kaka Auso e dwe nikech ayudo statement mayot kadhi e bank. Nyakwar Mugajwang' iseneno rang'iny mopogore opogore ahinya ahinya mag kit jiko ma bende James osebedo ka loso, mago jiko miloso e yo manyasani. Gisani Nyakwar Mugajwang' kaluwore gi kaka osenyisowa wuodhe kaka osebedo. Dong' koro otang'nwa anena kaka iloso jiko ma kamagi mar mondo mi ibed gi ng'eyo. Material kaseyudo, wan gi templates mineno an go e lweta kagi. Opim gi mopogore, gin e measurement mopogore. Koro wan gi outer part mar jiko smart ma en maeri. King'iyo kaeri en inji atung' ka nyaka tung' ka en inji 33. Asto measurement ma kaeri ariwa. Koro wawacho ni mano length mare. En inji 8.5. Eka wan gi inner side mating'o liner. En inji 27 koa kama, kodhi kama eri en inji 7. Koro maeri ka waseloso, wariwogi, wago joint to wariwo. Eka wan gi dhoudi ma nyaka tuchi ma rwako yamo ei jiko, mamiyo jiko liel. Koro dhoudigo bende wagoro to wang'ado. Koro mago kwaseng'ado to wago joint. Jointing watimo, igo bathe koni gi koni, tikete round, iriwe. Koro mano e kaka process mar loko jiko smart bedo. Nyaka ibed gi tools mag tich, ma mano biro ting'o makas, biro ting'o nyundo, nyaka ibed gi gima iluongo ni rivets mamako joints ka isegoyo, nyaka ibed gi mabati, eka nyaka ibed gi gima iluongo ni liner, lowo mochwe ni. Ma nyaka ibed kode. Koro eka ibiro chopo e jiko miluongo ni jiko smart. Gigi eri kaka lobni eri wuok Kisumo, Migori ka bende ilose kamoro miluongo ni Kokuro, lakini pod waome Kisumo nikech jo Kokuro pod ok olony ahinya. Koro Kisumo pod waome kamoro miluongo ni Keyo. Ichako gi mabati nyaka ibedgo. Kisebedo gi mabati, mano ka wasewe weche mag materials mag tools mag tich. Mabati nyaka ibedgo. Wan gi gimoro bende miluongo ni vermiculite. Ing'iewe, ochalo dust kama eri mar gine mar ochalo dust mar sawdust. Koro en waruwe gi simiti be nyaka ibedgo. Kisebedo gi frame mokwongo ni, frame mokwongo ni nitiere kaka obedo gi bottom ne madonjo, kendo wiye be bedo gi bottom madonjo. Koro wiye no ema dhi ting'o gima iluongo ni potrest, gima siro sufuria, mating'o sufuria cha. Koro gino nyaka ibedgo, ma bende watiyo gi chuma ma iluongo ni D12 nyalo konyo, kata square 12 nyalo tiyo maber. Ahinya square 12 ber. Asto ka wan gi square 8 bende itiyogo e loso gima ting'o makacha matin, chuma matin me diere no. Nyaka ibedgo. Koro mano e kaka watiyo. Koro kiloso gini eri miseloso ne round, wabedo gi rounds 2. Machiel en matin ni, en emoting'onwa lobni, to en bende emoting'o gimiluongo ni potrest. Oting'o. Koro wa assemble lobni mokwongo e round matin ni. Wasoye iye ka, to wamake gi gima waluongo ni vermiculite no moru gi simiti, to wamake to wabainde go e iye ka. Kwasebainde go e iye ka momoko, to wadhi e process mar keto potrest kuome ka chuth. Asto wabiro insert ka. Kwasa insert ka, to nitiere binder ma be wachako waloso, mwachako wamako go bathe ka. Asto en aena gima koro complete minyalo tigo. Dhoot be nyaka bedi, dhoot bende waloso manyalo control gimiluongo ni yamo. Ka idwa ni iti gi yamo matin, kidwa ni iti gi yamo matin, tinyalo lore kata inyalo yawe matin. Koro sama itiyo gi jiko smart ni eri, ok onego bed ni iwe dhode ni nono, nikech kiwe dhode ni nono, en gi air space mang'eny, manyiso ni odhi riembo makaa marum piyo piyo. Koro iloro dhode ni tiweyo ventilation mwaketo matindo gi ema koro tiyo karwako yamo e iye. Koro research ma wasebedo kwatimo, nikech kwamiyo ng'ato product ni, To waluwo bang'e wadong' ga gi namba ne, waluwo ni to oneno ka gino tiyo ne nade. Research mwasetimo en ni makaa gunia achiel inyalo tiyogo dweche 3. To ka in aina e moko ma kawaida gi to jumbe 3 ka ng'eny to gine orumo, makaa orumoni. Koro an anyalo wacho kata daher ng'ado ne oganda wa rieko. Wadhiuru e gik ma olos masani maber mosetimnegi gik miluongo ni research ma miyo wanyalo tiyo gi pesa matin. Nikech koro par ane ka ogunia achiel nyalo tiyo dweche 3. Donge ineno ka en gima economic kaluwore kaka piny koro dhi. Diwach nang'o kaluwore gi jiko ma bende iseloso, pogruok mane ma jiko mari nitiere godo kipimo gi jiko miloso kata mana e chirni mopogore opogore? Mano to koro luwore gi ojusi ma ng'ato nigo. Mano ema miyo koro ang' nine technology be obiro mar sime sani, inyalo neno gimoro from other counties. Koro iwacho ni to gini ka ng'ani nokete kama, an to kaloko mara obedo kama, donge onyalo bedo gimoro maneno ma unique mopogore gi gima jomoko. Nikech chiro ka ji dhiye, ng'ato ka ng'ato nyaka bed gi yiero mare kaluwore gi gima otimore nade, gi gima oneno. Jiko ma stand mohewo margi en jiko smart. Jiko smart ni eri, kang'iyo i Migori ka eri te, an ema lose. Product maloso gin products mabeyo nikech kaluwore gi materials matiyogo. Ok ati gi materials ma fake, ma yani light gauge, tichuno mondo mi oting' gimoro ma ok nyal. Koro awach ni kaka sufuria mar nyuol ber, idwa loso gi mabati gauge 32. Nidwa ni mabati gauge 32 oting' sufuria nyuol ber, ok nyal. Koro nyaka idhi mana heavy gauge. Inyalo tiyo kama chalo kaka sufuria mar, awach ni ja hotel, mani ing'e ni ng'ano dhi tiyo gi sufuria mar nyuol ber. Koro nyaka iti gi gima chalo kaka daram kitimo production mar gima no oitisha ino dwaro. Koro imiyo ng'ato quality maber. Bende James, ohala kohala nitiere gi ber gi rach mare. Dong' wachak ane gi ber ma bende ohala ma kama isebedo kiyudo. Ber maneno kuome en ni anyalo yudo chiemba machamo koa ka, nyithinda dhi skul koa iye ka. An gi nyithindo 4. Achiel nyotimo form 4 higa mokalo dwe mar 12. An gi achiel kendo madhi timo form 4 sani. Eka an gi machielo mane form 1. To thothgi kaka gin no, to gachiel matin to pod tin, eto pod en mar thuno. To jogo te kaka gin ji 3 no, school fee gi ama ne tich matimo. Tich owuon ma ng'ato timo mong'eyo ber saidi nikech ing'eyo ni dwe ma kama wan gi sales maber. Koro inyalo target mano. Kata ka koro ochuno ni nyaka imany loan mondo ibed gi mzigo mang'eny, ibiro dhi mano nikech iwinjo tijno in iwuon. Koro kaka an atimo gima napuonjora, ta koro mano e ber maneno kuome sana nikech en e tich matimora nade, mapuonjora. Ok ni en gimoro ma pod awacho ni adhi kata kaka koro ohand duka awach kamano. Pod idhi omo mzigo kumachielo koro eka ibi. Samoro inyalo yudo ka gik miparo kono ok timre nade, ok dhi kaka iparo. To maeri achungo okinyi kabiro ka, target te an awuon ema aloso. To diwach ni achiedh nade moro amora ma bende samoro isebedo kiyudo e ohala ni dibed ni gin mage? Mokwongo en pesa. Samoro nyalo bedo ni tin. Mar ariyo en customers. Bende samoro awacho ni tin, kaka jiko smart ji mang'eny mapinge ni nengo ne tek. To nikech en gima ber, ok onyal bedo ni cost ne ni piny kaluwore gi gik ma bende timruok nade itiyo kode. Midhiero mar ariyo en cost mar materials, walawo gi mabor. Asto midhiero mar adek en pesa. Samoro kidwa ni mondo ilos tim production to yudo ka samoro ionge gang'o, ionge gi pesa e lweti. Koro miyo samoro tich nyalo bedo kadok piny. Koro mago e challenges mantiere. Asto gimar 4 en funde ma nyalo miyo production obed mang'eny kabisa. En a problem, kata kiluongo gi ni bi anyisu gini kaka itimo, thothgi ok yie. Asasa koro kijana masani, masani, masani mwawuoye masani, ok yie tich lwedo ni. Gineno ni tijni en mar joma nok odhi skul, to ila to koro king'iye Kenya as a whole sani, Thoth tich lwedo ne ma koro odwoki midwa ni ji odhiye polytechnics ma be e gima ilando negi ahinya. Ohala ma kama bende naneno kitimo gi rawera moko ka. Akia ni tiegruok bende ichiwo to kichiwe ichiwe yor nono koso nitiere nengo ma bende ikawo. Ka ng'ato biro iri ni odwaro tich, nyaka imiye gine, nyaka imiye penj mar ng'eyo ni to bende gima odwa timo, gima obiro iri ni onyalo timo no, be onyalo time. Koro imiye penj, inyalo nyise ni los ane jiko achiel. Ka en ng'ama owacho ni ong'e muono jiko, ibiro miye jiko ni muon ane achiel. Koro kineno ka onyalo golo product midwaro cha, koro ki engage, ibiro penje ni ia kanye, tidak kanye. Nyaka otang'ni kitambulisho mare manyiso ni oja Kenya. Nikech jomoko be biro kopondo e weche mag ni en ng'ama nyalo tiyo, to kare en ng'at manoringo aringa motimo gimoro marach e town machielo. E ot kaeri asepuonjo ji madhi gin kijende 7 mosewuok e ot ka masepuonjo. Asepuonjo kijende 7 e ot ka. Kendo gitiyo ma 3 kuomgi nigi workshop gi. Achiel nodhi Sega, en kono. Moro ni Kisii, moro ni Rodi. Asto mago 3, 4 to wan go e iye kaeri. Gitiyo gin gi kuonde ma gitiyo. Fee en aena ni en winjruok, gijachulo gimoro siling 30,000, be 30 no samoro iyudo ka ng'ato biro iri ma ok onyal kata tieke. Gin ji 4 ma watiyogo e iye ka. Nitiere ng'ama okawo part mar assembling. O assemble jikos mosetimore nade, moserumo, inyalo neno kaka bathe koni. Asto ka wantiere joma timo framework. Koro ng'ama timo assembling wachulo ga, kaeri thothne watiyo per piece, kuom jiko achiel nigi cost mare. 15 shillings kinyumo nyaiye no. 15 shillings kiwire rangi, koro en complete, which means ni ng'ama muono no ero per piece kuom jiko ka jiko kawo siling 30. Asto jatimo framing bende kawo siling 50 kuom piece achiel. Koro luwore gi number of pieces ma ang' otimore nade, ma ang' olos. Bende kochopo mar mondo mi us mwandu magi, akia ni mwandu gi uso gi nade, bende nitiere kata mana kaka ilando gi, mana kinyalo lero ne nyakwar Mgejwang'. Wauso Migori kaeri, mano chirowa mokwongo. An gi kiosk ma bende oting'o products ga gieri, Ombo Modern Market. Ila nyocha ochakore machiegni, lakini an gi kiosk kanyo. Ma kidhi e kiosk namba I61, ibiro yudo products gi te e iye kanyo. Kichak iwe mano, wan gi joma timo, watimo negi wholesale, ma uso e chirni ma oko, wan gi joma uso Nyandiwa, wan gi joma uso Sori, wan gi joma uso Miuru, nyaka jirandwa ma Tanganyika, Tanzania ka bende wan gi joma nia kono makawo products wagi madhigo kono. Jiko Smart wauso at 2000 shillings, Kenya shillings. Eka wan gi Jiko High Small wauso at 1200, 1200. Kaluwore gi ohala ma isebedo kitimo, en pok ma intiere godo. Rawera obed wuoro miyo mantiere oko kacha, mantiere gi pok ma otimo. Dinyise nang'o ahinya ahinya kaluwore kod paro, kaluwore ni in iyuto gi pok ma intiere godo. Kijende man gi talanta machal gi mantiere go ni mapok otiyogo makare. Gima daher nyisogi ni onge gima biro mayot. Nyaka iti. Koro tich noero kise dhi ma ibedo gi experience mar timo gimoro, ere tiende bet abeta kode. Dong gimoro kata an kama nachako go ok e kama koro antiere sani. Nikech nachako kanyalo mana loso KCJ. Sani awacho ni anyalo loso Jiko High, anyalo loso Jiko Smart, anyalo loso Upesi. Nikech asiko kanyo kapuonjora e lwet joma ji ang'owa, joma nitiere kanyo. Koro ojusi inyalo medi mana ka gini timori nade. Itime to bende luwore kaka iwuotho. Samoro adhi Kikomba Nairobi manyo mabati. Awuotho e iye kacha, aneno ni mashinde mage ma gin go, magiyombowago kaka wan jo Migori kaeri. Koro mago ero ema nyalo konyo. Koro bet kod ujusi to onge gima nyalo konyo. Oganda oseneno jiko rang'iny mopogore opogore mag lony manyasani ma bende isebedo kiloso. Akia ni iyudori kanye, inyalo mana nyisogi namba miyudorie, bende mbui ma bende iyudorie, bende inyalo mana nyisogi okinyi ma kawuono. Kaluwore gi kaka chiro sani odhi e weche mag mtandao, ne en bank mar Equity. Mano emomiyo awacho ni jo Equity wuotho kodwa Ka nitiere lokruok mar gima dhi mbele e kit biashara, nyaka gimiwa link no. Koro ne gibiro ma gitrainwa, ma ginyisowa, ma mane manomiyo nwayawo nyaka Facebook page. Nikech kanyo ema nwayudo ni koro ji yudore mang'eny manyalo miyo ohala dhi maber. E Facebook atimega kenda. Yeah. Koro apost gigo ero to ka ng'ato dwaro to idhi neno ko onyalo like it asto ooroni message ni an kama kama adwaro giri machal kama. Koro unyalo wuoyo kanyo muwuoye nengo asto koro inyalo orone. Yeah. Koro kamano e kaka watiyo kode. Phone number mara en 0724 15 9306. Tinyalo yuda e Migori Jua Kali Shades. Nying ma atiyogo mar biashara en Jaruobat Enterprise. Ma mano e nying matiyogo e kambi ma antiere. Koro mano aparo ni kaka ng'ato nyalo yuda. To kidhi e Facebook page, ibiro yuda e Jaruobat Modern Jikos. Koro mano ibiro yuda kamano e Facebook page. Koro kanyo ibiro neno products mwaloso, wapost gi e iye kanyo. Wach manyalo wacho mogik en ni agone Nyasaye erokamano kuom miya bedo ni antiere angima, gi kuom were moseketo kuoma mar timo tich mar loso jiko ma ji nyalo tiyogo kuhusu weche mag tedo. Asto bengi mar Equity be anyalo goye agonegi erokamano kuom chung' kod oganda moseriwore kodgi e weche mag hola to gi puonjo ji kaka onego bed ni ji chiedho gi weche mag pesa. Nyakwar Mgajwang' pile ka pile chenro mar pok opogore anyisi ni pok mintiere godo nyalo kelo ni yuto mari. Okinyi ma kawuono kan warango pok mano mar loso jiko e yor lony manyasani, en geno mara ni yudo puonj 2 3 ma bende inyalo kawo e chenro ma kama odiochieng' ma kawuono. James yudore e kaunti ma Migori ka, bende iwinjo kanyo kowacho ni onyalo chiwo tiegruok e yo makare. Kokamano gi kanyo bende makelowa e giko mar chenro mar pok opogore odiochieng' ma kawuono. Mana ka pile, chenro mar pok opogore biro ni e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro mitayo kod an Sharon Ong'awo. Warad kendo juma mabiro e pok mopogore. Communities across all 47 counties, we partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Imeenda. Imeenda. Imeenda kabisa. Shabiki.com nilichulia kupitia runinga ya Citizen. Nilicheza kaende jackpot nikapata mechi 12 out of 30. Hii game ya Shabiki.com ni ukweli. Hata mimi sikuamini lakini nimeamini saa hii. Sasa nimepata pesa yangu. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on Shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano omuom midwa tiyogo, riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo okenge makare e wi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711 087 000 and visit us at any KCB branch countrywide. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge. e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda. mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone. chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew. E chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa achiel gi dakika 45 mar otieno, ka ikeloni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Yawa, en kasuok nade? No! Itera mos. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Kik igola gi ng'wech, itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha! Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich, saa achiel gi dakika 45 mar otieno. Wela winya dago nyathigi karo nade. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka Be. Lo. Janyakach nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. gi mawuok e pinje maoko. Itoni kia ka to koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno ka sani. Winjane janyuol. Winjo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta biro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Ibonuo chakre saa abich otieno mane Ramogi TV. Machiegni nyaka romo gi jwang'o okinyi ma kawuono, okinyi ma jaber ka wantiere kae wadabedo kod twak e yo makare ka wapuonjo e gigo mopogore opogore monego bed ni ing'eyo bende kotenore kod wechego mag wacho ni loso mwandu kaachiel koda mago bende manya bedo kacha ni inyalo bedo kata gi resruok e chenro bende mag uchumi ka intiere gik mathoth ma itimo kawuono. Wantiere gi thuolo ni mar wadabedo gi thuolo mar rango kendo nono kaka inyalo bero ngimani ka in e sako. Sako ni tiende ang'o? Mago nyalo bedo riwruoge mag saga. Magi nying-gi, mano kaka ging'ere kendo koro nyaka sani ere kaka inyalo ng'eyo maling'ling' mantiere e SACCOs kacha. Mano wadabedo ka ka warango okinyi ma kawuono mondo mi ibed kod ng'eyo ni ere kaka inyalo riwri kod SACCO to ang'o bende minyalo bedo kacha ka ing'eyo. Mano kotenore kodgi. Wantiere kodi ka achiel kachiel ka warango chenro mopogore opogore. Wan ka kod jakom mano mara achiel kuom SACCOs mantiere pacho kae kendo koro wadabedo kae ka watwak mana kode achiel kachiel mondo mi okonwa ni gin gik mage ma ponono nitiere mano Kimisitu SACCO ma bende obedo kanyo ka warango kendo wadago tarubin warang kendo wapenjre penjo ere kaka inyalo donjo e SACCO, jomage manyalo donjo to mage bende maling'ling' mantiere kar kacha. Ng'ato penjore ni omenda maromo nade ma ponono idwaro mondo idonj e SACCO to ber donjo e SACCO no en ang'o? Kiny ma kawuono antiere kod jakom mara Kimisitu SACCO, en achiel kuom SACCOs mantiere pacho kae kendo koro wada twak kode mano Agunga Chris wuod Luo ma bende wada yudo thuolo mondo atwak godo kiny ma kawuono. Agunga Chris, arwaki ni machiegni kiny ma kawuono. Erokamano ahinya Cleo. Ichiewo e yo machalo nade? Achiewo maber. Kendo agone ruoth erokamano. Donge ber. Kawuono saa 3 mar okinyi chenro mar mbaka oromo. En moro mwagoga mbaka to bende wabayo ne jopiny bende mondo mi okonwa maling'ling' bende gima gisewinjo kotenore kod wechegi mag SACCOs. To ahinya odiochieng' ma kawuono ka wadaloso wechegi mag SACCO kata riwruoge mag saga. En ang'o? Wacho ni gin ga ang'o? Gin ga yore machielo mag kungo koso gin kar keto mwandu koso inyalo wache e yo machalo nade? Mokwongo kanyo kilero ne wan oganda okinyi ma kawuono. Erokamano Cleo. Kendo adwa wacho ni SACCO ma idendo mano midendo ne gi kizungu en migawo mar kungo kendo en migawo mar kano mwandu. To gimomiyo akete kor kungo tiende ni ei SACCO otiyo ni kiyudo giri moro matin tikano, iyudo giri moro matin tikano, to kaka ikane e kaka obiro konyi mondo mi iyud mwandu. Tiende ni SACCO tiyo ni savings and for savings and loaning. Ikano mokwongo, kisekano to gimikano no nyalo konyi holo. Ting'e ni sama idhi holo to mano e kaka koro iyudo kaka inyalo dongori. Koro ikeno to kendo idongori. Mano e tie SACCO maduong' kabisa. Kendo SACCO en gima en owned gi weg SACCO. Tiende ni an gi in ka wan e weg SACCO to an akano mara ikano mari wan e weg SACCO no. To kadwaro holo to aholo kaluwore gi ma sekano kanyo. Kendo gini iyudo ka opogore opogore. Luwore ni inyalo holo nyadiriyo, nyadidek, nyading'wen kaluwore gi kaka koro SACCO no oloso products gi. Kiwacho kanyo ni nitiere weg SACCO, magi ponono ka nitie gik moko machalo kaka shares ka intiere go kar kacha, kirango gi mondo mi bed wuon SACCO kata ka mondo oketi rang'iny moro ni ero un koro e weg SACCO machalo kama kata riwruoge mag saga mopogore opogore, gin gik mage madwarore? Omenda maromo nade ma ponono ka nitiere kar kanyo ma nyalo keti mondo ibed wuon SACCO mondo kapok odonjo kacha ni jokanyo gi to gin ka koro jomage mantiere iye ka? Erokamano. Donjo e SACCO nitiere kungo diriyo. Namba achiel wan gi gima iluongo ni share capital. Koro share capital ni en e gima miyo ibedo wuon SACCO. To kendo onge standard manyiso ni SACCO namba kama kata SACCO ma kama nyaka bed gi share ma capital maromo kama. Tiende ni gini kaluwore gi chik, sacco ka sacco loso chik gi miluongo ni bylaw. To bylaw ni ema biro guide koro ni mondo mi ibed jakanyono mar sacco ni. Share capital mowinjo ibedgo en share capital maromo nade. Share capital ni en gima ok inyal gole e sacco. Manyiso ni sama koro idwa wuok e sacco, kiwinjo kata kidwa loko kidhi e sacco machielo, to nikech enie mwandu mar sacco, en koro ok inyal gole. Inyalo mana loke odhi ne ng'ama chielo, kata onyalo obro mana dong' kanyo, but ok onyal wuok. Tiende ni enie sacco. Kamano. Then nitiere mana kama ilero kar kanyo nimar nitiere gik mathoth mantiere e wiye ka iwacho ni kar share capital ka kata omenda monego bed ni iketo kacha mondo mi obed ibed kanyo kaka achiel kuom jogo mantiere kod shares mano ka intiere kar kanyo oneni kaka achiel kuom weg sacco kama intiere kar kanyo. Sacco ka sacco nyalo bedo ni opogore gi omenda ma giketo kacha mondo mi obed matin mogik. Matin mogik nyalo bedo ga mane e thoth saccos ma ponono bende isewinjo kata ma bende ija kanyo share matin mogik ni oromo ga nade? Share matin mogik anyalo wacho ni ok en fixed. Adwa miyi example kaka wan Kimisitu Sacco and mos ne ok ahangora ne jopiny. Kendo apani nyalo bedo maber mondo mi ahangra geno ni ok odeko ne jopiny. Inyalo koro gi Kimisitu be itime ang'o kata Yes, sacha kamano? Erokamano. Koro kadwa hangora koro anyisra ayanga ne jopiny. Ne nyikwa Ramogi. An gi nyinga iluonga ni Chris Duncan Agunga. Chris an wuod Sakwa, Kanyasrega. Thoth ji ong'eyaga ni ja Kanyasrega. To ang'ama osebedo ei sacco. Kendo ma an gi higni 13 ei sacco. Kasebedo ka awuotho gi sacco atemo mondo mi ang'e sacco. Gie sani an jakom mar Kimisitu Sacco. Kendo Kimisitu Sacco actually is and one of the biggest sacco in the pinywa mar Kenya ka. King'iyo kaka obedo ranked to sani wan namba 20 kaluwore gi duong' mar pesa ma wan go. 9.5 billion by giko mar higa mar 22. Koro kaduogo e duoko penjo mani penjo, share capital bedo guided gi the bylaws mar sacco kendo bylaw ge mawacho ni kisechulo share capital onya bedo siling 1000, onya bedo siling 5000, onya bedo siling 30,000. Kaka wan kaka Kimisitu, wan gi e bylaw wawacho ni mondo mi ibed jakanyono mar sacco owinjo ibed gi share capital mar siling 5000, to e siling 5000 ni owinjo bed ni igere mos mos mondo mi ochop 30,000. To nitiere gima adwa medo e share capital ni. Gimomiyo ma iketo kaluwore gi chike mag Kenya ma koro rito sacco, the share capital en emorito sacco, en e mwandu mar sacco. Tiende ni kobedo ni members nyalo golo the other part mar contribution mang'ina badhi wacho bang'e, to ma en ok owuogi koro en emodong' orito sacco kaka ochungo sacco, emomiyo ok owuogi. To nitiere the other side koro mae mar kungo, kaluwore abro kungo kaluwore gi ma an go kaka ofuku na chalo miluongo ni deposits. Koro ei deposits kae embo bedo guided gi the bylaws kendo obro nyiso jakanyono mar sacco ni the minimum matin mogik mowinjo bed ni chiwo en pesa maromo kama e dwe ka dwe. Koro ma be ok ochung' e amount achiel. Iyudo ka kuonde moko kaluwore gi duong' mar sacco, kaluwore gi kaka sacco chalo, onyalo bedo siling 1000, onyalo bedo siling 500, onyalo bedo siling 5000, ma luwore gi kaka sacco oloso bylaws ne ma bylaw ni be iloso gi members wegono mag sacco ema approve gima gidwaro ni mondo obed kanyo. Ka olose wi jokanyo, gin jok mage manyalo riwre kod SACCOs machalo kamagi? Onyalo bedo jal ma ondiki, jal ma timo ohande kar kende, jal ma ok ondiki bende nitiere kar kae. Nitie jal manyalo wacho awacha ni ooyo, we adonj kar ka mondo mi atim gik mopogore opogore. Jomage mantiere ka manyalo donjo ei SACCO machalo kama? Nyaka sani gin jogo ma thothgi nyalo bedo ni ondik kod kembe mamoko ma bende kembego gin jokanyo mag SACCO mamoko. En jomage ma thoro donjo e SACCO ma kama? Oyawe ni ji te piny Kenya koso nitiere mana oganda mamoko ma po nono Nyasaye obugo lwetgi mondo mi otim kungo machalo kama. Wacho ni kungo te ng'ato ang'ata nyalo kungo. Cleo, gima anyalo wacho en ni SACCO oyawe ne ng'ato ang'ata. Kendo ing'e ni nitiere SACCOs category mopogore opogore. Kaka Kimisitu SACCO, Kimisitu SACCO en e category mar the salaried. Eh? One private lakini one salaried. Tiende ni most of joma ne donje SACCO ne donje SACCO kaka nochakore gi jok man gi msara dwe ka dwe kata jok man gi yor yuto moro mochanore. But nitiere SACCO mopogore opogore. Nitie SACCO mar jopur, nitiere SACCO mag udi, nitiere SACCO mag transport. Paro ka NTSA obiro to wacho ni ng'ato ang'ata matatu moro amora me barabara nyaka bedie e SACCO. Koro SACCO gi nitie mopogore opogore. To SACCO gi oyiene ng'ato ang'ata donje. To kadwa duogo mondo awach mang'eny ei SACCO ka SACCO, abro chako gi SACCO machalo kaka Kimisitu SACCO. Kimisitu SACCO oyawe ne ng'ato ang'ata. Kendo gima no osetimore ei ndalogi osebedo gi transformation osebedo e SACCO industry. Nikech e ndalo mokalo kane SACCOs pok nobebea, pok no otegno maber, niyudo ka SACCO kochak gi for instance kwawuoyo e Ramogi TV. Iyudo ka jo Ramogi, joma tiyo e Ramogi obedo kanyachiel to giwinjore ni wadwaro kungo to giyawo SACCO ma margi. Koro SACCO ni bedo ni en the bond mariwo SACCO ni en jok matiyo e Ramogi. Kaka Kimisitu, Kimisitu nochakore e organization moro miluongo ni ICRAF. ICRAF en migawo moro ma international ma en notiyo tich mar konyo ji pur gi pidho yien, forestry. Koro iyudo ka the initial common bond ema chako SACCO. But kaka SACCO medo dongo to iyawo SACCO ne joma moko ma oko. Koro kaka iyudo ka ICRAF nochako Kimisitu, but kaka gimedo dongo to med yawe ne organizations moko nyalo donje. Sani oyawe ne jo biashara nyalo donjo, oyawe ne ng'ato ang'ata, tek ni in gi yor yuto moro tidwaro kungo, inyalo donjo e SACCO, nikech the main objective mar SACCO en tiende ni inyalo kungo pesa tiolo mondo mi idongri. Koro mano e kaka SACCO tiyo. Kendo gima ber mondo mi anyis jopiny en ni kaluwore gi chike ma guide SACCO, mano Cap 490 ma the SACCO Act, owach en very clear ni ng'ato ok owinjo bed ni donjo e SACCO ma nigi same agenda. Tiende nowacho ni ka in e SACCO mar salary, to ok owinjo bed ni idonjo e SACCO moro mar salary. Mano kaluwore gi the main objective mar SACCO en achiel, en mondo mi jopiny odongi ka gikeno to giolo. Koro ka idonje molo achiel, tiende ni o reduce power ni. Nikech msara achiel ema idepende, to msara achiel ni ke ok inyal poge matin matin, o reduce power ni mar kungo gi olo, kendo nyalo miyi ibed gi strain. But ka oyie ni inyalo bedo e SACCO, for example, anyalo bedo e SACCO mar transport, nikech mano an gi matatu na moro ma bedo guided e SACCO no. Anyalo bedo e SACCO mar agriculture nikech ajapur. Kendo gik mapuro kaka kapuro kahawa, apuro chai, to koro sacco no ema konya kaka anyalo endeleza pur mara. Koro mano e gima KAP wacho. But ng'ato ang'ata nyalo donjo e sacco kaluwore gi kaka odwaro mondo mi odongre, onyalo kano kaka odwaro. And gima ber gi sacco ma jopiny owinjo bed ni winjo maber kabisa. Sacco en gima mari. Kaka an awuon sacco, sacco en gima mara. Tiende ni shares ga kogik higa korumo to gi pesa na makano cha kendo miya gimoro miluongo ni dividends e share capital ma awacho mokwongo cha. To ikeno na ni miluongo ni deposits, eh? Pesa na makano ni, ma mani ng'e ni en pesa na, en bende ayudo interest moro at the end of the year nikech akane. To kendo konya nyadiriyo nikech anyalo tiyo kode mondo mi akaw hola moro manyalo dhi dongorago. Aya, waneno wamake kanyo ni mar weche bende mag dividends kaachiel koda ka share interest gi bende ang' walose e yo moro makare bende nyakwara moga jwang' wantiere kar kae ka wantiere ka achiel kachiel mondo mi wapuonjre maling'ling' mage mantiere ei SACCOs kata riwruoge mag saga mopogore opogore e pacho kae. Wantiere kae kod mano jakom mar Kimisitu SACCO kaachiel koda ka jalony e wechego mag omenda mano Eric Odera ma bende tudre kodwa okinyi ma kawuono. Ang'e ni ochiegni mana bedo kodwa ka achiel kachiel osedonjo kendo ka warango e studio kar ka wadhi mana nyime mondo mi wabede kod penjo moro amora ka inyalo bedo go kanyakoro moga jong wayawo ni thuolo masani mondo mi itudri kodwa e mbui magwa duto te mag Ramogi TV. Mano ka wantiere kacha e Facebook, YouTube mar Ramogi TV, Twitter wantiere kar kacha kendo ka wantiere kar ka wang'eyo maber ni gigo monego bed ni timore e kindwa kendo nyaka sani SMS bende wayawoni mondo mi iornwa ote machuok. SMS kacha en 2 3 6 0 0. Kamachielo bende wadhi yudo thuolo bende mano mar somo ote magi miornwa kacha e Facebook mar Ramogi TV. Ka in gi penjo bende inyalo gochonwa. Line mar simu nitiere piny kanyo ang' iyude kendo ang' igo simu ipenj jakom kaachiel koda ka jalony e weche mag omenda ma wantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Kamachielo bende ma oganda moko bedo kod luoro Chris, mago wechego motenore kod donjo e sacco. Iwacho ni gin jogi mikelo kumoro achiel kod gimoro achiel maduong' maketogi kanyachiel. Iwacho kanyo ka gin gi common interest. Mano gino ma kaka joramogi duto koro aloso marwa ero Ramogi Sacco koro olosi. Koro kata koselose kar kanyo, po nono ka ng'ato achiel owuok, ng'ama chielo owuok, kata ka joma moko bende ogolore kacha, sacco ni pod dhi chung' kendo pod dhi dhi mana nyime. Koso wuok mar ng'ato achiel kuom jogi mantiere iye ka, ere kaka okelo pogruok e sacco? Mano bende ang' ilernwa kanyo ka nitiere ng'ato donjo e sacco to nigi to ni sacco masani ni odhi bedo kodwa nyaka karang'o? Koso en sacco man kawuono to kiny olal gi omenda mosechoki? Erokamano ahinya. Adwa koni ni namba achiel, onge gima permanent. Kendo ok dang' awach ka ni sacco kidonje to ok owinjo bed ni iwuok. Ing'eyo ni nitie retirement, nitiere tho, mago te gin gik magolo ji e sacco. Samoro be ng'ato nigi interest mopogore. Ne en gi interest mar Ramogi, lakini sani koro odonjo e kamoro to oneno ka interest ne olokore. Koro gima timore ni sirikal oketo chike gi measures makare kaluwore gi wach mar rito sacco. Kendo gima na achako go ma wawacho mar share capital cha. Wan mano e gima ochungo sacco. En gima kata kiwuok nawacho ni ok inyal wuok kode. Koro en gima ochungo sacco. En pesa mar sacco mochungo sacco. To kendo sirikal gi chike ma giketo wan gi migawo miluongo ni SASRA. SASRA ni en migawo mar sirikal ma en tichne en regulate SACCOs. Ng'iyo ni SACCOs orito pesa mag members, omiyo ni chike marito SACCO, SACCO orito chikegi, SACCO oketo gimiluongo ni institutional capital mochungo SACCO motegno, kendo gitimo supervision pile pile. The Ministry of sani nolok nyinge, kendo obedo headed gi Bwana Chelugui. Chelugui. En e ministry mang'iyo SACCOs. To ei ministry kanyo be giketo mikakati makare matemo ng'iyo SACCOs. Wan gi commissioner mar cooperatives again ma temo rito SACCOs, mang'iyo ni jotelo ma members mag SACCO oyiero timo gik makare kaluwore gi chik ma girito pesa mag weg SACCO. Koro an kawuok e SACCO kawuono to tiende ni abro wene mana nafas nikech ji wuok to ji donjo. Share capital cha ni kacha, wan gi migepni marito chung' mar SACCO, SASRA ni kanyo, ministry nitiere kanyo. To kata mana members nigi authority man ondike bylaw mondo mi omigi information te about the SACCO, the financial performance mar SACCO. At any time ma member nyalo wuotho maduoge ei SACCO, madhi kwa kaka SACCO perform, ma miye mone mong'i ni SACCO ni dhi maber, SACCO ni ok nyal gore piny. Wuok mar ng'ato e SACCO, resigning, owuok odonjo dok e SACCO machielo kata odwa we bede SACCO, to ok nyal go ng'ato piny, ok nyal go SACCO piny nikech macha pesa na. Pesa mar saving en mara, but pesa mar shares to en gima gura e SACCO no. Kane mano higa mar 2008, mano kane SASRA koro ne ochuogi, mano kaluwore kod pend chike ma pacho ka, ma koro en telo ma ochung' ne rango kaka igayo, kaka SACCOs bende tiyo, kata riwruoge mag saga mopogore opogore. Kane pok ochako, kata ka osechako, waseneno thuolo mokalo, nitie riwruoge mag saga mang'eny madonjo, to thoth ji bende yudo kata ne olalo omenda. Ponono ka luoro ma kama po nitiere oganda moko mawacho ni ooyo, kik adonj e SACCO, adhi aken e bengi. Ber nitiere kanye? Ng'ato nyalo wacho ni pogruok koro donjo kae yo machalo nade? Wang'e ni ma pod twak madhi bedo godo alanda ka warange nyaka ang' orom kata saa 5 mar onyango. To mana mapiyo, ponono jogo mantiere kod to ni kadonjo e riwruog saga machalo kama, ponono weg SACCO nyalo bano piende ma wuogi, account lor, omenda dhi malal. Chike mantie sani bende keto lwasi makare ma joket mwandu be nyalo biro kacha mondo mi ochak kungo. Cleo, gima nyalo kono oganda mag kech sani awuoyo gi oganda mag Ramogi. Ni wakati en sani. Kik ibed gi to ni adonji koso kik adonji. Mar ariyo no gole pachi oko mondo mi ing'i SACCO mochung' mogurore maber mondo mi idonjie. Kendo gimomiyo awacho kamano en ma. Thothne luoro miyo ga ji ok donji gimoro kaluwore gi gima osetimore. But mana kaka nawacho mapema en ni sirikal oketo mikakati mopogore opogore. Ji ose lose pesa e SACCO. Ok adwa wacho ni gin SACCOs, but jomoko nitie mosebedo kabiro gi agenda mar SACCO, but obedo SACCO ma margi gisoyo ofukugi. But SACCO wuon go, SACCO mogurore en SACCO mobedo owned gi members. Kendo members are the ultimate decision makers mar SACCO moro amora. Ok en individual manyalo amua mondo ban SACCO ne kawuono aeto owuog odhigo. Kendo gimomiyo awacho ni oganda wa owinjo bed ni donjo ei SACCO. An ing'e ni ei somona, ei bedona ka interact gi ji, asefwenyo ni ei oganda wa maluo gik machalo kaka SACCO kosebedo katimo maber ahinya. Ji ok oyangore oko mondo odhi odonji e SACCO, kaluwore gi ni ok gielewa maber benefits mabiro e SACCO. To SACCO nigi benefit mang'eny. Nikech namba achiel, SACCO yieni mondo iket matin matin. Ka in gi 50, in gi 100, in gi 100,000, ikano matin matin. To sama dich moro diyi, tiringi dhi e SACCO ni, to SACCO ni nyalo konyi. To sama pok idonjo e SACCO, owinjo bed ni ing'iyo gik moko matin e wi SACCO. Namba achiel, tim research mar SACCO mineno kidwa donje mondo ing'i nikech be gibedo regulated, be gin registered. Nikech Ministry of Cooperatives ema register SACCOs te. But nitiere SACCOs ma bang' registration gi ministry gibedo regulated now gi SASRA, moko bedo regulated actually gibedo regulated gi SASRA nyaka higa apani higa mokalo kane chik manyien the amendment ne pok otimore. Mano kelo nyaka SACCOs man gi assets up to 100 million e bwo SASRA. SACCOs mane non deposit tiende ni ok giti kaka bengi ne ok bed regulated gi SASRA. But gie sani chik manyien wacho ni tek ni in gi SACCO man gi 100 million and above owinjo bed ni bedo regulated gi SASRA. Yeah. Nitiere chike mopogore opogore mantiere kar kanyo. Ang'e ni kochopo sani ang' wayudo thuolo bende ka wakawo yueyo mondo mi ka ang' waduogo warang gi ane kendo gik mantiere kanyo achiel kachiel. Iwacho ni ber mage mantiere mago koting'o nyaka gigo makoro bende oganda osebedo kata ka penjore ahinya. Omenda mantiere e SACCO be ntiere kod arita makare? Kata iwacho ni ere kaka en secure moloyo omenda maonge kumachielo kata omenda mantiere e bengi kata omenda ma ng'ato okano e matres. Iwacho ni weche mag kungo be nitie jogo machako kungo mana e bwo matres kacha, e bwo kom okete gimoro, en gi tin moro molute gimoro. Bergi gin magi? Oganda wa onego bed ni timo gi e yo machalo nade? Weche mag hola mawuok e mawuok e SACCO gi mago mawuok e bengi pogruok ni kanye? Ere kaka inyalo bergi mondo ogandwa bende oyud thuolo mar dhi nyime kod gigo duto ma gintiere? To loan ma gikawo kata hola go, gikawo thuolo maromo nade mondo mi giduokgi? En moro mayot molo mar bengi koso pogruok margi ni kanye iye iye? Waduogo mondo mi warangi nyakwara Monge Jwang' ka nyaka sani wantiere kae kod twak. Warango kendo wago tarubin ni chal kaachiel koda maling'ling' mago mag SACCOs to gin mage? Mago riwruoge mag saga. Antiere kae kod Chris Agunga, mano jakom mar Kimisitu SACCO, kaachiel koda ka Eric Odera ma bende koro ang' tudre kodwa e tielo mar ariyo mar twak ma kama madhi bedo godo okinyi ma kawuono. Kik idhi mabor, ma en Mbaka Oromo. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other. In the spirit of togetherness, one people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Masema na chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dhano mor kabisa fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo nyaka saa apar gariyo. E, Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class, or first class? Dial star 811 star 380 hash to get a Toti Jaber. Waseduogo nyaka Ramogi Jwang' wantiere kar ka mondo mi wadhi nyime kod twak. Wantie ka ka warango chal mag SACCOs kata maling'ling' mantiere kar kanyo ni gik mage monego bed ni ing'eyo. Ne wadhi e yweyo kana koni kacha ni antiere kod wendo machielo ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono mano Eric Odera Odera ok Odera ma bende koro nitiere kar ka okinyi ma kawuono ka watwak kodi machiegni mondo watwag ane okinyi ma kawuono jalony e weche mag omenda. Erokamano ahinya Cleophas. Ichiewo e yo machalo nade? Achiewo maber. Mm. Moso jo jo jothurwa duto ni oyawre uru. Mosuru kuom deko matin kaluwore gi chal mar apaya mag wuoth ma Nairobi. Wadeko matin but asechopo. Ber. Yeah. Nichopo kane wadhi nyime kod twak kama ne wantiere kae wapenjore kacha ni SACCO gi to bende koro gin ang'o? Gin riwruoge mag saga kanyo to waseng'eyo to koro maling'ling' monego bed ni wang'eyo iye ka oganda onego odonj e SACCO nang'o? En ang'o manyalo miyo oganda bede gi paro kata ng'at achiel ma kawuono nenowa nikech ka waloso kama oganda mathoth winjowa kendo nenowa to mana ng'at achiel kata ji ariyo nyalo wacho ni ooyo kuom gima wacho kawuono ni anyalo donjo e SACCO en ang'o manyalo dhiro ng'ato mondo mi odonj e SACCO kata tok twak ma kawuono? Okay. Kapok achopo gimomiyo ng'ato owinjo odonj e SACCO, we aler matin, ageno ni uselero, but anyalo nuoyo matin ni SACCO en riwruok mag saga ma ji bedo kanyachiel mondo mi giket nweng'o gi matin e aput moro kaeto nweng'o gi no ginyalo tiyogo e timo investment kaeto out of investment no bende ginyalo yudo kendo bende hola e wachgi mar SACCO no. Gimomiyo dhano owinjo bed ni donjo e weche mag SACCO mondo mi gi, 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 maduong' ahinya en ni mondo mi giyudgo yot mag hola nikech SACCO chiwo hola. Inyalo kawo hola e bengi lakini SACCO nigi yore mayot kendo nigi hola mayot moingo bengi. Wabro, abro lero kanyo kwadhi mbele. Mar ariyo, SACCO en mar jok ming'eyo. Kaka wan wawach ni watiyo kama kanyachiel watiyo ka. Wan gi wanyalo bedo gi hero mar loso SACCO wa. To ok nyal bet mayot ahinya mondo mi walos bengi wa. Koro yot mondo mi jok matiyo kanyachiel los SACCO. Iyudo ka SACCOs mantiere Kenya ka, nitiere SACCOs mag jopur, nitiere SACCOs mag jopuonj, nitiere SACCOs mag polise, nitiere SACCOs mag jogo kwan miluongo ni accountants, iluongo ni muhasibu, nitiere SACCOs mag jok matiyo weche mag thieth iluongo ni afya SACCO, Nitie mag obila, nitiere mag obila, jopuonj, jopuonj, magereza. Tiende ni kamoro amora mitiye, nyaka jok matiyo e sirikal, kamoro amora ma gitiye, nitiere kaka ginyalo bedo kanyachiel, kaka giwinjore, kaka ging'eyore gi nweng'ogi, kaka ging'eyore gi chandruok gigo, mondo mi gibed kanyachiel mondo gilos SACCO. Koro mano bende yot kata ber mar bedo gi SACCO. To mano ok kende, kata kapo ni ia mana kamoro achiel, wawach ni uya Kisumu Kanyakwar, unyalo bedo kanyachiel karu kanyo mondo ulos SACCO u mu register. Kata ia mana Mbita, inyalo riwori gi jo Rusinga to uloso SACCO u. Ulos mar jo Kasgunga. Kata jo Kasgunga. Kata ia mana Alego, Alego tat yien, unyalo riworu kanyachiel kanyo to uloso SACCO u. Koro SACCO nigi yotne maber kata mayot mamiyo ji mang'eny nyalo loso bedo kanyachiel kaka giwinjore ma gilosi. Nweng'o kendo ber kendo mar SACCO ineno gik ma watimo e kor gweng' ma matimo waluongo ni table banking. SACCO en an association. Okay? En an association kaka ineno table banking go. En mana ni table en SACCO en en table banking mobedo improved. Koro en gi regulations, koro ing'iye maber, unyalo bende kete pesa mang'eny moingo kaka unyalo kete bank, table banking. Mago ber moko mang'eny mwanyalo neno kuom SACCO. Mano e gima nitiere kar kacha gipenjo kanyo ni jok mage manyalo yudo thuolo mar donjo e grube mopogore opogore kata mag riwruoge mag saga kama gintiere moko mowuok ka moko biro mana kaluwore kod anyuola moko biro gosiepe iwacho nitie gino makelo kanyachiel. Ponono ka gino chieng' moro onge oganda dhi kanye? Not, Chris notemo lere kanyo mokwongo inyalo mana Inyalo lero. nuoye. Yeah, gima nyaka wang'e kendo, chik wacho ni sacco en mar members. Koro nyaka ibed jakanyo. Mano achiel kuom dwaro mar chik. Nyaka ibed jakanyo. Kopo ni idwa donjo kata e Mwasibu Sacco, to nyaka ibed a member of Mwasibu Sacco. Koro nitiere chik mamiyo ibedo a member. Achiel, nyaka ichul gima iluongo ni share of the deposit. Tiende ni nitiere pesa moro michulo madhi e deposit account. Kae to koro eka ibiro bedo gi mari miluongo ni members deposit. Koro nitiere share capital to gi deposit. Kiseketo mago, koro inyalo dhi mbele gi saving. Inyalo dhi mbele gi keto matin matin, matin matin, matin matin, kapok ichopo kama koro ibiro kawe loan. Wabiro biro e wach loan bang'e. Aya. Ipenjo ni to ka ng'ato dwa wuok, kata ka ng'ato wuok, pesa ne timore nade? Adwaro lero maler ni SACCOs bedo regulated. Nitiere chike ma rito SACCOs. Chikego chakore gi sama iloso SACCO. Asewacho ni SACCO nyaka ibed jakanyo. Koro kidwa loso SACCO to nyaka uwinjru mundikru piny ni un jokanyo. Namba ariyo, nyaka ubi gi gima iluongo ni bylaws. Nikech bylaws go ema govern SACCOs. Namba adek en ni nyaka ubed registered gi Ministry of Cooperatives ma uyud certificates. En tok chik kata ok dwar ni ng'ata ng'ata mok nigi a registered SACCO operate. Ma ka in gi SACCO moro ma is not registered, titiyogo, mano ng'e maber ni itiyo e tok chik. Gimomiyo chik oketo mago en ni mondo pesa jopiny kata pesa jokanyo orit e yo makare. Emomiyo nitiere gima iluongo ni SASRA e under Ministry of Cooperatives ma koro ng'iyo SACCO ka SACCO kaluwore gi nweng'o gi. Nitiere kama kisechopo ka un gi deposit maromo 1 million nyaka 5, nitiere kama untiere kaka ubedo regulated. Ka un gi 5 million nyaka 10, nitiere kaka ubedo regulated. Ka un gi million moingo 100, nitiere kaka ubedo regulated. Nitiere chike maluwou, nitiere chike manyisou gik mowinjo utim. Chike ma kamago gin kamagi. Achiel, idwaro ni SACCO nyaka bed gi gima iluongo ni AGM, Annual General Meeting. Bura maduong' mar galamoro ma jokanyo rome at least dichiel e higa. Ma nyaka gibedi, burano nyaka timre. E burano sama timore no, igolo buge mag SACCO magolo kwan ni mae pesa mar jopiny mane giketo e share capital, ma giketo e deposit, mae pesa mane gikano, mae pesa moseol, magi jok moseolo, magi moseduoki, magi e gik mwasetimo, wasedonjo investment. Magi e gik mwatimo go investment, mae pesa mowuok e investment. Mano nyaka tim e higa ka higa. To koso time en dhi ataro mar chik. Mar ariyo en ni member ka member, ji member ka member nyaka bed gi representation e management mar SACCO. Iluongo ni open and voluntary membership to gi management bende nyaka tim gi members. SACCO bedo managed gi members. Okay? Koro members gi ema decide ni Cleophas in idhi bedonwa e board, in midhi bedonwa e board, in midhi tayonwa tijewa mwatimogi. Ka ok itimo gik mwadwaro to higa manyien wagoli. Kata wanyalo goli kata ka higa pok orumo. Tiende ni chike omiyo jakanyo mar SACCO teko mar ng'iyo gik matimore e SACCO no, kendo chikego kendo gik motimogo nyaka bed reported e higa ka higa. Okay? Kamano. Kiwacho ni kanyo nitie gik mathoth ahinya ma koro chike ma tayo kendo medo keto lwasi mar riwruoge mag saga gi e yo moro makare. Chris Agunga, in jakom mar SACCO kendo nyaka sani in gi jokanyo ma intiere go kanyo, in ibed jakanyo mar SACCO mano kama intiere kar kanyo. To koro kinde ma intiere gi members gi duto, mano koro wadhi e ber mar donjo kata bedo e SACCO ni. En ang'o? Nikech koro sani chal ka gima oganda donjo ga e SACCO kawacho ni oyo. Ada donjo e SACCO mondo mi akaw hola. Hola gi itiyo kodgi e yo machalo nade? Bende gin gik moko ma urango ga kendo unono? Nikech ng'ato nyalo biro kacha ni oyo. An ane SACCO ma Chris e jakom. To koro kacha we akaw form. Form ni kasekawo, akawo mana hola ma adhi go sherehe. An gi trip madhi Zanzibar. Adwa hola mar siling 48,000. Abi ati gi View Travel, awuog adhi acham ngima Zanzibar taduogi. Ng'ato penjore ni hola ni kamano, hola ni kende gimoro manyalo bedo ni ji donje sako mondo mi oyud, koso nitie ber machielo mabiro to hola ni mondo mi iyude iluwo chenro mage. Ang'e ni ka koro ada yawe thuolo ang' Eric Odera ang' konwa ang' ikonwa gi e yo mopogore opogore to hola mosekaw ni oganda dongre kode e yo machalo nade mano ka giwuok e sako. Erokamano Cleo, kendo kuong iyie amede gimoro kuma Eric owacho. Kendo Eric okelo wach mar table banking kendo comparing SACCOs gi table banking. Gima nadwa medo kanyo en ni the advantage mar SACCO mana kaka Eric owacho en ni SACCO en ikane to kendo ok poge. Table banking ang'e ni en gima uketo to ka higa orumo aneno ga ka Jike. Jike. Ikeye modong' nono. Koro tiende ni en higa korumo to table banking no borumo. Koka ichako manyien. But ei SACCO ka ber ne achiel ni namba table banking bok bed regulated. To ei SACCO ka obedo regulated. Kendo table SACCO ok bed ni ka higa orumo to koro en ikeyo manyo ji ochoko te. En gi posterity. Tiende ni mikano higani nyalo konyi higa manyien, nyalo konyi bang' higni, nyaka chieng' moro iwinj kijony gi SACCO nikech agenda ma in go gi SACCO wat orumo. To kadwaro dok koro e penjo mipenja, apani kane pok wadhi e break nipenja ni ka ng'ato mondo odonji e SACCO, ang'o mowinjo bed nong'iyo? Kendo amor nikech brother Eric omedo wacho maler, olero mang'eny kaluwore gi the common bond ma wawacho mokwongo cha. But ei donjo e SACCO, namba achiel, gima nyaka ng'ato ng'i ni SACCO madonje ni, objective, ang'o ma adwaro e SACCO? En kungo gi holo kende, koso nitiere mamoko madwaro e SACCO? Namba ariyo, ng'ato nyaka ng'i the registration. SACCO ni ere kaka ogurore, ere kaka otegno. Kik obed SACCO ma is not registered, manie ofuku ng'ato. But nyaka i confirm nobedo registered, kendo kochopo e kiwango mabedo regulated gi SASRA, status ne chalo nade SASRA. Namba adek, nyaka ing'i the efficiency. Tiende ni king'iyo gima miyi donjo e SACCO. Idhi donjo e SACCO to kidwa ni iyud konyruok midwaro, to ibiro yudo konyruok ni e yo mayot koso biro chuno ni podi nyaka thagi mondo kiyud konyruok. Ang'eyo nitiere SACCOs moko ma ka ng'ato dwaro hola, osebedo kokeno, to koro dwaro hola, tiyudo ka ikete laini kone ni sani pod ok wanyal miyi hola nikech pesa onge. To sani midiche midwarie pesa. Koro magi be gik ma ng'ato owinjo bed ni ng'iyo maber. Then processes. Adwa koni for example Kimisitu kama nie jakom, waketo process very efficient. Actually sani wadhi kuma watieko paper. Kech wang'eyo ni kuma piny dhiye technology. Wadwa ni a member kamibede inyalo timo gimoro amora midwaro gi SACCO. Kidwaro hola en e simbi. Kidwaro pesani en e simu. Kidwaro wuoyo gi ng'ato ang'ata about anything e SACCO en e simu. Koro magi gik moko mi itemo ng'iyo as a member sama idwa donjo e SACCO. Titemo ng'iyo ni gima dwaro ni ere kaka odhi kendo adhi konyora e yo mayot e sama dware. Kech adieri en sama ng'ato dwaro pesa, en ng'ato dwaro pesa nikech emergency. To koro ei penjo mogik mipenja in terms of now hola. SACCO nigi products mopogore. Kendo iyudo ka kaluwore gi SACCO bedo managed gi members. Kaka ne Eric owacho mapema chande. Tiende ni jo ma members okete i management, ma members okete board, kaka wan ma members oyiero okonowa niya, Agunga, in wadwaro ni koro ibed nwa board member. In ema itanwa SACCO ni kuom higagi. Koro wan kaka jomoket mata SACCO, koro wang'iyo gik ma members dwaro. Ka en members madwaro education, to wan gi product miluongo ni education loan. To education loan tiende ni mondo mi okonyi ka idwa dhi sikul, ka idwa tero nyithindi sikul, tinyalo biro mondo mi wamiyi hola mondo idhi ichul school fee. Koro ichulo mos mos to isomo bende, kata nyithindi somo ma ok ni nyathi oriembe sikul to wan gi pesa ei sacco. Nitiere product machalo kaka joma dwa tiyo gi View Travel. Bed nitiere product ma sacco waloso negi kendo wakonogi ni ma iluongo ni holiday package. Koro tiende ni kipango mondo mi idhi Zanzibar gi View Travel, tibiro tikungo pesa ni matin matin, ikungo ei product nino, to koro kidwa dhi e holiday, tiende ni idwa dhi gonyo dendi, to yudo kikungo, ok ni itiyo gi mane isekano, itiyo gi ma itiyo gi savings gi mamoko, but itiyo gi mane ikano tenge nikech nidwa ni idhi mondo idhi igone dendi pole be. Manyiso ni koro nitiere kidienje mopogore opogore mag kungo ma bende koro sacco miyi minyalo wacho ni e agulu achiel ni apogo moro kae ma mar dhi chamo ngima, ma koro mar dhi chamo, machielo ni en mar tero e sikul, machielo en mar weche ma apoya manyalo bedo ni donjo, koso en ga mana ni en achiel, nikech mano e gima jomoko samoro ong'e ni agulu ka ikete kacha sacco ikete mana achiel ma koro kida kawo kata mar dhi chamo ngima oko kata mar dhi gone dendi mos ka intiere oko kacha igole mana agulu achiel ni. Koro nyalo bedo ni en gin aguche mopogore opogore koso gipogore kaluwore gi sacco ma intiere. Gima dwa lero kanyo en ni agulu mar keno to en agulu achiel, but koro gik manitie gin products mopogore opogore. Agulu mar keno ma wadendo ni members deposit en ema ochung'nie holo, tiende ni deposit ma in go ema biro konyi e pesa midwaro holo. But kaluwore gi wan kaka jotelo ma watemo ng'iyo gik ma members dwaro, to kaka example mana chiwo mar dhi rieruok, inyalo biro kawe hola kata inyalo bedo ni ikunge. Tiende ni nitiere saving products kendo wan gi loan products. Apani ka kalere kamano to winjore maber. To member deposit ema konyo ei loan products. Okay? Koro ei loan product ka nitiere kendo mar dongruok. Tiende ni aneno lo moro kamoro adwa dhi nyiewo, to pesa ma an go ok nyal yiena dhi chulo lobni dichiel. Mano bende iloso product moro maber miluongo ni development loan. Koro in pesa ni misebedo kikano matin matin cha, inyalo dhi kawe diriyo, inyalo dhi kawe nyadidek, inyalo dhi kawe nyading'wen, kaluwore gi kaka inyalo chudo, tidhi ichulo lobcha. Koro in gi lo, to loan ni ichulo mana mos mos. Ichulo mana mos mos mitiek loan, to kendo koro in gi asset ma inyalo keto e lweti ni ma koro asset ma mara. Koro ma e gima watemo mondo mi higa ka higa gima kendo sacco timo maber. In fact abro relate magi penjo mipenjo ni pogruok e kind sacco gi bank. Kama. You know, sacco obedo owned gi members. Kendo gima sacco temo timo en ni watimo member education. Higa ka higa nyaka wabed gi sessions mwaromo gi members to wamiyo gi education. Achiel kuom educations mwamiyo gi gin kaka ginyalo tiyo gi pesgi, products ma wan go, kaka ginyalo tiyo gi products gi mondo mi gigerre. Ka gin gikwamo gi sikul, gin products gi ginyalo biro mondo mi omigi. Ka gidwa timo maendeleo, products gi ka gisekawo gitimo nade. Kendo gima sirikal apani regulations mabe osetimore mondo mi oteg ma, tiende ni sirikal be temo track ni an kaka Gunga kabira akawo loan, akawo loan ni loan dhi konya gang'o, mondo mi wa track kaka sacco wang'i ni thoth pesa mwaholo members wa gitime ang'o. En pesa ma gitero e somo, koso en pesa ma gitero ni gidhi ng'iewo go maendeleo, koso en pesa ma gidhi go e holiday. Koro ei sami hole no be watemo ng'iyo mondo mi wang'i kaka wanyalo wuotho gi member wa ma ok ni kokawo pesa to okawo pesa ni odhi ng'iewo go lo, to kar ok odhi ng'iewo go lo, okawo pesa to kar odwa dhi go Zanzibar, nikech mano koro kelo tabu kogik sa chudo, nikech ok ine gima pesa ok ine, nikech pesa ni ichamo e gima ne ok owinjo bed ni idhi kete mondo mi okonyi. Aya, imake kanyo ng'eni penjo achiel bende ang' waduogo kanyo ir Eric. Eric ang' inyalo lere kar kanyo. E kinde ma koro iwacho kanyo ni iwuotho kod ng'ato kaka onego bed ni otiyo gi omenda. Mano koro osekawo omenda. Be nitie thuolo moro amora ma riwruoge mag saga onego bed ni miyo oganda thuolo mondo mi kata opuonje oganda kapok okawo hola. Nikech ka isekawo hola, iwacho ni pesa ni bende wang'e gima notimo. E koko wuok e kinde mag Pasaka. Siling 30 kende nomiyo dhog Ruoth Yesu Kristo. Iwacho ni koro ka iseyude mimake. En kinde makare mar chiwo paro mopogore opogore kaka onego iti kode, koso paro ma kamago onego miyi kapok iyudo kata hola machalo kamano. Inyalo dok chien bende gino mane Chris Agunga ne lero. Erokamano. Mano penjo maber kabisa. Penjo mipenjo no en achiel kuom principles mag SACCOs. Kapok i form SACCO, emomiyo nawacho niya, nitiere chike maluwore kapok kidwa loso SACCO. Kapok i form SACCO, to nyaka i prescribe ni dhi adhiya to the seven principles. So one of the principles mag SACCOs en iluongo ni members education and training. Nyaka ibed gi SACCO, SACCO nyaka gol puonj ne jopiny kanyiso jopiny kanyiso ok jopiny jo members kanyiso jokanyo ni magi e gik mwa wa offer magi e loan mwa offer unyalo kawogi mondo utimgo achiel ariyo adek koro gimipenjo ni be nitiere puonjno en gima nyaka tim kendo en achiel kuom tije mag mag SACCOs. Nitiere other seven principles kaka asewacho ni nyaka ibed jakanyo SACCO nyaka ibed ja gi SACCO nyaka ibed gi SACCO nyaka ibed gi nyaka ubed gi nyaka ibed jakanyo then SACCOs nyaka bed ni itiyogo gi itelo negi gi democratic democratic rule ma every member nigi right to vote at every AGM. Koro mago nyaka timre every year. Koro kadwa dok e penjo mipenjo mokwongo, ipenjo ni to ipenjo penjo mag ber mar SACCO, ichak ipenjo penjo mag loan. We achak gi ber mar SACCO kaka owadwa ni osetemo nuoyo, koro adwa medo. Ber moko mag SACCO luwore ni gi gimiyudo, nweng'o miyudo kisebedo jakanyo. Owacho maber ni inyalo yudo loan, mano achiel kuomgi. To kendo nweng'o miyudo en ni idhi benefit kaluwore gi share capital cha, nikech share capital at the end of the year every shareholder bro yudo dividends. To kopogore gi dividend bende deposits nigo inyalo yudo interest. Nikech SACCO bro invest pesa ni. Koro interest nigo ibro miyi kaluwore gi deposits ma in go. Ber kendo mar SACCO en ni inyalo yudo loan yot mohingo kaka dang' iyud bank. Nikech bank kidhiye tikwayi collateral. Kel title deed, kel logbook mar gari, kel gimoro manyiso ni kok inyal chulo pesa ni to wanyalo mako gino. To SACCO to collateral ni en pesa ni mani deposit cha. Ka in kisekano, wawach kata ni isekano siling 100,000, to SACCO nyalo miyi loan didek ne mano. Inyalo miyi siling 300,000. Gimitimo en ni imanyori gi jokanyo bende moko mong'eyi mawacho ni oh, Cleophas tang'eyo. Ma kata kimiye loan ni tanyalo singoni ni Cleophas tabro nyisi kama odake kopo ni ok inyal yude. Iwinjo. Koro yot. Emomiyo wawacho ni SACCOs inyalo losi gi ji moro amora kaluwore gi kaka utiyo kanyachiel kata kaka udak kanyachiel. Ber kendo mar SACCO en ni ipenjo ni to pesa ni kikawe dwa tere e sherehe te. Mano emomiyo wawacho niya SACCO ber olos gi joma members kaka ko jopuonj. Jopuonj ing'e ni kuloso SACCO to japuonj mane bathi neno kaka itimori, neno kaka itimo maendeleo ni, neno ni japuonj owadwa ni okawo pesa okete loan, okete loan. Ka en japur, maybe opuro in large scale. Koro okawo pesa to opuro. Japuonj ma bende a member of SACCO no bedo motivated ni an be wakaw atim kaka nyawadwa ni timo mondo wadongre wate. Aneno town ka nitiere transport cooperatives ma wan gi Forward SACCO, Thika Road SACCOs, mago kamau. Jok ma jokanyo kawo loan mondo giket e gechego. Koro gikawo to gikete investment, gikawo to gikete investment. Koro member ka member bedo motivated mondo gikaw mondo gimedrego. Mago e ber moko mag SACCO bedo, especially nikech jokanyo ong'ere, jokanyo timo gimoro achiel kanyakla, kendo ginyalo dongore kaluwore gi gima gitimono. Kata jo afya SACCO gibedo kamanya achiel, daktari kawo loan Mondo olosgo, ong'iewgo equipment ne mag tijene kaluwore gi mag laktar go. Wan bende e karwa mag jo accountant, jo mwasibu, iyudo ka ng'ato kawo loan kokotere development, tineno kotimogo gimoro makonye e profession ne. Koro sacco ka sacco konyo e yorene, nyalo konyo jokanyo e yoregi kaluwore gi tich magitimo kata kaluwore gi kama gidake, mondo mi okelnegi dongruok. Iwacho ni en wechego mag dongruok mantiere kar kanyo, ida medo gimoro? Adwa mede wach moro ka, kama Eric owachono. Kendo e wach mar membership and kaluwore gi sacco bedo kadwaro hola to jokanyono madhi miya gima iluongo ni guarantee gin osiepena. Koro tiende ni osiepena gi sama gidhi miya guarantee, ting'e ni nyaka kon-gi niya, amanyo pesa machalo kama nikech pesa ni adwa dhi timogo maendeleo machalo kama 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 kama. Koro tiende nikech gin osiepena man machiegni koda, gin bende owinjo giwuotho koda nikech ging'eyo sama gimiya guarantee, ka ok achulo hola momiyano to gin be pesa gi omoko, koro pesa gi at risk. Koro osiepena be wuotho koda, temo ng'iyo kaka be atimo gima nadwa timo gi pesa ni, koso ayudo pesa nikech koro osehola to akawo pesa, koro adwa dhi timogo adhi chamogo pasaka or adhi chamogo ang'owa. Idhi Zanzibar. Adhi Zanzibar. Koro osiepe ma ogarantia be wuotho koda. In fact, ma en gima samoro be kata kwatimo member education to watemo educate our members, wakonogi ni ki guarantee Chris loan to kik ing'i ang'iya ni in ise guarantee mitieko, but wuoth kode, penje anena, ng'i anena nikech en osiepni, ng'i anena ni to bende otiyo gima notimo, gima nogine gi pesa ni. To koyud ni ok itigo, koyud ni ero nikawo hola ero mar dhi gedo, ichopo kacha onge gimoro, kata foundation pok iketo, pesa to kaka chal kaka ineno chal ka gima pesa ni be onge kama nikawe hola kacha cha, in kode itere mana e gimoro mopogore. In kaka osiep mano manochung' kacha ka nikawo hola machalo kama, mano guarantors kinde ma gintiere kar kanyo gin gi ting' mane, ang'o ma ginyalo timo? Koso hola to kane kosekawo to osekawo, koro chudi? Erokamano Cleo, but anyalo wacho kama kendo adwa duoko penjono gi yor ariyo. Namba achiel, ing'eyo ni obedo na guarantee samoro ok anyal control kaka itiyo gi pesa, but because an osiepni, the relationship ma wan go nyalo miyo at least ka waneno kigine to wanyalo wuoyo, we can consult, discuss, eh? Mondo wang'i ni wate we are covered. But kendo namba ariyo, kaka example mitiyogo mar gedo no, kakawo pesa mar gedo, ibiro yudo ka saccos kaka e kibiro e Kimisitu nitiere mana product magedo. Tiende ni ikawe ni idwa dhi gedo kode, en nyaka oti mana notiyo tich gedo. Koro ka be iyudo ka sacco be wuotho kodi, nitiere jomo guarantee ka wuotho kodi, but sacco be wuotho kodi. Gikoni kikonogi ni siling 1 million ema dhi ologo foundation, to wakwongo wamiyi 1 million tidhi olo foundation. Kitieko olo foundation to wan gi ng'ama iluongo ni project manager mabiro verify ni 1 million ni be oolo foundation adieri. Kok oyolo foundation to we call you back to wakoni ni no, ok wanyal disburse. Kanidwaro 3 million to foundation 1 million, ok wanyal disburse modong' kaluwore gi mano. Wakwongo wamiyi stage mano owinjo bed ni chope chande, pok ichope. Tiende ni ok itiyo gi pesa cha e yo makare. Koro kuong ichop e yo makare mano owinjo bed ni itiye gi pesa cha mondo kok wamiyi the second batch. Gimomiyo watimo mano en ni mondo mi kik waket liability obed mang'eny ahinya ne guarantors, mondo kata ne sacco wuotho bang'i katemo mondo mi gichok gikel gi idwok pesa mar members mane iolo. Watemo mondo mi wa reduce mano by wuotho kodi. Aya, make kanyo waduogo eri kaachiel koda ka Chris Agunga mondo mi wayud maling'ling' mathoth mantiere kar ka. Science 4 wang'e okinyi ma kawuono seche mag Afrika ma ugwe, kama wakelo achiel kachiel kawuok e boma ma Nairobi. Ma en chenro mar Mbaka Oromo e Ramogi TV. Wakawo yweyo masani ka waduogo, twak pod ntiere kar kae. Ote ma iseoro e Facebook kacha wakoni ni sani wasetemo kar nyalowa ma kendo waseduogo achiel kachiel e mbui mar Facebook. Wantiere kacha, yudo Ramogi TV. YouTube wantiere kacha bende, Ramogi TV. Bang' yweyo masani wasomo ote mowuok kacha. Kik idhi mabor. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Omiyo onge Nyasaye moro kawuono. Nyasaye ber kendo oromo adenda. Ibirona, ibirona baba. Ngima lokore seche ma ng'ato pong' gi erokamano e chunye. Sadaka mar pako kod neno. Kinde ni nyaka lokruok obedie e ngimawa ema omiyo Roda Nyar Kokitmo, Jilo Jamwaka gi The Actualist wuon wuon, Ken the DJ kelo ni wach maloko ngima e chenro mar Injili Kalo. Amalo, rieny, nikech lerni osechopo. Injili Kalo, Jumapil ka Jumapil, sa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Let's go. Cause I'm in the stars tonight. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwaye Jumapil sa 8, mana e Ramogi TV. Waro waro wanono giremo kwa chule kwalo lweny me pinyni to moro duong' e dalawa. Ruoth oluongo wanono owetena nyiminena kwarito. Mondo iyud wendani kaka Skiza team mari, di mana star 812 star 784 hash. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Nyakwar Ramogi Jwang' waseduogo. Yweyo nosemana rumo kamano kendo wan ka mondo mi wapuonjre mathoth ahinya mantiere wechegi mag sako. To sani bende nitiere ote mawasedonjo. Wan gi mago mag SMS, wantiere gi mago bende mopogore opogore. To sani wayude mago mag Facebook. Mago mantiere kar kanyo, mago mbui mag Facebook. Ka wantiere kar kanyo achiel kachiel. Mano Ashman Chila. Owacho kanyo ni an gi penjo. Ere kaka anyalo gombo wuok e sako to ok miya shares? Shares ga owacho ni mae to nie pend chik namba D. Chris, ang' uduoke penjogi, ka ang' uduogo achiel kachiel gi Eric Odera, ang' urangi kanyo. Moko bende ang' wanuoyo mana tang' nu STV ka minyalo ndiko be inyalo ndiko. Owacho ni mano nie pend chike, mano namba D ma pacho ka. Chike matayo SACCOs donge nitiere koso onge? To be owacho ni to be chairman mag SACCO bende gitiyo kodgi. Aya, to be chairman mag SACCO, awinjo kamano kaka owache, mano DJ Ashman Chela mar Sukari Industries Limited. Erokamano ahinya Rolex Odhiambo. Amor kawuono wanyalo follow mbaka oromo kod Lamek Oluoch ka wan Mombasa. An an e SACCO kendo apenjo ni sama koro adwa weyo bedo member mar SACCO, be ginyalo duokona shares maga kod share capital te? Mano noseduok kanyo kata ang' umedo lero ne Rolex Odhiambo. Martin Tukiko owacho ni ero, owacho ni kindly address Metropolitan SACCO which does not give dividend and can't refund members shares. Way forward nyalo bedo mane? Magi timore e SACCOs mopogore opogore. Ang'e ni samoro bende onyalo bedo ni untiere kod kimisitu, chulo dividends, en ang'o manyalo miyo samoro lewo Kata ang'o manyalo miyo gik moko lewo to kolewo jokanyo ka nitiere kod gimoro amora ma gidwa ni mondo gi address ginyalo timre e yo machalo nade. Yuviela Otieno wacho nani Yuviela Atieno waneno makare kod osiepa Samson Okal Origa ka nitiere Ugwe wacho ni Ugwe School agombo donjo e sako lwalwa chenro bang' chenro ma kamae Eric Odera nkonwa ni ento sako mane ma entiere. Kama chielo koni be dang' wayudo thuolo mar winjo ka Chris Agunga kanyo ni ento sako mare joma dwa donjo olu lai mane mano kanyo. Edu Mich wacho ni so far SACCOs are the best. SACCOs gi long'o ahinya korka kore koneno wacho ni an aseneno kaka SACCO oseting'a kimaendeleo. Owacho kanyo ni kungo kunga kunga kwa hola mano loan kaeto bang'e itimo atima gigi mano kaka dwarore mondo mi ichul hola mikawo. Erokamano ahinya Edu Mich. Mano ote mar Edu Mich. Ang' wamako break kanyo ni mar ote gi pod thoth mondo mi ka ang' wasomo gi gibi abiya mang'eny manya tamowa ringo go e yo makare. Eric, Yes. achak kodi kuom ote gi duto ma waseneno kanyo kadonjo ka gi kacha mane midachako godo nitiere moko bende mang'eny ang' waneno kanyo ka ang' gikalo kodgi kanyo to mana ote momako wang'i ka nyalo wacho ni mane. We achak gi mar Edu no nikech aneno komora. Mar Edu Mich. Edu is aparo ni Edu osebedo gi experience gi SACCO. Owacho ni ose save en gi deposit gimotimo en ni okungo to olo. Adwa nyiso jowa maler ni SACCO ber mohingo o microfinance organizations mang'eny kata banking institutions mang'eny nikech achiel anyisogi ni SACCO en mari, in a member. Okay? In a member. Koro ibedo jakanyo. To ka in jakanyo, in gi ratiro mar keto pesa ni ma kaka idwaro. Tiende ni kiyudo pesa matin matin tinyalo kete at your convenient time to gi amount ma inyalo kete no. Mano ber mar SACCO ma we cannot wish away. Number 2 en ni ka in gi tabu e SACCO, awinjo ka jomoko wacho ni adwa wuok, wuok e tek, ni. Ere kaka mano timore to nitiere AGM e higa ka higa. In gi ratiro mar dhi e bura mar wacho niya aonge gowi e SACCO, asechulo loans na te, adwa wuok. SACCO nigi ratiro mar miyi deposit ni kendo were kodi kidwa wuok nikech for whatever reason inyalo wuok kaka idwaro. Koro gima adwa nyiso jothurwa en ni SACCO ber nikech inyalo kawe e loan mayot maonge collateral, tinyalo duoko loan no bende e yo mayot. Ber mar SACCO maduong' malich en ni ohingo kata banks e chulo interest gi dividends. King'iyo statistics masani ma kata ma higa mokadho, SACCOs nochulo dividends at 10.9%. Banks ne ok nyal chopo kata mano. To interest ma bank ma SACCO miyi kikawo loan is about ok nyal compare gi bank nikech the difference is about 4%. Mano interest ma SACCO charge sama ikawo loan. Koro ki compare SACCO gi banking, SACCO ber. Again asenyiso jothurwa ni pesa ni mane SACCO ok nyal lal nikech SACCO bedo regulated. SACCO bedo regulated gi government under the under SASRA. To in bende kaka in a member, in gi ratiro mar ng'eyo kendo penjo moro amora mar matimore e SACCO. Mok inyal timo e bank. Nikech bank, sama bank hold AGM, number 1 ing'e ni kia, ok idhiga. To SACCO to nyaka luong buch galamoro. Nikech ok ijakanyo, in mana jakeno, in mana ng'ama kungo kod. Ok ijakanyo. Mar ariyo, kata kidhi, ok inyal understand ni to pesa ni notiyo nang'e e bank nikech gimidhi nyisi, idhi miyi statement, ok inyal raise those questions. Questions go inyalo raise e SACCO EGM. Okay? Inyalo penjo ni pesa na otiyo nang'o. Ang'o munudonje mane ok approve gi. Pesa ni mitiyogo e SACCO in emi approve kaka gitiyogo. To pesa mitiyo kaka pesa ni miketo e bank, ing'e ni kaka itiyogo ikia. Okay? Gima anyalo nyiso, naneno ka ng'ato penjo kacho ni for 2 or 3 years pok ochul gi dividends. Ya mano to nyalo timore, to mano timore kaluwore gi performance. Okay? Nikech dividends, chik dwaro ni dividends ichulo e profit, gimiluongo ni profit. malamlam bang' kose kise trade. Yeah, koro ka profit ok oyudore, tinyalo yudo ka koro the board members decide ni this round we are not declaring profits. Koro kamano timore, tinyalo yudo ka ok ochulu dividends. Erokamano ahinya, Chris Agunga. Yes. Nitiere weche mathoth bende mane aneno kata kano imako ka wadhi nyime mano minyalo mako kanyo kuom penjo mane oor mokwongo. Erokamano ahinya, Cleo. Kendo we amba mede duonda kuom jiwo jawinjowa miluongo ni Edu. Kamano. Edu owinjo manye ji ariyo adek moko to pimnegi mondo wabed gi that effect mar ji mang'eny. To kadwa duoko penjo moko, we achak gi penjo mawinjo komaka kabisa. Ng'ato oluongo nying jakom. Ting'e ni an kaka jakom mar Kimisitu Sacco, tiende ni no nobayo kidi ni kabisa koneno kanyo ni jakom. Kamano. Koro chike mag sacco gin chike ma apply ne ng'ata ng'ata. Obed ni in jakom, obed ni in mana member, obed ni in staff ma en member, to chik mar sacco manie bylaw o apply ne ji te. Kendo bedo kom or bedo board member en gima jokanyono mag sacco, members mag sacco ema chung' kendo iluongo, itimo yiero ma giyier jok madhi rito negi sacco. To e jok ma giyierogo, e kanyo e kuma jakom aye. To mana kaka ne Eric owacho mokwongo cha, un kaka members, wan kaka members mag sacco, ka waneno ka jotelo ma wayiero ok tim kaka wadwaro, ok ti gi chike mag sacco, then oyienwa sa AGM, kata kapok AGM oromo, oyiene members luongo special general meeting mondo mi gilok jotelo. Members oyienegi ndiko barua ne ministry mondo mi gilok jotelo. To kata kiwe mano, ministry be oketo mikakati. Within ministry nitiere kaka ging'iyo the governance mar SACCOs. SASRA, kendo mago gik ma nyaka bed reported ne SASRA kata ne ministry, ma ministry be koneno ka weche moko dhi matek, to apani useneno ka ministry biro mariemb jotelo mag SACCO te ma giyier gimiluongo ni caretaker board. To te caretaker board no ema koro ministry tiyogo machiegni. Machiel kuom jok mabedo e caretaker board nyaka bed ja ministry mondo mi ota ministry. Koro chik en mar ng'ata ng'ata, ma kata jakom nyaka tigo, ma kata mana ng'ata ng'ata ma member irito gi chik achiel. Ang'e ni penjo gi ne ng'eny, Chris Agunga, mana kaka indiko gi kar kanyo, oduoko mondo mi idhi kodgi nyime. Wacho ni chenro mar mbaka oromo kae, bende wakawo thuolo mag dhi e counties mopogore opogore. Atuo mos ni mar ang' wang'uko chenro ma ka ang' warang ane gima timore e county ma Kisii, mar maling'ling' nitiere ni obila bende koro ne ochungo kata ne odhi odino ne wacho ni ojende moko kago mantiere kanyo maromo higni 23. Mano maling'ling' machopo na kowuok e county ma Kisii. Wadwa tudore kod nyawadwa Crispin Otieno. Okona nyaka sani jogo modak kacha Jogo Estate, mano e kar dak no ma Jogo Estate, mano mantiere county ma Kisii kata e boma ma Kisii, mondo mi okonwa ane ni gik mage ma osetimore nyaka sani kotenore kod to obila wacho nade mano kotenore kod gino ma iwacho ni ne gitemo kata oyudgi gi mwandu ma okwal ka gintiere kar kanyo. Inyalo mana konowa, Crispin Otieno, nyaka sani chal mar wach en mane? Arwakni machiegni, go mbaka kod jopiny kiwuok e county ma Kisii. Cleophas, mana kaka iwachono, antiere e tesend obila ma county ni kata mantiere boma ma Kisii, kama okinyi ma kawuono kar saa 10 kogwen, obila mawuok e station ni ne otimo pedha mager mano e gwenge ma Jogo mantiere e county kata e town ni ma Kisii, kama ne giyudo gigo ma nyaka sani kwan gi pok oyangi, gigo mokwal, kendo nomak vijende moko, ojende moko adek kolorore e ot moko kod gigo mag kuo. Magi gin mana moko kuom gigo ma omaki okinyi ma kawuono, Cleophas. Mane kaka inyalo neno gin screens mano madhi 6. Nitiere gik ma itiyo godo mi ituro godo dhoudi. Nitiere nyaka certificates moko mosebed ki moyudi mag ji mopogore opogore, nyaka IDs. Omiyo sani adani mondo alos kod kamanda ma county ma Kisii, Charles Kases, mondo olernwa ni nyaka sani apadhano notimore nade, to ji adi ma pod gidhi nyime kod manyo. Karibu. katika runinga ya Ramogi. Hebu tuambie msako ambao mlifanya mapema leo. Tunaona vitu kadhaa vimepatikana, tuelezee tu msako ulifanyika wapi na ni vitu aina gani ambavyo mliweza kupata na maafisa wako. Okay, thank you. We have been carrying out investigation because of some reports of breakings and burglaries within Kisii town, especially the Jogo area within along Kisii Nyamira Road. So today, in the morning around 4 a.m., we have been able to recover these items and arrest three individuals, three boys aged 23 years. They are in our custody, and we have recovered these items, as you can see. We are calling upon members of public who made those reports to come and identify these items so that it can assist us in prosecuting the case. So we are also calling other members of public to volunteer information, which may also lead for more recoveries. As you can see, this is a very organized criminal gang. They have housebreaking equipments like this one. We have also a power, electric power saw. So this is an organized group, and we are determined to break this cartel or this group so that this area can be safe. Yes, thank you. Hapo pia tunaona kuna simu kadhaa ama boxes za simu kadhaa ambazo pia mlipata. Hebu tuambie labda mlizipata na simu zikiwa ndani ama? Yes, along these recoveries we have also recovered these empty containers. You can see we have Oppo, we have Reno, Reno 8, Reno 8, and see. So it appears that there's a number, there are other items which were stolen, and these are empty containers. So we still have believe that there are still other items which were stolen. Yes. Labda kuhusu mpango kama maafisa wa polisi kuhusu operesheni katika maeneo mbalimbali, mnalenga kufika maeneo kama hayo? We are still patrolling and working on with our intelligence so that we can patrol all areas within Kisii town and its environs. Yes. Yeah. Asante. Nama Cleophas mana kaka iwinjo no mano jatend obila mano kamanda mag polis mano county ma Kisii kalero ka gino ma gitimo kata apedha ma gitimo kiny ma piny rugo kawuono kendo ne giyudo gigo ma nyaka sani kwan gi pok oyangore ayanga ni giromo pesa di kendo mana kaka inyalo neno bathe koni magi gin moko kuom jotend obila ma county ma Kisii ma ochopo ka maneno ni arita kwe e bomani kaachiel kod alwora mar county ma Kisii oket e yo makare kendo giwacho ni ji adek ma omakigo gichano mar chwalo e mbele doho kendo apedha mager mar ng'iyo ka dipo ni en grup maduong' machando jopiny e county ni ma Kisii kaka kaka obila gidhi neno ni gitudore gitimo kar ma ginyalo mar neno ni weche mag arita kwe omedore e county ma Kisii kendo githiro gigo madikel ng'ikruok mag arita kwe e boma ni kaachiel kod county mangima no man Kisii. Kokamano Cleophas, mana ka in kod penjo ang' nawegi kanyo kendo kuomi studio. Erokamano ahinya Crispin Otieno. Kapok aweyi midhi bende ponono obila olero ni nonro mage ma pod imedo tim ne ojende ma koro mak kanyo ma johigni 23 go. Nitiere chenro moro amora mar chwalogi e doho to ketho mane ma ponono idhi donjnegi godo to inyalo chwalgi kar odiochieng' mane mano kochakore odiochieng' ma kawuono ma koro nomakgi kar saa 10 mano mar okinyi ma kawuono. Cleophas Kasas mano kamanda ma Kisii owacho ni ojende go idhi chwal e mbele doho odiochieng' ma kawuono kata kiny. Nyalo paro ni onego bed ni ichwalogi e mbele doho kapok seche 24 orumo, omiyo mano nyalo timore kawuono kata mana kiny gokinyi. Kendo giwacho ni ibiro donjnegi kod ketho mar bedo gi gigo ma gin gige kuo e ot ma gintiere no, kendo gichano gidhi nyime kod dayo ji dho ji adek go mar neno ka dipo ni nitiere kuma gigi eki osebed ka iterogie, kendo gitemo ng'iyo ka bende en grup maduong' ma osebedo ka chando jopiny nimar weche mag arita kwe osebed ka iwacho ni ok dhi e yo makare gwenge ma Mwembe, Jogoo, gwenge ma Mosocho, gwenge ma Kiamabundu. Kata kamano jotend obila ma kaunti ma Kisii owacho ni nyaka sani giketo apedha mager kendo gibiro tiyo nyaka kod obila mano ma ma mago mawuok e mano mar jo DCI maneno ni gi keto jogo ma ketho arita kwe e kaunti ma Kisii kendo gimako ji duto mar neno ni jopiny odak kod kwe kumoro amora ma gintie. Agoni erokamano ahinya Crispin Otieno kuom losona report e yo makare kendo ang'eyo ni wechewa manyien mag migago ang' wayudo mathoth mantiere kanyo kotenore kod nok mar arita tang'eny e kaunti no e boma no ma Kisii. Erokamano ahinya kod Ramogi Jwang' mago nok mar arita kwe alwora ma Kisii. Ka wadhi nyime kod twak kama ne wachope kar kacha, Chris Agunga ne ang'adi ka idhi nyime ka wadhi rango gigo matimore e kaunti. Koro bende nyaka wanon ni counties wadhi nade. Wago mbaka gi jopiny, wasago mbaka kata gi obila kono kata gino matimore kacha e kaunti ma Kisii. Nyaka sani penjo mantie kar kanyo wacho ni gima ne Edu Micho owacho en gino makare omany jogi kendo kane dhi nyime mana mar duoko kendo lero penjo mamoko ponono mano makwani. Erokamano Cleo. Ne nitiere penjo mowuok kuom Relax. Kendo adwa riwo ma gi japenjo machielo mopenjo kaluwore gi kaka iwuok e sacco. Kamano. To mana kaka ne wawacho mokwongo ni sacco bedo guided gi bylaws. To ei bylaws ka nitiere chike mondiko maler kaka idonjo e sacco gi kaka iwuok e sacco. Koro dwarore ni Rolex ong'i ane maler gimondik e bylaw mar sacco mane entie. Ni ng'ato kadwa wuok to timo nang'o. Thothne iyudo ka nitiere bylaw mowacho ni kidwa wuok tindiko notice to nyaka ichiw notice mar maybe 60 days, nyalo bedo nondike 90 days, to gimomiyo days gik bedo en mondo mi ka pesa ni chano ohole ng'ato to ng'i mondo oduogi aeto oduokni godo. Koro mae e gima member ka member owinjo bed ni ng'iyo kata sama idonjo e sacco, mago are a few things mowinjo bed ni ng'iyo. To ministry kata sirikal boketo migawo moro iluongo ni cooperative tribunals. Tiende ni ka in gi ywaruok moro amora gi sacco ni, tiende ni gima ineno ni e chik mowinjo bed ni konyi e chik owinjo bed ni riti ineno ka ok dhi maber, sacco dagi duoko ni pesa. To wan gi cooperative tribunals ma bende inyalo chwalo wach machalo kamano e tribunals, then gibiro winjo to gi determine ka sacco is breaking the bylaws ok dwa duoko ni pesa kata ka in iwuon ema ok iluwo the right process mar wuok e sacco. To kiwuok e sacco, gima nyaka duokni en deposits, share deposits. Pesa migawo mar pesa mwawacho ni macha to mari cha ema konyi e holo. To nitiere the part ma iluongo ni share capital. The share capital en mari manyiso ni jakanyono mar sacco, but en ok inyal gole e sacco. Ok onyal bedo refunded. Koro the only way minyalo yudego kiwuok e sacco en ma kiyudo osiepni moro ma pod ok dwa wuok, ma pod ohero sacco, tiuso nego, mano eka inyalo yudo pesani no back. To ka ok iyudo, to pesano pod biro mana bedo e sacco nyaka iyud ng'ama inyalo transfer ne ang'o pesano. To remember be ne wawacho ni pesano be pod omi dividends. Koro ko bedo for higa orumo, ka higa no sacco declare dividends, to pod iyudo dividends. Apani mano address penjo be mar Martin, mane wacho ok adwa wacho mang'eny ewi Metropolitan Sacco, but kaluwore gi penjo mar ariyo mopenjo, ni waler ane gimomiyo Metropolitan maybe pok ochiwo sacco, to osiepa Eric nolero maber ahinya. Ni samoro ok ochuno ni higa ka higa nyaka wachiw dividends. Kendo adwa kono jowinjowa niya Cleo, sacco en mar members. Sacco loso pesa kuom holo pesa. Tiende ni sama waholi pesa, to waholigo be e 1%. Actually sacco, most sacco hola en at 1% per month. Ma kodhi mang'eny to 12%. Koro pesa wuok interest kata pesa ma wayudo kaka interest mana wuok mana kwa holo pesa. To ka members be ok obiro holo pesa, tiende ni onge kuma wadhi yude interest. To ka wakawo pesa, nitiere member mowacho ni, jawinjowa moro mowacho ni fixed deposit account. Ginya kawo pesa gitere fixed deposit account. Sama itero pesa e bengi, bengi biro miyi ka ng'eny to biro miyi 7%, 5%. Koro kitero mano, iyudo 5%, nitiere operation cost. Ema samoro iyudo ni pesa molosi e sacco, ok olos pesa moro moromo ma kopog members, to nyalo dong' manya timo operations, manyalo timo achiel ariyo adek mondo sacco med. Kanyo kochopo to board members ma members oyiero nyalo through their discretion, kaluwore kaka sacco timo, Wacho ni wami members maromo kama kata ok wadhi miyo members nikech pesa mwaloso gin pesa madhi donjo mane operations gi timo ariyo adek ma mondo chung sako wani. Iwacho ni penjo thoth ahinya to kotenore gi bene magi mag dividends. Dividends giwacho ni koro inyalo lere e yo mayot ni en gima chalo nade nikech nyaka sani kiwacho ni ponono in ka sako mari iseyudo jogi oseyudo dividends meki mago ka intie kaka sako ma intie sani. Yes, actually wan kaka Kimisitu dividends wachuloga immediately AGM kurumo nikech wa Kimisitu is digital. Gimoro amora nie simu. Immediately ma members will approve and gima dwa medo Cleo, ing'e ni kata dividends gi board member propose to nyaka watergi ne members ema biro wacho niya "Ah, kaka upropose ni wayie. Members be nyalo chopo AGM to wacho niya udwa ni umiwa interest kata dividends, interest on deposits kata dividend, but waneno ni pesa ni dhireuru kacha cha mondo timnwa gicha kik umiwago. Koro decision te pod dok mana ne members. To wan kaka Kimisitu efficiency wa en ni bang' AGM ka this year watimo AGM tarik 12 dwe mar adek to tarik 14 ma was on Monday, actually from tarik 13 ma was on Sunday nitie joma nosechako yudo. By tarik 12 ji ne nigi pesa e ofuku, dividend gi interest, kendo ne ginyalo konyogi achiel ariyo adek ma pesa ma ne nyalo konyogi. Iwacho mano kama gintiere kanyo gimoro amora meda medo e wiye kanyo kotenore kod wach mar dividends Eric. Yeah. SACCOs, gima adwa wacho en ni SACCOs, jok ma SACCOs te mane o trade last year, thothgi osechulo dividends. Kata naseyudo mara mane oa kwa Mwasibu. Yeah, dividends ibedo bedo approved e AGMs. SACCOs mang'eny kaka chik wacho en ni kaka date ma kawuono ni mang'eny kuomgi osebedo gi AGMs kendo mane ose declare dividends go osechulo those dividends. Aparo ni mano e gima anyalo wacho but nitiere penjo mane ng'ato openjo kane compare fixed deposit to gi SACCO. Kamano koro kar kanyo ang' darango ote mamoko ma bende pod nitiere kar kae. Mano ne ote mano mara janeno machielo kanyo mane iluongo kanyo mana kanyo yudo mana nyinge bende nitiere mano mar Josiah Agumba. Ang'e ni mano achiel kuom ote mantiere kar kanyo. Koro sani wayudgi ane achiel kachiel kanyo. Nitie penjo go mag dividends gi kaka ginyalo bedo kata ka gitimo weche gi mag tudruok kata ka gintiere e SACCO. Mago ote mantiere Facebook kanyo ka wanyalo mana yudogi. Aya, iwacho kanyo ni wuod Kochogo, mana aya wachako gi mar Rosemary Were. Owacho kanyo ni best SACCO to join in Kisumu en mane, then how they work. Mano penjo mantiere kar kanyo. Ang'e ni samoro ang' wanyalo yudo thuolo mar somo paro kata mar duoko penjo ma kamano. Odhi e penjo mar wuod Kochogo wacho ni antiere e SACCO mar jatend SACCO nochwanyo wacho ni joket mwandu gi e SACCO mano bang' bedo bet piny kendgi kendo kalo kendgi ni dividend ma higa owacho ni ma higa ni gimiyowa gi atamalo 4 ok wamor. Paro ma kamago gin jokanyo. Penjo mar wuod Kochogo no ang' iduoke ane kanyo kotenore kod mano. Josiah Agumba ote mare nitie kamano. Eric Odera ma ote mar donjo kacha e mbui mar Facebook bende owacho kanyo ni weche SACCO go ok beyo ma kata ng'ato ket pesa ne e fixed account. Ang' wachako kodi Eric, mae penjo ma giduoko kata ichako mar Josiah ni. Ang' iduoke fixed account ni kaachiel koda moro ni pogruok ni kanye. Terry Abongo wacho kanyo ni Stima SACCO ber. Ubaya weekend gin gi fuo mar network. Owacho ni they should improve. Terry Abongo ero osewacho kacho ni network chal ka gima jo Stima SACCO gi lal ga go. Aya, ang' uduok ane weche mag network. Sani ji odhi e mbui. Ji wacho nade? Warenga. Owacho ni nodhi e studio mondo record history mare gi SACCO. Owacho ni nyaka sani pod oywak. Owacho ni I went to studio to record my history with SACCOs. We are still crying. SACCOs. We are still crying. My money went. Yani kuingia ni rahisi lakini kupata mkopo ama kutoa your saving is like going to America without connections. Awuoro. Pod gin kar kagi. Ang' omiwa ni en adier Jacob in ka. Donje SACCO ni chalo nade? Naftali oko wacho kanyo ni kaka ginyalo chiwo hola. Agombo ng'eyo. Mano bende ang' waduok ane kar kanyo kaka Sacco nya time. Cleophas Olum wacho kanyo ni owada jokama anto kaluwore kaka kaka aneno koth pecho mipeyo godo ji miya michingo mar balo kod Sacco go siwaye. Wacho ni en oluoro weche mag pecho kendo miye obedo moluor ahinya. Ang' warange aranga mos mos ka gidhi mana kanyo. Tito ma Titus Onyango owacho ni arito dividend gi liyo en pok oyudo mare. Owacho ni osetiek gi sani thothgi. Samoro Sacco mare ne ok oyudo yuto kata nyinyo moko ne onge kanyo. Profit ne onge. Odeka wacho ni an ne adonjo e Sacco moro mane nigi ukabila ukabila sana. Ne awuok nikech be nok ayudo konyruok. Nok ayud konyruok. Erokamano Odeka. Ote machielo ka wanya yudo kar kanyo Nyarogara owacho ni an e Waumini Sacco ober kabisa nikech kiholo to iduoke mana gi atamalo achiel mano 1%. An koro ni kiduoke gi atamalo achiel tiende ang'o? Okay. Jok makawo dividend gi atamalo ang'wen ka to en tiende ang'o kama gitiere kar kacha. Aya, mogik mantiere kar ka ma warango kata ang' wayud thuolo mar duoke en ni Awuor nyar Moses owacho ni be gimiyo ji hola mago SACCOs. Mago penjo mantiere kar ka. Mokwongo, chake gi mano mano wuok kanyo kowuok kuom wuod Kocho, en wuod Kochogo? Ooyo. Mano ne mara mara Josiah. Josiah Agumba. Weche mag Sacco Eric Odera. Mano wacho kanyo oket pesa ne fixed account weche Sacco ok odwa winjo. Wuoye gi Josiah kaachiel koda jomoko machal kode. Gi paro madwa miyo Josiah chalo kama. Fixed deposit account kidwa kete pesa to gima nyaka ing'e ni nitiere gi terms and conditions. Term mokwongo en ni fixed deposit account ka run for 10 years ting'e ni pesa no nyaka ikete for 10 years mok imule, ok ibi gole. Fixed deposit account mar ariyo en ni nyaka ing'e ni odhi gi bank interest. To kaka nase explain ni interest mar SACCOs at all times ohingo ga bank. Koro nyaka ing'e ni kata ka idhi kete e bank ting'e ang'eya maber ni interest modhi earn ni to less ki compare gi interest mar SACCO. Namba adek gima dwarore ni Josiah ong'e ni SACCO inyalo keto e pesa. To kopo ni bang' dweche kata adek idwaro pesa ni no, inyalo yudo pesa ni no kendo inyalo yude e yo mayot mohingo yo ma idhi yudogo fixed deposit, pesa miketo e fixed deposit account. Koro king'iyo mago onge kama fixed deposit account nyalo kelonigo ber mohingo pesa miketo e SACCO. Mano gima apani alerone kamiye reasons adek. Kamano. Moko wanyalo nyise maybe later on. Erokamano ahinya. Koro nitiere penjo aneno ka mang'eny. Aneno ka ng'ato penjo dividends, ng'ato penjo interest. Kamano. Gima ji nyaka ng'e ni SACCO ka SACCO nigi dividend policy. Onge chik mawacho ni dividend nyaka chul to this extent. SACCO ka SACCO biro gi dividend policy ne ka depend gi kaka gitiyo to gi nweng'o gi. Koro inyalo yudo ka higani ginyalo chiwe at a certain percentage to higa manyien gino ginyalo loke. To gima ging'e ni dividend ka dividend, dividend chik ichulo out of profit, not out of deposits. Mano chik nitiere motegno ahinya mang'iyo wach dividend. Koro mano nyaka ging'e. Dividend ibiro miyi mana ka one, there is profit, and number two, when that dividend is declared. If it is not declared, it will not be paid. Koro mano be nyaka ging'e. Yudo hola, aneno ka ng'ato penjo kabisa ni to wayudo hola nade? Kamano, mano penjo mowuok kanyo bende kuom Naftali Oko, mano penjo machielo bende mowuok ka kuom iwacho wechego mag duoko hola bende kawuok kuom Nyarogara. Iwacho ka ginyalo chiwo hola e yo machalo nade? Namba achiel, bed jakanyo. Kisebedo jakanyo ma in gi share capital to in gi deposits. Deposits. Then deposits nigo ema dhi bedo kaka collateral. Gimichak imanyo en guarantors kata ariyo. Then in gi thuolo mar yudo hola. Gima inyalo timo en ni ing'e ni sama idhi kwayo hola to nyaka timni vetting. Nyaka ng'e ni to bende in gi nweng'o to nweng'o ni no bende ikeno. To kimit mago te ibiro yudo hola. To yot ni yot kabisa mar yudo hola e sacco moingo bank nikech bank bro dwaro collateral to sacco to deposits ni ka are just collateral to kendo guarantors gin mana ji ming'eyo ma ukenogo e iye. Emomiyo nawacho niya, sacco en mar jokanyo. Jokanyo gi gin osiepeni mutiyogo kata jok mudago kamoro. Jogi jok mong'eyi. Mano bende kela e dwoko penjo mar ng'ato ma penjo niya, ni aluoro ni sacco idhi peji peji peji. Mondo mi kik peyi kata kik ichop kiwango mipeyie, tiende ni sacco oseng'eyo ni ng'ani ka in japuonj to in japuonj. Tiende ni pesani mar puonjo ni e gima ichulo, inyalo bedo kata gi arrangement gi sacco ni mondo okaw a certain amount every month. Okay? Mano pesa ni madonjo e sacco. Koro kaka imedo tiyo, kaka ndalo medo dhi, kaka pesa ni no donjo. Msachi no bedo kaka percentage mar msachi madonjo e sacco no bedo e deposit ni. Onge kaka dhi bedo kama udhi gwenyorue gi paro ma chopo kama kendo koro ipeyie. Emomiyo awacho niya, bed gi sacco ming'eyo kendo ma ji ong'eyie kendo muwinjorugo e yore mag tich kata gi kuonde mudake mondo mi tich obedni mayot. To onge tiende ya Kisumu Kanyakwar ni dhi bedo e circle ma operate in Central Kenya ma ng'iyo mahitaji mar coffee farmers in Central. Mano e gik ma wawacho. Tiende ni bed gi sacco ma in jakanyo kendo timo tich mitimo mondo mi gimitimono gi understand kendo ging'eyo ka sama idhi yude pesa ma kibedo kodgi arrangement ni an pesa ayudo after 3 months to mano e kama do achiwe deposit ging'eyo kata ka in gi loan. Eric Odera, nitiere jok ma timo ohala mag olo kata uso rech. Mana e dho wath Madunga. Nitie ma dho wath ma Karungu. Nitiere Kirumba. Romba. Kuonde mopogore opogore. To kata gintie gi grube gi. Ka ng'ato po nono owuok, kata owuok gwengego Maremba, kata owuok e gwengego Masori, to biro kata Kisumu. To kacha wacho ni ooyo, ka gima biro timo opogore. Nyalo bedo ni ka gima okelo oganda kumoro achiel en tich ma gitimo. Oganda man gi tije mopogore opogore manyalo wacho ni ooyo, kata kama adhi adake ka, jogi ok awinj maber ka gima ging'eyo gima timo kata gino madwaro. Koso paro onego bed abeda mar golo pesa mari miketo kendo mikano. Wach nitie gino miwacho ni iwinjo ka gima ijakanyo kendo inya timo gik moko kodgi kanyachiel. Pogruok mag grube mopogore opogore ji mobiro kar kacha bende nyalo kelo pogruok e kind oganda mantiere ei sacco ni, nikech koro sani ng'ama wacho wach mar ukabila cha po nono dhi oriwre gi oganda mawuok e dhoot machielo to neno ka gima winjruok bende koro tin. Yes. Yeah, mano condition machielo ma SACCOs timo kapok ibedo admitted as a member. Kata wan kidwa donjo e Mwasibu SACCO, to number one ging'iyo ni to are you accountant? I practice as accountant, itiyo koso itiyo e accounting firm moro. Nyaka ibed gi gimoro matudi gi SACCO no. Iwinjo? Onge kaka kata ka in jalendo inyalo wuok ka ni idwa dhi bedo e SACCO mar police. Ineno? Onge kaka inyalo wuok ka in japur ni idwa dhi bedo e Magereza SACCO. Ineno? Tiende ni nyaka ibed e SACCO maluwore gi gimitimo madhi konyi ma kata jok mutiyogo go ong'eyi, ging'eyo kamiyute, ging'eyo kamidake, ging'eyo kaka itiyo. SACCO en mar jokanyo. Jokanyogo nyaka bed jok mong'ere kuondegi ma gidake gi kuondegi mag tich. Mondo mi gino SACCO no opromote gima gitimo pile pile. Mano a condition achiel ma nyaka itim. Koro onge tiende wuok ni in ja ohand rech Olambwe Beach ei Kasgunga, tidwa dhi bedo a member mar SACCO mar Pyrethrum Farmers in Nakuru. It doesn't make sense. Koro bed jakanyo e SACCO ma promote interest mari. Japuonj madwa donjo e Mwalimu SACCO, Mwalimu SACCO mare. Mano ni kare. Owuok odwa donjo e Stima SACCO. Owere jo stima. Owere gi nikech kaka gi operate, kaka jo stima operate gi kaka japuonj operate opogore. Opogore. Yeah. Koro obed abede e Mwalimu Sacco. Erokamano. Nitiere penjo mathoth madonjo kar ka. Awinjo. Ang' ikonwa ne mari iwacho nochakore gi jogo ma jobungu. Akia go jobungu to jobungu ero idija sakwa. Iwacho ni kinde manochako, wacho mari ni Kimisitu. Yes. E kinde ma intiere kar kacha. Kanochako nyaka sani. Bende osekawo jok mawuok kuonde mopogore opogore okele kanyachiel. Koso maru bende en moro marango mana profession ka en joma nigi lony e yor somo orang mana gima gitimo kar ka to paro ma kamano. Inya duoko penjo ma janeno mane ooro kar kanyo no bende mawacho ni odwa nodonjo e sako moro ukabila ne nitie gi penjo mamoko bende mane ndiko kar kanyo. Chris Agunga. Erokamano Cleo. Kendo adwa mana lero kamoro. Nawacho ka mane wachako ni thoth sako nochakore common bond. The common bond en jopuonj nochako jopuonj, joramogi chako ramogi. But kaluwore gi developments mosetimore e sacco industry, iyudo ka most saccos o open up. Tiende ni sacco machalo kaka Kimisitu nochakore ICRAF, to thothne ICRAF nawacho ni ne deal gi pur kaachiel gi pidho yien. But bang'e ne giduogo girwako jomamoko. Gichako gi NGOs, gichako gi embassies, mano chopo kuma koro irwake jo tek ni tiyo, tek ni you share the principles mar that sacco. You fit within the common bond of the saving and loaning. Then open up. Most saccos open up. But kuma dwa sirogo gima Eric wacho en ni sama idwa donjo e sacco, nyaka ing'i what you want from this sacco. Be sacco ni miyi gimidwaro. Kuma ukabila bire e sacco, ok anyal chiwo example. But apani mago nyalo bedo very selective cases ma either member ni nodhi odonjo e sacco moro ka oko none maber, ama sacco ni ne en community sacco to noa kamoro nono kodhi mondo odonji e sacco. But ka en sacco ma you share common interest, nya bedo ni ok ija stima, ija puonj, lakini iwinjo gima stima sacco timo, iwinjo ka donjo kodi kabisa, gik ma gin go iwinjo ka nyalo geri. Koro mano e gima nyalo duoko go japenjo no. But gima adwa medo bende e wach mar fixed deposit account. Eric nolere maber ahinya. But adwa kono jowinjo ni be gipar ni sama ikawo pesa ni ikete fixed deposit account, en pesa michal ng'ama wiye owil go. Ma ka bengi okoni ni gibiro miyi 7%, to kata economy dongo machalo nade, to en 7% no ema gibiro miyi. Ok inyal dok midhi negotiate kodgi ni nwawe ni economy dhi chopo 7 but sani ochopo kama ok uketnaga 10, ok nyalre. To kendo pesa cha ikete kacha ok inyal hole e pesa no, en ikete magikoni cha ema gibiro miyi. But sacco kikete pesa, pesa ni konyi e holo, pesa ni en mari, higa korumo miyi dividends ma be biro bedo mang'eny maloyo kata ma bengi dhi miyi. Koro sacco pod ber maloyo kawo pesa kete dividends. To kete mattress, mano to koro rach moloyo nikech value mar pesa dok piny pile pile. Kiketo mattress 1000 kawuono, juma manyien 1000 ni no dok siling 900. Ok itiyo kode, pod en mana note mar 1000, lakini value mare dok piny. Emomiyo wakono jowinjowa niya, jonenowa, sacco kungo pesani kendo okonyo gero pesani. We aduoki penjo moro nopenjgi, adwa riwo penjo adek. Penjo mane Naftali openjo, kaka ichiwo hola, kendo penjo mane Awuor nya Moses, be gimiyo ji hola, and then Nyarogara manie Waumini Sacco bowacho ni Waumini ber miyogi 1%. Adwa riwo penjo adek gi, kendo adwa duokogi kama. One of the principles mar sacco mane Eric owacho en whatever we do in the sacco winjo bed ni benefit members. Omiyo iyudo ka most saccos interest rate gi ok bi bedo malo kaka mag bengi. Ibiro yudo ka thothgi gin 1%, moko ibiro yudo ka are even below 1%, to kata ka gidhi mang'eny tiyudo ka gidhi nyaka about 15% per year, mano biro 1.2% per month. To kendo iyudo ka yot nikech mondo mi iyud loan ok en process mang'eny. Koro saccos chiwo hola, to bende hola gi luwore e sacco. Nitiere sacco ma kaluwore gi cash flow margi budho kapok ochiwo loan. Inyalo tieko one week, 2 weeks, moko nitie mitieko nyaka one month eka mondo mi loan mani apply last month. Emomiyo natemo atemo jiwo jowinjo, joneno wa madwa donjo e sacco ni kuongi non anena. Namba achiel, obed sacco ma sama ang' in gi mahitaji ni to koka ukoni ni wabiro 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 konyi, wabiro konyi, bed abeda geno. Nyaka obed sacco ma kokoni ni wabiro konyi to gibiro konyi in the time mowinjo bed ni konyie. Efficiency: kidwaro loan to loan iyudo. An Kimisitu Sacco, mano is a fact. To bedo member focused tiende ni watemo mondo mi gima chalo loan wami members as soon as they want it, nikech sama idwaro loan e sama idwa nokonyie. Koro kibiro, for example, Rosemary ne penjo sacco monyalo join in Kisumu. Wan Kisumo, kendo kidhi ir Insurance Plaza tibiro yudo ofis maduong' mar Kimisitu Sacco. Dhi adhiya kanyo, ibiro rwaki ma miyi puonj maber ei Kimisitu ni ming'eye, kendo Kimisitu biro konyi ei hola seche 3 kobudho, one day, 48 hours in gi pesani, kendo onge rito ni next month kata ang'o. Kendo hola imiyie interest matin matin kabisa. Kar interest kanyo bende amadwa ni ang' iler na. We alere. Kanyo bende ka nitiere ang' iler Eric Odera kae to bende ka nitie penjo mamoko ma pod nitiere kar kanyo, ang' akaw moko kae to wariwgi ka wanywandogi saa 4:55 ang' walore kendo ka ang' watie kar kacha. Interest ka koro wacho ni ero waumini duoke kata kod 1% inyalo yudo moko mopogore. Kimisitu bende udwoke gadi maru ka ng'ato okawo hola maru? Kimisitu luwore ni products opogore, but thoth products wa gin 1%. Wan gi product mar 9%. Aparo ndalo COVID, ndalo COVID nwa miyo ji product mar nyaka 0.8% per month, but koro Mamalo mogik mosechiwo en adi? Mamalo mogik mwasechiwo en 1.2%. But Cleo, we amede kamoro ka. Kamano kacha. Kama ne member moro, janeno moro wacho ni ok owinj komor ahinya nikech joboard nobedo to konogi ni 4% ema inyalo migi. To gima dwa mede mano en ni mana kaka ne Eric olero ni dividends kata interest ichulo, nitiere policy kendo ichulogi kaluwore gi kaka sacco loso pesa. But gima duong' ahinya mowinjo wang'i kata sama wadonjo e sacco, nikech sacco principle en kungo gi holo, koro owinjo wang'i anena ni ei holo ni be nitiere sacco manyalo miyi affordable holo. Kik ing'i kata mana dividends mibiro yudo bang'e, but kuong ing'i ni ere kaka inyalo dongori by holo mondo idongri. Kinyalo yudo cheaper loan, it is better than kinyalo yudo higher dividends, nikech onge tiende mondo amiyi dividends 10% or to amiyi dividends 12% e higa korumo, but kogik ei holo ka tadwa nakwayi 20% or adwa nakwayi 3% per month. Mano biro tami e holo. To ng'e ni kok iholo to sacco be ok bi loso pesa, tiende ni kata dividends momakoni nabiro miyi 10% cha ok abi yudo. Koro keto loans affordable should be obed, owinjo bed focus. Owinjo bed ni an kaka member madwa donjo e sacco ka gima dwaro mondo sacco konya, ginyalo miya holo e yo ma piyo piyo kendo interest matin. Mano should be even a priority than ng'iyo ni ka higa orumo tidhi miya dividends mang'eny koso idhi miya dividends matin. Aya, kamano Eric Odera. Mana kinyalo lero kar kanyo kata wakawo ote moko ariyo to walure gi kanyo wach mogik ang' wayudi. Gima dwa lero en gima iluongo ni interest. Kamano. Ka wawacho ni loan ma sacco chiwo, gichiwo e interest mar 1%, gima wamino en ni kopo ni omiyi siling 100 to sacco wacho niya idwoko gi siling 1 e wiye. Siling 1 mane wi e siling 100 no e interest. Gima wawacho en ni interest ma sacco kwayi ka gimiyi loan tin moingo interest ma bank dhi kwayi ka bank omiyi loan. Mano owinjo jawinjo owinj maler. Gima mar ariyo mwawacho mopogore gi interest no en dividend. To e dividend wawacho ni en nweng'o miyudo kaluwore gi pesa miketo e sacco, kendo sacco osetiyo gi pesa ni no mar chiwo loan kata timo investment. Kendo koro nwang'o nweng'o, koro gichiwo, gichiwo, giduoko ne jokanyo percentage moro kuom nweng'o mane giyudo cha. Iluonge ni dividend. Koro dividend ni to luwore gi share deposits ni to gi share capital. To ento oluwore gi kopo ni sacco oloso profit kata omake loss. Kendo oluwore gi to pesa di ma jo board oyie kata propose ne members ma members o approve mondo ochiw kaka dividends. Aparo ni mago koro jopiny owinjo winj maler kabisa. Nitiere penjo, ng'ato openjo penjo moro Kisumu ni da join mane, ere sacco madhiye. Aparo ni jakom oselere, but we amedi a olero ni sacco ka sacco nitiere gima gitimo. In kaka dhano, in bende nitiere gimitimo. Ang'o mitimo? Ka in japuonj, nitiere mwalimu sacco. Ka in polis, nitiere police sacco. Ka in kata jalweny, nitiere sacco mar jolweny, Harambee Sacco and all that. Koro gima owinjo ing'e mokwongo en ni ang'o mitimo. Ka in okil, nitiere sheria sacco. Ka in jasol osuru, nitiere ushuru sacco. Kamago kamago. Koro owinjo ing'e gimitimo, gimitimo no nyalo konyi ng'eyo sacco ma miwinjo bed ni join. Erokamano ahinya. Ang'e ni koro sani wachopo kidieny ma koro bende wada tieko. To ka watieko, ang'e maber ang' wariwo wach moro mogik ote mantiere godo gi jowa mopogore opogore. To ahinya bende sani warangane ote ma bende osebedo kaka donjo achiel kachiel. Koro bang' otegi ang' wamiyo Chris Agunga wach mare mogik achiel koda penjo mantiere kar ka ang' iduoknegi ane achiel kachiel. Nitiere wuod Jwelu KE wacho ni Cleophas oyawre penj na Agunga ni nitiere kaka sacco nyalo chiwo hola kata puonjo ng'ato kapok omiye hola. Mano ne waselero, ang' imede mana kanyo wach mari mogik. Dakika achiel wadong' gi dakika 2 to watieko. Jaote Dan dhiuru mbele gi timo tich makare nukaw karateng' chulaimbo e yo makare ma Dan jaote Dan adwaro hola an bende donje sacco. Ote mare ni kanyo. Deka Ramogi TV owacho ni saccos moko to tamo ji wuok, they make the process too tedious. Achiel kuom ang' makanyo Eric Odera pono ka ang' otieko ang' irang kanyo gik monego bed ni watimo kanyo. Janeno machielo wacho ni ka ng'ato dwa wuok to be iduoko ne savings ge, mago noseduoko duto. Nitiere mama Aida ma bende oro ote machuok kanyo ka nitiere Kisumo kaachiel koda ka mama Perez Adhiambo bende owacho kanyo ni giluwo chenro makare kare sacco en gimoro makare ahinya neno. Erokamano ahinya uru kuom kete kar ka. Tabi Ogutu an e chenro aneno ka nitiere boma ma Kisumu kendo amor ahinya gi Eric Odera kaachiel koda Agunga Chris antiere e chenro achiel kachiel. Otegi duto magidonjo go ka. Wach mogik en mane Chris Agunga, wechegi duto mane gintiere go ano koro wadong' gi dakika achiel, pogeuru nus 30-30. Erokamano, abiro kete machuok kabisa. Tabiro kono nyikwa Ramogi manenowa kawuono ni wakati en sani. Sacco en gima ber ahinya kendo king'iyo achiel kuom gik mosedongo jowa mamoko e Kenya, like idhi e piny mar Central, ibiro yudo ka gin gi sacco mang'eny mag kahawa, mag pur gang'o. Koro wan bende wakauru table banking, nikech thothne table banking ema wantiere wan kaka nyikwa Ramogi, mondo wadonjuru walokuru waket gi sacco moko matindo tindo mondo wadongre. Wakati en sani to kik wach ni kiny. Kawuono ema waamua to wadonje sacco mondo wakaw hola, wadongre uru, walos pesa, wan bende wabedie mesa kuma jok man gi pesa nyalo bedie mesa. Erokamano Cleo. Aya, wach mari mogik Odera. Ya, gima anyalo nyiso jothurwa en ni aneno ka Kenya Women ng'eny ahinya e dho nam wa kucha, kendo aneno ka mon mang'eny odonje. Chuo to bet oluor. To gima adwa nyisogi ni SACCOs to ber mohingo kata Kenya Women. Ok awach ni Kenya Women rach, to SACCO to ki compare gi products gi kata kaka gichiwo SACCO loans ber. Weche mag wuok e SACCO ng'ato pod medo penjo, but wawacho ni luwri gi chike kendo som bylaws, nitiere kaka owinjo idonji to gin kaka owinjo iwuogi. Luwo chikego, ka gitamore tinyalo dhi e tribunal, kokamano tinyalo dhi kata e court. But kiluwo chikego tibiro wuok. Gima ne wawegigo en ni dongruok maber, kidwa dongori, kidwa medori, to nyaka imany yore moko ma inyalo yudogo nweng'o moko mohingo msara mitimo miyudo kata mohingo nweng'oni miyudo kari mar ohala. Riwri gi ji e riwruok mag saga gi, kin kodgi kendo hol to To hol ka in bende in discipline kiluwore gi chike mantiere, kitiyo matek, kilamo Nyasaye, Nyasaye kaeto ibiro yudo konyruok maber, biro medo dongruok kata e yore mag fees, kata kidwa gedo, kata kidwa ng'iewo another property bende inyalo konyi. Koro riwre gi sacco, wawere uru gi luor mang'eny. Nitiere dongruok maber mang'eny mabiro gi weche mag sacco. Erokamano. Agoni erokamano ahinya Eric Odera, mano Odera Kodera kuom yudo thuolo matwak kod okinyi ma kawuono kaachiel koda ka Agunga Chris agoni erokamano ahinya. Chieng' machielo wabiro yudo thuolo mar twak kendo wapuonj ogandawa ma kaluo kamoro amora ma gintiere. Erokamano kuom kawuono. Erokamano Clemence. Nyakora Moke Juang' in bende wagoni erokamano ahinya maduong' kuom bedo kodwa e thuologi duto. Ka sani bende weche thoth ahinya ka wantiere kodi kaachiel kaachiel. Chenro mar mbaka oromo rumo kar kanyo. Ka wach mantiere kanyo maling' ling' bende madonjonwa nyaka sani en ni mano jayalo ma bende jadolo iluongo kata mano Ezekiel Odero mano mar New Life Prayer Center and Church bende koro osemaki kod obila mano ka itude kod nek ma bende osebedo kanyo e kanisa ne mantiere Mavueni mantiere e kaunti ma Kilifi. Mago wach ma bende koro ochoponwa achiel kachiel ka iwacho kanyo kod komishona mano mawuok e dho wath Nam Chumbi mano Roda Onyancha. Mano wach mochoponwa nyaka sani nyakwara Moke Jwang' ni Ezekiel Odero mano mar New Life Prayer Center and Church bende koro osemaki. Mano biro mano bang' tok mak mar Paul Mackenzie din magalagala dil mayoreyore. Koro nitie jok ma sani bende iwacho kanyo ni nitiere jogo ma osewito ngimagi e kanisa mare malo, ma, mano mantiere Mavueni e kaunti ma Kilifi. Nyakwara Moge Jwang' weche mathoth ang' biro ni e weche manyien mago mag migago ka gikacho odiochieng' ma kawuono chieng' tich ang'wen wan gi ang'ich welo kod mano mar oimore. Koro kik idhi mabor. En mor marwa bedo kodi pile ka pile okinyi saa 12 nyaka sani saa 5 ma koro watieko chenro mar mbaka oromo. E lo jogo duto mano keto chenro bedo ni yo makare moting'o director, jogo mantiere TX gi kuonde duto, jogo mak duol, jomak picha, erokamano ahinya. Lo nyawadwa Sharon Ong'awo, wagonu mana erokamano ka sani pod wamedo mana paroni gino ma bende sani koro wantiere godo, mano wach matuch ni nitiere kanyo mano jadolo kata jadolo mano Ezekiel Odero mano mar kanisa mar New Life Prayer Center and Church bende koro omaki. Omak ka itude kacha kod mano tho mag jomoko bende ma oseneno e kanisa mare mantiere Mavueni e kaunti ma Kilifi. Mano jayalo Ezekiel Odero ma bende koro omaki. Wang'e maber ni en jatend kanisa no mano mar New Life Prayer Center and Church mano ma yudore e kaunti ma Kilifi. Nyaka sani wachore kanyo ni obila osemake kendo meko ma kamano koro kacha opuodh kanyo koda kaluwore kod milome mano moland kanyo koda komishona mantie kadho wadh Nam Chumbi mano Roda Onyancha. Mano wach mantie kanyo nyaka sani ka inene kanyo e wang' jowi kanyo kaponono ni iyude achiel kachiel mano wach matuchnwa okinyi ma kawuono. Ezekiel Odero wang'ono mana kendo kanyo ni mano jayalo Ezekiel Odero ma bende ma meko ma kama nyakwara Ramogi Jwang' biro mana tok iwacho ni ndalo machuok mokalo bende waseneno kacha meko mano mar Paul Mackenzie ma bende osebedo kacha koda iwacho ni kanisa ma bende osebedo kacha New Life International Church ma bende osebedo kacha kitudo kod nego nek mag ji mathoth ahinya kineno kar kanyo mano picha machon ma otelo ne kanyo ka en kata kod obila bende nene kanyo mane Ezekiel Odero mano jayalo Ezekiel Odero koro omake kendo entiere e lwet obila mano kaluwore kod nek ma iwacho kanyo ni nitiere mano iwacho ni tho mano tho mag oganda mawuok kar kanyo mineno kanyo mago pichni machon mano ka gintiere kar kanyo mano ka mano kaunti ma Kilifi kama gigo bende osebedo kacha katimore achiel kachiel okinyi ma kawuono ka koro wachno bende oland kanyo e milome moyiedhi koda komishona e gwengego mag kadho wadh Nam Chumbi mano Roda Onyancha. Mineno kanyo kora Ramogi Jwang' mane jayalo Ezekiel Odero. Odiochieng' ma kawuono ne wantiere kod twak kotenore kod din, dinde magalagala, dinde makoch, iwacho ni dinde mayoreyore, ma puonj biro kacha kendo puonjo injili mopogore gi injili ma jomoko bende yalo. Wabedo gi twak ma kamano okinyi ma kawuono kendo mano jayalo Ezekiel Odero. Omak